intiere ka intiere counties mopogore opogore, jogo mantie e dho Ugoyo, Usieko, Usenge, kaunti ma Siaya, alwora ma Bondo. Amoso noyawre jogo mantiere Alego, jogo mantiere alwora ma Sigomre, jogo mantiere alwora mano ma Ukwala. Okinyi ma kawuono nyaka romo gi jwang' amoswe jo Siaya County nuchiewo e yo machal nade? Mago kuom moko kuom gwenge ma achiewo kawuono ka aparogi ahinya. Mano ndalo mana alimo kono e thuolo mokwongo e higa mar 2009, alwora ma Sega, Ligega kod gi brother Leonard Akwira Gunda. Owacho ni nitie weche mathoth ahinya matimore alwora mar piny Kenya. To ahinya bende ka waparo gwengewa, nitie gik moko bende ma wachiewo godo. Ikonwa ka nichiewo e yo machal nade okinyi ni ma kawuono. Amose jogo ma e kaunti ma Kisumu, jogo mantiere alwora mano ma Kibos, amose jo Kawosh Kondele, jogo mantiere Kibuye, chiro usechiewo kendo uneno chenro okinyi ma kawuono. Wagoni erokamano kuom kete kar kae chiro ni maru piny kod mbaka oromo kwacha okinyi ma kawuono. Bende jogo mantie alwora ma Katito e Nyakach, jogo mantiere holo machielo mantie machiegni gi Sondu, Chabera, jogo mantiere alwora mar Oriang', Misambi, Kadongo, Ringa, rang nyaka jogo mantiere yo Oyugis, Kasimba, okinyi ma kawuono jogo mantiere Angwe, kwatieko kaunti ma Homa Bay, jogo mantie kaunti ma Migori bende wamosu okinyi ni ni to uchiwo e yo machal nade. Jogo man Oruba, amosu okinyi ma kawuono mantiere owacho ni Milimani e Suna West koso East, ka untie diere kanyo uchiwo e yo machal nade. Jogo mantie Wath Ong'er owacho ni nyaka wuoth ogik uchiewo nade okinyi ni en geno mar uchiewo makare e konde duto mag piny Kenya. Jogo maneno ka nitie kaunti ma Nairobi bende wamoso okinyi ma kawuono ni oyawre. Waiko ni chenro ma lach odiochieng' ma kawuono kama wadhi bedo kae ka warango chal mar piny Kenya bang' winjo weche manyien kaachiel koda ka mago matimore e gazet matimore e gazet kawuono. Weche momi e gazet ma Daily Nation chal ka gima nitiere pogruok madhi neno e kind jood bura maduong' ahinya, mano od bura mar mano duond od bura mar UDA kod mano mar ODM. Ponono bura manyoro nitie oganda mane ok ochopo, jood bura mane bende ok ochopo kata achiel kachiel. Giwacho ni magi twak mago mag rango ni gin ang'o gini madhi bedo ka ka girango kendo gimiyo pek ahinya e points 10 mane okelogi kumoro achiel. En moro madhi bedo ka itayo kod aput mane oseketi kendo koro kachako tich ayanga mano mosepuodh kod jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga. Nitie mathoth mapod nitiere kar kae. Bende openj kar ka ni gin ang'o marito Gachagua koduogo kowuok e limbe mare manodhi timo e piny Amerka. Omiye pek e ite mar 6 kama loka wach ni young stars who are driving Harambee's Chan campaign. Ondik gi ka oket picha gi kaachiel kachiel. Wacho ni Brian Mondi nitiere striker kanyo, Ryan Ogam defender nitiere kanyo miluongo ni Sylvester Owino Sili Sili, Austin Odhiambo midfielder kaachiel koda ka Suleiman Mansur Okwaro. Mano mantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' ineno gi ite mar 35. Owacho ni kae gidhiro piny Kenya e yo machal nade wechegi mago mag tuke mag CHAN. Gisebedo mise mongirore ahinya e tukegi mag CHAN. Nitie mathoth bende ka nitiere ite mar 2 ka sigana momi pek e gazet ma Daily Nation en jotuo ma okwamo e pinje maoko. Wacho ni patients stranded abroad after 30-day sharp pay freeze. Ang'o mantiere kar kacha ni mar ok de giyud thuolo mar donjo kata mar tiyo kod okumba mar thieth ma pacho ka iluongo ni Social Health Authority. Omenda ma kamago pod osebedo kacha kod ng'ikni mopogore opogore. E gazet mar The Standard, kama e kaka ondike nyakwar Ramogi Jwang'. Gindike ka ni worst ever speakers. Piny kar kacha nosepenjo kanyo ma gindiko ni ma ne en house of disgrace. Mano gazet moro machon. Gindike kar ka giketo picha Wetangula kod picha Amason Kingi. Koro Ramogi Jwang' mano kama gintiere kar ka. Iwacho ni kaka gisebedo ka gitayo od burano, koro sani obiro e nyong'ong' kendo irange gi turbin ma bende koro ketogi kamoro ma iwacho ni ero tijni itime koso itime nade. Aya, mano nitiere kar kae. Nyakoro Ramogi Jwang' akelnigi sa 3, mano sa adi? Sa 12:30 nyaka sa 1. Kawuono e chenro mar piny atwaka kod jaod bura ma Lang'ata, mano Mheshimiwa Kodhe Felix Odiwuor, ong'ere gi nying mar Jalang'o. Wadhi bedo kode kae saa achiel nyaka saa adek. Wago mbaka e chal mar piny Kenya to wadhi bedo kwarango weche ariyo madito. Weche gi nyakwar Ramogi Ajwang' oting'o kae winjruok e kind Raila Odinga kod Ruto. Iwacho ni ang'o motimore odiochieng' manyoro jogo mane ok ochopo e bura manyorono gichomo kanye. Kaka machielo iwacho ka ni Ruto Raila ka gintiere parliamentary group meeting iwacho ni calls out MPs on extortion. Nitie mibadhi asoya michiwo nyaka e od bura. Ang' awinj ane kae twak achiel kachiel kod jaod bura mano ma Lang'ata Felix Odiwuor Jalas achiel kachiel nyaka orom kata saa adek ikete mana kar kae. Kaeto bang'e chenro mar mbaka oromo ka wadhi bedo ka watwak ka warango chal mar sekta mar somo. Chal sekta mar somo kawuono ahinya dhi bedo kae ka warango paro mag jolony e weche mag somo kod jokanyo e riwruoge mag jopuonj mopogore matayo sekta mar somo. Penjo mipenjo kawuono maduong' en ni ka ECD ema iwacho ni nitiere chochni kaka itaye kata e counties, paro mar Raila Odinga obiro godo mano mar kawo sekta mar somo mangima to kete e county. Ikawe e yo machal nade in? Mae twak madhi bedo kar ka, wadhi bedo kae kod welo adek. George William ma en jalony e weche mag somo kaachiel koda ka David Obuon ma en jagoro mano mar KNUT bade ma Kisumu kaachiel kod Zablon Awange ma en jagoro mar KUPPET bade ma Kisumu. Giduto wadhi bedo kae kodgi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu, e yor mbui kod e studio ma Nairobi. Ichako ndikonwa sani nyaka giko mar chenro mano ka okalo SMS line wa ma en 2 3 6 0 0. Bende ka intiere mbui mar Facebook, ng'e ni wantiere live kanyo, donj kendo ilos kodwa posters madhi bedo kwakeyo kanyo, miwa paro kotenore kod chal mar piny Kenya kod twak mamoko bende madhi bedo godo odiochieng'ni ma kawuono. Iparo mar mondo mi follow, i like kendo i subscribe mano channels magwa duto mag Ramogi TV ka itudri kodwa achiel kachiel e mbui mar YouTube kama wantiere live gi nying mar Ramogi TV Kenya. Mano emiyudo kar kanyo to wabedo kod odiochieng' makare. Ka wawinjo pachi to in bende wawinji kendo wasomo ote mari ka achiel kachiel. Kawuono waikoni chenro majalach kaka asekonino, to mokwongo en wachako kod weche manyien, to magi e thond weche. Fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. Sijasikia mlio risasi. Hiyo risasi ya juu ndio ilifanya mimi niogope, yani hadi sikutoroka niende mbali. Kwanga kurudi hivi kuchungulia, naona mzee amelala chini. An gi geno ni ODM dhi miyo otiko mar bedo mar bedo flag bearer ma Kasipul because an ma been tried and tested. I expect the party leader to have things right for ODM. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang' weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar upiny nyinga Cleophas Oluoch jakisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango machiegni. E tielo mar ariyo jatend piny Kenya owuok kendo tung' mosuo kod jood bura ma pacho kae ma okwedo kuom nyayo mibadhi. E romo mane otim mar kanyakla mano mar kweth siasa mar Kenya Kwanza kod duond bura mar ODM, Ruto ne osiemo jood bura ka koro owacho ni ibiro makgi ne kwayo asoya kuom jogo machopo e komiti mopogore opogore e od bura. Mana kaka Walter Nyambaga lero, Ruto yango bende ni Senate sani kwayo governors maromo milion 150 e komiti mag Senate. En romo mokwongo mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM e kod mago mag UDA, bura mane ochuo e kom kod ogai mar ODM Raila Odinga to kod jatend piny William Ruto mar UDA. Ka ema lalruok e kind jood bura kod ogai mag duond buchegigo obai nyong' kendo balo kod jatend piny William Ruto mane odunyo ndim kod jood bura ma itudo kod choko asoya ne jokomiti pesa manyalo romo milion 10. Kata kamano jokombe motisi ni welfare go chwe leny kod omenda go miro. Ruto ochiwo ranyisi mar pesa mane ochiwe kadho chik mar luoko pesa pachoka. Let me ask you members of parliament who are seated here. Do you for example know, munisikie vizuri, Do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? No. So, going forward, si tunataka tukubaliane? Si we are one team? Yes. There are people who are destroying the credibility of parliament. E kinde soko wang' jo od bura, od bura mar Senate bende ok otony. Ka Ruto oko ni Senate ma sani jamna yukore nyowuoyo. Tielo ni Senate koto governors pesa maromo milion 150, pesa mowinjore okony loch gwenge mag counties e weche ma Odinga e osiro. The latest Soko Huru in the Senate. I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Where? Is that his money? That is money that belongs to the county. Gikoni mondo otiek mibadhi pacho ka, to nyaka kaw okang' mar chik ne jo od bura maluokore kod mit bili e od bura. Okoni nyaka maki kendo yawnegi bura. Parliament, Your Excellency, the Constitution says, discusses matters of concern to the people. The parliamentary group today also is discussing matters of concern to the people. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Ogai mar ODM Raila Odinga bende okoni Senate obed chien menyo tije mag governors mondo MCAs okaw tijego motegno. Raila bende okoni jo od bura owe kod omenda mar NGCDF e lwet governors. Senators, if they do not oversight governors, and I see the presence of Simba Arati, it is a known fact, Your Excellencies, that there will be no oversight, meaningful oversight from the county assemblies. Parliament is not supposed to be implementing. Parliament is supposed to be oversighting. It's not oversighting. And secondly, there is only two levels of devolution. There's, I mean, national and one level, county. Constituency is not nini, an element of devolution. Devolution remains at the county. Down there, the constituency, the county government does implementation of the projects. There is need for us as a nation to distinguish between governance and devolution. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mano dhi loso twak mar odiochieng' ma kawuono nyaka romo gi jwang' e chenro mar piny kama dhi bedo kae kod jaod bura ma Lang'ata mano Jalas achiel kachiel okonwa ni en bende komiti kose ne chairman mar welfare. Kamachielo nyaka romo jwang' romo e kind jood bura mag ODM kaachiel kod UDA oyango tiyo margi kanyakla e keto nyime dwaro mago mag winjruok manobedo e kind duond buche ariyogo. Jood burago osingo wach kata wacho dhok achiel mano e agenda mano ma ichwalo kokalo e winjruok margi. Romono kata kamano okelo penjo mathoth bang' moko kuom jotelo rem chopo kata obedo ni moko kuomgi nikod lemo madito e duond buchegi. Cynthia Onyango nikod ler. Ne duond buch ODM kaachiel kod UDA oketo winjruok mar tiyo kanyakla kokalo e lai mag od bura mamalo ma ibiro telie kod jo od bura maggi ineno ni chenro mag sirikal ahinya to mago mag 10 points agenda oketi e tim maonge mbalruok mar jo od bura. In 2024, the last year, you understood that the dark clouds that were gathering over Kenya could have been exciting, but they could also mark the end of Kenya. We decided that it is better to have an imperfect country that is struggling to mend its ways than to have a collapsed one. The 10 point agenda that we have signed is buttresses what is actually in our manifestos. The NADCO report, we all know what it is supposed to achieve. And if we stand together, we can achieve all the legislation that is recommended by the NADCO report. E ote makende ma ochwal ne ute fwambo bang' romo ma kamano, Duond buch ODM kaachiel kod UDA oyango tiyo kanyakla e nyayo kwe kod achiel mar oganda jo-Kenya duto pacho ka, keto e tim dwaro ma yande ogo e kogno kod ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto e kinde machien kapok ODM ne yango chung' margi e riwo sirikal lwedo. Obokeno bende ochiwo ler ni jood bura mag ODM kaachiel kod UDA biro bedo e twech achiel e kinde kalo paro e nyim od bura mar neno ni chenro mag sirikal mageto kelo dongruok pacho ka okalo nyamonge maonge agwaki moro amora kowuok kuom jood bura. Bende oyango ni maino idhi keti mar neno ni chenro mageto loso chike, tayo chenro mapile mag telo kaachiel kod siro kamiti momi ting' mar rango chenro mag NADCO obedo e opara manyime kendo chiwne sir mowinjore kod jood bura. E wi magi duto te ma othinyore kendo nyisore e wang' mariek mar jofwambo en ni moko kuom jotelo ma bende ni kod duol e duond buche ariyogi kata kamano to owinj mana muchgi ka gweno mawinjo aora nimar ne girem ma ok gichopo e burani. E kinde ma twak e dhi nyime kendo jodito mag ODM kod UDA e keto winjruok mar tiyo e twech achiel, Edwin Sifuna ma en jagoro mar duond buch ODM ok ne one twang' lawe, Babu Owino, Millie Mabona, Ledama Olekina, Caleb Amisi, Ndindi Nyoro kaachiel kod Gathoni Wamuchomba duto gin moko kuom jotelo mane ok ochopo e romo ma kamano. Jaod bura Gathoni Wamuchomba kata kamano onyiso Ramogi TV ni en ne ok oyudo ote moro amora motudore kod romo ma kamano kendo nyaka ne gole e grup mar WhatsApp mar od bura mamalo bang' mane odagi siro lwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. Pok odwoke e grubno mayude tudruok mag od bura ka jaod bura Caleb Amisi to owacho ni en ne en kod dich ma ok nyal geng'. Temo marwa mar yudo duoko mar moko kuom jood bura gi e wi rem margi chopo e romono bende ogore e lwanda gino makoro nyuolo penjo ka gin bende ginywako winjruok ma kamano lwedo koso gichung' thenge gi paro mar siro lwedo chenro mag sirikal e od bura. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Haya, chal mar piny Kenya. Mano bende saa 1 nyaka saa 3 ikete mana kar kang' wakole e yo makare. Ng'we laro kom od bura ma Kasipul osechako tedore ka josiasa osewuok oko ka timo kisera mar ombulu mar pong'o fuok mane odong' tok nek mano mar mane jaod bura Ong'ondo Were. Thoth jochung'go osewuok ka lando injili mar kwe e kinde ma gidhi nyime gi manyo ombulu mar tieko nying marach ma od burano osebedo godo e wi siasa mag tulo. Jofwambo marwa Ali Abich nigi lerno. Duol ma ochung' ne bago yiero e pacho ka endi IEBC ne ogolo tarik 27 dwe mar 11 higani kaka odiochieng' mibiro bage yiero madunde kar chud bura ma Kasipul ka josiasa molap dhogi ndong' ne komno osewuok oko ne kisera mar ombulu motelo ne welo mag duond buche. Komno ne odong' thuolo tok nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dwe mar 4 mar higani ka moko kuom jogo mosewuok oko kalaro komno oting'o wuod jaod bura machon Boyd Were, jaohala Philip Aroko, jasiasa Newton Ogada, jaohala Robert Riaga ma bende ong'ere gi nying mar Mani Bior, George Otieno ma ong'ere kod nying mar Ajombo Uta e kind jochung' mamoko. Jachung' George Otieno mane loso e skund primar Madol bang' yudo sir ka owuok kuom jodongo mag West Kasipul mondo olar komno ne okwayo jochung' wetene mondo ogo siasa mar kwe. Ni mondo mi akwa jowa ma samoro wadhi lerogo bang' wito Mheshimiwa Ong'ondo Were ma pod wakwayo ne jogi hocho makende. Adwa ni mondo mi akwa jowa mondo kwadhi e yiero mar welo madhi biro nyime wabed gi kwe, watim siasa mar mbola, siasa mar dongruok, siasa mar agenda, ok siasa mar goruok. To maduong' malich mokadho kogik sa yiero adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul idhi romo gi nying miluongo ni Ajombo ta sirikal masira kendo an gi geno ni ODM dhi miyo otiko mar bedo flag bearer ma Kasipul because an ma been tried and tested. I ran in the last election kendo nabedo namba 2 an deputy mar the late Ong'ondo Were. To telo mar Kasipul ok en tend joka Kingi iwinjo, en tend ji duto te ma ji ng'ato ng'ato yiene mondo mi odonj e pap kendo mondo mi okel dongruok gi lokruok midwaro. Kar chung' bura ma Kasipul kuom thuolo malach osebedo kod tulo mag siasa ka sani thoth jochung' malaro komno osebedo ka yalo injili mar kwe kaachiel kuom gi Robert Riaga okone gidwa siasa mar dongruok kod kwe. Adhi wuok oko, abiro golo giga ka te mag lweny, abiro gora kendo abiro hakikisha ni abedo MP ma next ma Kasipul. Adwa nyiso opponents kendo adwa luongogi, wa preach uru kwe. Kasipul nyocha obedo kar tulo ahinya sana sana sana. Minewa nyocha ringo kodhi e liel, liel nyocha okikre, ji vijende nyocha watiyo godo marach sana ka wating'o beti, wamiyogo gige maundu. Gigore e liel hapana, mano siasa mok wadwar. Wadwaro siasa mag hera, siasa mar kwe. To siasa ni be chalo kisera. Iuso mana policies gi ka ng'ato ohero to chieng' ombulu no obiro goni kura. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar goyo ombulu. Koro waherre uru kaka jo Kasipul, gima duong' wariwre uru mondo koka dongruok obi Kasipul kaendi. Thoth jochung' malaro kom od bura ma Kasipul wengegi ga otiko ma duond bura mar ODM ka jachung' Newton Ogada kod nyawadgi Philip Aroko kwayo duond bura mar ODM mondo obi oting' welo ma oyanga maonge dewo wang' kata mibadhi. Ang'ata ma ja ODM oyiene laro kom e tiket mar ODM kendo wadhi time e yo ma huyanga iluongo ni in a democratic way. Wadhi time e yo mowinjore mar siasa. To wan gadier ni kata sama wadhi time ni, wadhi time e yo maber kendo wakwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to ma e yiero mochiw direction ne yiero mabiro biro mbele ni ma Kasipul idhi tim maber maonge mibadhi. But the will of the people has to prevail. So expect the will of the people to prevail. So we are tasking them to have things right. Leader of the party is done pretty well, okay? Yeah, maybe people have problems, but Raila Odinga has done 99% for this country. So I expect the party leader to have things right for ODM. We have to rebuild ODM. This is the only constituency where we've got the biggest number of other political parties. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Matimore alwora koni warangane apisas mago mag IPOA timo nonro ewi nek mar karan machon mar od bura ma Siaya Felix Olwero manogo gi bunde ma onegi gi obila otieno ma piny norugodo nyoro. Nek ma kata kamano obila oyango ni nyo otimore e yor both. Obila lero ni lisasi nyo omako Olwero e kinde manyo gidhi rakore gi jonjore e magawa mare mantiere Seme e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Lilian Abeta miyowa ler mar wachno. Ma e kuma Felix Olwero noradoe kod tho mare e kinde ma bende ne otemo rakore kod jonjore mawachore ni nomonjo magawa mare otieno manyoro. Kaluwore kod jatije mane gin godo e kinde mane gibuto e yor mako jonjorego, lero ni obila nochwado Felix kod magina kaparo ni gin bende ne gin jonjore. Msichana tulikuwa hapa hivi, alikuwa amepikia simu mzee, ni mzee akakuja kwa nyumba yangu kuniamusha. Hadi tuko wezi wako huku wako wanasumbua huko hivi. Baada ya kufika hapo sisi tukuja tu direct hapa ndani. Tulienda penye wezi wanarukianga. Sasa tukaanza kutulia hapo. Tulitulia hapo karibu 1 hour hivi. Baada ya hapo hivyo ndio maskari walitokea kando. Kufika hivi hadi maskari wakuulizia. Ifika tuna na kurusha risasi juu na kupika mzee. Korka kore, ruoth ma gweng'no to nolero ni ne onge tudruok makare e kind obila kod Felix e kindego mane gibuto ne jonjore kendo ma ema dimi obila ne ti kod magina. Koro wacho ni kabiro duogo to an gi team na moro matin mabiro duogo go mondo okonya keep security. To ang' na go ang' na adhi duong'o dho gate, adhi duogo e duka mapiyo to ang' aduong' dho gate. Kaseduong'o dho gate to ang' oyaw an adonj. Koro wabiro bet e iye ka mondo wa camouflage e iye ka wapimane kaka jogo donjo. Koro ok ang'eyo gima odogo loko mind ne, obiro gi jatije ma mamalo ma rito ne malo. Obiro go to chako kawo jatije bende ma rito ma bende tiyo mwalo ka. Koro instead of donjo ka to gidhi gibet e bungu kama wachore ni ka jokuoyego buoga iye ka to luwo. Geno koro bende nitie ni apisas mag IPOA biro timo nonro margi mong'ith kendo yango matut ewi nek makamano. Felix Olwero notiyo kaka karan ma od bura ma Siaya nyaka dwe mar 5 higa mokalo. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Nyasaye mondo omi oket chunye kama okwe, nonro bende odhi nyime. Gikone to doho ma Bondo koro ochako winjo buch nek mano mar Vitalis Okinda ma jahigni 29 mane otho e yo makelo chich e tesend obila ma Bondo tarik 10 dwe mar 1 higa mar 2022. Kaka Steve Biko lero, duol marango tij obila e pacho kae IPOA nosegolo lipot matudo obila 2 gi tho mano mar Vitalis, kendo bang'e to barua no ne oduok piny e rang'iny mano mar nonro ma idendo ni gi dho chik ni inquest. Bang' tho e yo makelo chich e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa 2022, anyuola mar Vitalis Okinda osebedo karito gi siso mar neno odiochieng' madiera biro nyanyore e lela e wi gino mane nyalo kelo tho wuodgi. E nyim jang'ad bura Christabel Maiyo, maromo joneno 5 nochopo mar chiwo nendgi e wi gigo maluoro tho mar Vitalis. Opogore kod jonyuol Vitalis, Irene Chepng'eno, obila mane nitiere e OB kata Front Office chieng'no, bende nochopo mar chiwo nende. Irene wacho ni noneno ka mosenindo Vitalis omuocho lweny gi obila machielo moseyang nyinge ni James Bennett, kendo noringo mogoyo lipot ir OCS mar tesendno. Bang' tieko ywaruok e kindgi, Vitalis nosiko ka luongo Irene kopiemone ni rem nosaso dende kendo nogombo mondo otere e od thieth. Irene wacho ni nogoyo lipodego nyading'wen ne OCS, to kata kamano onge okang' mane OCS okawo nyaka nochopo kama ne otere e od thieth kohewre. Bang' chopo e od thieth ma Bondo, lakteche noyango ni Vitalis osewito ngimane. Bang' magi duto, Irene ne ok obulo ng'or e tesend obila ma Bondo nimar noloke kendo chwale e tesendno ma Usenge. Burano oywayo joneno 16 kendo mamoko 5 kiny ne gol nendgi e wi tho mar Vitalis. I'm taking this notion that you're not aware how many witnesses you are calling in total. Eh? So as you 16. So you're calling 5 tomorrow. We remain with around 6 in the next hearing date. So that should address your question. Okay. E kindeno, okil mochung' ne riwruog okinde pacho ka LSK kod familia mar Vitalis nokwayo doho mondo oru winjo weche mag jonenogo mar neno ni anyuond Vitalis oyudo ratichgi. Iyudo ka higa mar 22 nyaka sani en higni 3 ka janyuol pod gombo nong'e gima nonego nyathine. Koro waneno ka kot ma Bondo be osenyiso ni gini wadhi tieko by juma ni Kenya, juma ni watieki. Koro wago erokamano ni kot dari gi odich lakini gi amua ni giyudo sea ma gini wadhi tieko mondo kowuok korumo tarik tich 5 to janyuol dhi nindo kong'e maber norito mana duoko koa e kot. Ripot mane Ramogi TV oneno mawuok kuom duol marango tij obila IPOA notudo obila 2 ma gin James Gariba Bennett kod Winston Obare Odhiambo giyulo e tich mar rem tero Vitalis e od thieth bang' yudo rem mopogore e dende kokalo kuom lweny manobedo e kindgi. Mopogore kod ma, obilago bende iseyo kuom tiyo gi teko mathoth kuom Vitalis. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano ahinya Steve Biko. Kamachielo en ni e kinde ma jopuonjre ineno ka osechako donjo e kuonde tiegruok mago mag mbalariany ma pacho ka, oganda koro rango ni bende idhi keti e tim chudo manyien ma sirkal oseyango ni oketi ne jopuonjre mano bang' ka noduok fees piny. Jatend migawo mar somo pacho ka Migosi Ogamba olero ni omenda mag kuonde tiegruok duto oseduok chien kaka ne osingi. Joyce Oloo nigi lerno. Ma en mbalariany ma Nairobi, jopuonjre ma johiggi mokwongo ochako donjo moro bang' moro kaluwore gi milome manomigi mar donjo ayanga ne chako sombgi. Ma biro e kinde ma sirkal nyocha oselando okang' mar duoko chien nengo mar somo e mbalariany gi 15% nyaka 40. Kata kamano, moko kuom jopuonjre gi jonyuol osebedo ka penjo mathoth e wi kwan omenda hie mowinjore gi chul ni mar ler pok ochiw gi moko kuom kuonde tiegruok. E kaunti ma Kisii, jopuonjre kar tiegruok ma Kisii manochopo e mbalariany ne ogolo pachgi ka gilero ni pok gineno lokruok moro amora kaluwore gi ote manogol e duoko chien omenda mag kuonde tiegruok, kendo en gombo margi mar neno ni oduok omenda go chien, ka moko kuom jopuonjre bende onyiso mor margi e lokruok mosebedo. Sirikal nowacho ni dhi duoko nengo mar somo piny, to kendo nitiere kidienje mopogore kaka departments kata gi dho ngere mawacho ni osaduoki fee gi piny ei mbalarianywa ma Kisii ka, lakini moko to podi, but wan gi geno ni skul dhi timo mano mondo nyithindo te one kaka ginya neno kaka gichulo fee gi. Kwayo ni sirikal mondo oyie chop singo mare mar duoko ne nyithi mbala kaendi fee margi piny, mondo omigi yot mar, omi jonyuol yot mar chulo ne nyithindo fees gi eki mondo nyithindo osomi, Kenya odongre odhi mbele. Initially my fee arrears was so high, but it has actually reduced from around 400,000 to around 312k. Yeah, so I think the The program of reducing the school fees is beneficial to us. Kata kamano, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba olero ni omenda mar kuonde tiegruok manosingi ni biro duok chien gi atamalo 15 nyaka 40 kaluwore gi tiegruok mar japuonjre ka japuonjre noseduok chien e mbalariany duto ma pacho ka bang' romo mane gibedogo gino manotimore tarik 15 dweni. And after a lot of meetings and discussions, it was agreed that the fees in the universities requires to be rationalized, and we were able to come to an agreement to reduce the fees or review the fees downwards by between 15% up to about 40%, depending on the program and depending on the program that was being undertaken by the students. So we have agreed, and the circular has gone out, where the fees in universities for the 2025-2026 academic year for the new students coming in and the ongoing students has been reduced. Ogamba wacho ni jopuonjre duto nyaka koro rit neno lokruokgo e kuondegi mag tiegruok kaluwore ni nyaka rwak ote makare mar jopuonjre duto. So on Friday, when the data got ready, this is now the time the feeding of that data started. And perhaps in a number of universities, that has not yet been completed. And that probably is where you're having this confusion where students are saying we are not seeing the change yet in the portals of our particular institutions or their particular student portals. But I can assure you that data now has been shared, and the universities are in the process of uploading that data into the student portal. Kata kamano, owacho ni nitiere thuolo mar jopuonjre oro kwayogi mondo non kwan omenda ma owinjore gi chul kaponi ok girwako rang'iny ma oketnegi. There's still going to be room for appeal. Where there is an error or the information is not correct, the students will be allowed to appeal so that their fees or their issues can be reviewed. Remember, and I can't say this enough, the purpose of the student-centered model is to ensure that every student who deserves support from the government gets it, and we are determined to ensure that we carry that through. Joyce Olo, Ramogi TV. Report ma Joyce Olo ema kelowa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Agoni erokamano kuom bedo kodwa kar kae, wacho ni weche matimore konde mopogore opogore ma pacho ka waduogo ka mar mondo mi warang gi podi. Kagoni erokamano kuom ndikonwa kendo bedo kodwa achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook kod mano mar X otieno ma kawuono, okinyi ma kawuono, mano kama nitiere kaachiel kachiel. Akale moko kuom otego ma bende isebedo kaka ikonwa okinyi ma kawuono. Bazenga wuod Nyamwalo neno ka nitiere Kisumu Kisiani, erokamano ahinya. Leonard Odhiambo wacho neno ka nitiere Kisumu bende. Kambona ja ng'olo moja wacho neno ka nitiere Kamagambo Kangeso, erokamano ahinya. Ramogi TV aya wacho ni ero wantiere mana kar ka warange yo machielo. Erokamano kuom ote mari. Fredi Makotieno mano mar Kulamoyo Tingare wan kanyakla. Calvin Omwanda Omwamba erokamano ahinya, watching live from Brongo Town. Lilian Olali neno ka nitiere Asembo, erokamano. Barak Ndama wuod Kadem as usual wacho ni nitiere ndani kwa nitiere Wathong'er Kadem. Ramogi TV ler, erokamano ahinya. Katieno Elisha neno ka nitiere Jangoe, erokamano kuom bedo kodwa kar kaachiel kachiel nyakoro mogi jwang' kaachiel koda ka joma bende ndikonwa kar kae. Fred Otieno wacho luwo achiel kachiel ka nitie boma ni ma Nairobi. Wosia, erokamano ahinya. Imed neno Ramogi TV kod chenro mamoko bende mabiro odiochieng'ni ma kawuono. Irene Onyango, erokamano ahinya kamineno achiel kachiel kamoro amora ma intiere, wacho ni iluwo chenro e yo makare. Mosna nyaka joseme, jogo mantiere jokarachuonyo gi jonyakach yote wantiere inside, erokamano. Akaw ywe masaduka kod gazet gi Ansalo Yango, kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ruonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ruonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Binti kichaa mwingi wa balaa asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni nyako Ramogi Jwang' weche matimore e gazet okinyi ma kawuono. Adhi bedo kaka tayi nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mukeo Nyakach Sango to antiere kae kod Ansel Oyango. Mar mondo mi warangni kendo wakoni ka ni maling' ling' mane gazet ka. Iwacho ni kawuono ema odiochieng' mwada mana lidhe. Wada lidho ni Nation ka, kwayudo thuolo mar lidho Standard ang' walidhe kae. Bende ka gintiere gin weche momi pek e okenge mopogore opogore. Ansel oyawre. Achiewo maber. Achiewo maber an bende in nade? Koth orita. Chopo ka kata ka koyo ng'ich, koth ochwe korwa kocha cha, akia ni koru koni be ochwe. Ineno, wacho ni kata koth chwe kata koyo bed mang'ich, nisebiro Nairobi. Tiwacho ni jodala ok bi gochoni tikonigi ni gikoni ior pesa pes kodhi. Es chanjo mar dhiang'. Kata chanjo mar dhiang'. Tikonogi ni koth chwe Nairobi. Ni koro koyo ng'ich, ok idhi tich. Nyaka ibi. To ang'e ni kama iwuoke bende kiwuok tineno ka oganda omako ndara. Kendo gibiro kanye? Nairobi. Nairobi. To ang'e ni iwuok oko mar kaunti ma Nairobi. To giwuok oko kendo gidonjo. Iwacho ni manyo pesa emokelwa Nairobi ka. Mano e kaka iwache to jodala kinyiso ni pesa onge to nyisi chakre idhi Nairobi ti charge. Mano e kaka inyisi. Jodala. Kogo ni pesa onge Nairobi, geno bende shamba la mawe. Ok oyot. Kik iwach ni tinde ochecho, aro dhi Nairobi tinde pesa onge. Tinde mana ni not now, not now, I'll call you. An gi weche momaka. An gi weche moko momaka ka matieko. Kaso ji in gi weche momaki. Nyokoro moko jwang' weche gi mako ji nyaka e bombe, gin bombe madongo gi matindo duto warwaki ni machiegni. E chenro ni mar nonro mag gazet, ka warango gazet ma kawuono nyokoro moko jwang', waber ni koro ng'eyo ni Nation to wacho nade, mano Daily Nation, sigeni momi pek kar ka, kaeto bang'e ang'e ni ka watieko, wadhi yudo thuolo mar rango twak mokwongo mano madhi bedo kaka waluwo achiel kachiel. Nyokoro moko jwang' mae sigana ma bende nitie kar ka ite mokwongo mar gazet mano mar Daily Nation. Ma ang'e ni omi pek e ite mokwongo ka to bende en e ite mogik ma wach mar jo Harambee Stars. Young Stars ma bende koro e injni e wach ni e injni mar Harambee Stars. Mano kama gintiere kar ka. Nyakwara mogo jwang' kik ibuog gi nyinge mineno kar kanyo. Mano e kaka en. En Austin Odhiambo, Sylvester Owino, wan gi Brian Omondi, wan gi Ryan Ogam, wan kanyo kod Mansour Suleiman. Mano kama gintiere kanyo achiel kachiel. Ryan Ogam mano oloyo gonde ariyo tuke ariyo moluwore, jahiga 20, Brian Omondi ma bende en jahiga 28. Sylvester Owino, Sili jahigni 24, Austin Odhiambo 23. Suleiman Suleiman gi Stanley, Stanley ma picha ni onge ka, to Stanley bawoni gin mana kumoro achiel, higa 19 ka. Ai, gin joma tindo ma bende obedo injni. Mineno kanyo namba 2 no nyakwara Moga Jwang', Sylvester Owino onge tugo moro amora moselewo mok otugo. 90. Ogoye tem, ogo nyaka extra. Kama intiere kar kanyo, mano defender bende mar Gor Mahia. An amor, ok amor nikech koro gin onagi. Kata kamano to gima mora en ni number 1 gin rowere. Kinde moko ne nitie ma mondo itugne kata mana national team no ok ne yot. But sani waneno ka gin rowere, chakre Benedict McCarthy kawo tich, aneno ka kendo ok oyier ayiera ji mowuok e team timbe a few teams Kenya ka minyalo wacho ni ati ni Harambee cha owene ga awene jo AFC gi jo Gor. Sani aneno kokawo jo KCB, okawo jo Shabana, okawo jo ki in gi talanta to oneno ni ma eri kaka dwaro ni squad na ni mondo opangi to oyieri ok ong'e ni iwuok e team man tek ni nyalo perform to be iki bok omata nikech aneno ka Mansour Suleiman ka en mana jahigni 19 kende. Mama eri ng'e ni ka kuonde moko to iyudo ka onego bed ni pod ogo under 19 but sani koro en osebedo promoted otugo ne national team. Ma be okonyo Kenya. Gima ochako konyo rowere moko gi be ni nitiere jomoko mane oyudo rak e timbe ma oko. Nitie mano dhi pinje mag Zambia, nitie mano dhi pinje mag Tanzania gi pinje mamoko. Koro no create chance no momiyo koro gibiro. Koro gin gibiro gi riyo gi kech moro ni wadwa prove ourselves, wadwa prove ni wan be wanyalo. Tero gisebedo ka gikonyo ma Kenya. Kata Ogam pod en rawera matin nikech oja higni 20 kende. To sani koro en ema en iwacho ni ranking mar top scorers en number 2 nikech number ng'at ma leader ni gonde 3. To en gi jomoko gin gi gonde 2 kanyo. Austin Odhiambo bende. Austin Odhiambo bende kanyo ni gonde 2. Koro Ma an aneno ka ber nikech mae ema koro onego ter kata mana e AFCON mabiro character machalo characters machalo kama onego ter nikech koro jogi osegel. Anya miyi example Spain, gimomiyo Spain nowin Euro en nikech number 1 ne gin gi talent ma osebedo ka tugo kamoro achiel, kijende ka osebedo ka tugo kamoro achiel chakre under 17 manyaka koro gibiro national team. Kendo mar ariyo gin gi coach malong'o. Koro sani Kenya nigi coach malong'o, en mana ni koro nyaka wamany talent. Kik wawe rowere gi sa AFCON kochopo ni koro wadwa luongo nyinge madongo dongo ma kobiro to perform to kik wiwa wil gi kijende gi. Aneno ka be Gor Mahia ose sign moko kuomgi, oseneno. Akia gima nyicha Gor Mahia rito mondo ne kuom Brian Omondi mochopo 28 years eka Gor paro ni kara kijana ni nigi talent. Mondo mi watang' gini matimore kar ka kidhi ite mar 35 ni page 35 no kidhiye ang' yud thuolo mano mar rango nikech iwacho ni nyaka sani Ryan Ogam nitiere rada mar jo Gor Mahia bende kaka deputy patron oserado gi jonyuolgi mano Eliud Owalo mano kama entiere achiel kachiel mano kama dhi bedo kae ka waluwogi e weche duto mosebedo kae katimore kendo iwacho ni ite mar 35 mano kama gidhi bedo kanyo ka giluwe. Ryan Ogam nitie kanyo gi sigande kaka ondike, nitie Brian Omondi, Sylvester Owino, Michael Kibwage, machielo bende mantiere kae Alphonse Omija sigande nitiere kar kanyo. Nyaka sani jotugo mag Gor Mahia mantiere squad ni wacho ni the youngsters driving Kenya's charge. Mano kama gintiere kar kanyo. Ogam imanyo gi jogor. Kibwage osedonje Gor. Sylvester jagor. Brian Omondi jagol. Osekaw. Jagol nitiere Gor. Austin Odhiambo jagor. Alphonse Omija jagor. Suleiman ema pod nitiere kacha ka nitiere KCB. En pod en KCB kanyo. Kendo winjo kanyo gima Ryan Ogam owacho, pod adwa loyo e tugo machielo midhi miya mondo mi en bende obed e listi no mano mar top scorer. Nitie Kenya Uganda miluongo ni Alan Okello. Nyoro bende noloyo. Nyinge jo Uganda go to chachaga. Iwinjo no Nyango Okello. Kata South Sudan nigi Okello moro. Kama gintiere. Kato bang'e Ansel nitie table kanyo kaka ochal mano ma group stage ma iwacho ni thothgi kama nosegogi. En gazet ma kama nowuok ka tugo ne pok orumo mano tugo e kind Algeria kod Niger, South Africa kod Uganda. Mano kama ne gintiere kacha. Sama nowuok magi ne pok ochopo. Nyaka sani Uganda kod Algeria ema yudo thuolo mar sudo. South Africa odok dala, Niger osedok dala, Guinea bende odok dala. Mano group C. Timbe mag Africa, East Africa taneno ka osebedo ka timo maber. Uganda nochako marach but aneno ka gikasre ma koro ero nye gi qualify. Koro ing'e ni kaka timbe go qualify kaka top of the group osekonyogi koro gise omiyo koro ok gidhi rado gi each other unless koro en mana next stage. Nikech aneno ka koro kanyo ero Kenya will avoid Madagascar. I mean Kenya will avoid Tanzania. Koro Kenya dhi romo gi Madagascar. Koro Tanzania ema koro wawene Morocco. Nyicha ginyisowa kaka gijiwre. Koro gidhi gi prove nwa ni ginyalo go Morocco gimbe mondo wawinjane. Uganda be aneno ko avoid Sudan makoro kendo aneno ka Uganda ema koro nigi midhiero ka nikech dhi chuno ni giromo gi Senegal kae to kendo gi Sudan koro dhi romo gi Algeria. To kata kamano to gimobuoga e chan kaeri en Nigeria. Nigeria to obuoga ka nikech Nigeria na expect ni Nigeria nyalo timo malong'o. Kata kamano to gise struggle ma onge kata mana win ma giseyudo. Gise lose gin gi losses ariyo. Of course tuke to pod dhi nyime. Kata kamano to an gi buok gi Nigeria. Nigeria incha expect ni nyalo timo maber, nyalo dhi nyime, nyalo progress, but aneno ka gi struggle kama. Kata kamano to puoch gi pak kendo ne timwa mar Harambee Stars mano ma Kenya. progressing kaka top of the group. Sigana no gol ka mar Benny McCarthy be nie tok gazet kama be olose wachni kaka Benny McCarthy ose improve Harambee Stars gi strategy manobiro go, nikech nowacho ni Kenya ka nitiere talent mar tugo opira, en mana finding talent ema nyicha shida nitie. Siganda nie tok gazet ka. Koro mano ema aneno ka sani koro iwacho ni dweche 6 kende bang' ka kosekawo tijno osekonyo Harambee Stars, ma koro Harambee Stars ose develop ma waneno fruits e chan kae ma osekonyo. Yeah, koro aneno ka onego konywa. I mean, onego wajiwre mondo wachop kata mana semis kata mana final ka nyalore. Sigand Benny McCarthy oket kanyo kaka osekonyo ma be support baneno ka FKF bomiye ka. Nikech anta awacho anyiso kata mana osiepena sama waloso wi opira ni the current regime mar FKF temo molo regimes mane waseneno. Regime mar Hussein gi Mariga temo ahinya. Aneno ka gitemo gikelo McCarthy, giseketo structures moko mopogore opogore ka, gisetemo gitemo improve kata mana academies mopogore opogore ka. Opira sani ok ni nyaka ibed ni itugo ne Gore kinya tugo ne national team, kata bed ni itugo ne Gore kinyalo inyalo neni oko. Waneno kaka kijende kaka Kibet gini sani osekaw oko gi mamoko. Koro maeri gima aneno ka investment onego med timo. Jatend piny osesingo pesni mopogore opogore, to aneno ni ma singone ni kik rum gi chan. Osing ni odhi keto pesa madhi develop academies, madhi develop exposure, madhi develop kata mana trainings pinje maoko, madhi develop pewe mopogore. Pewe ing'eni ma Nairobi ka kende miloso. Wan gi cities 5 sani, at least city ka city onego bed gi pap. Mane ka dhi develop opira ma Kenya ka. Aya, koro mogo jo mago mantiere ite mogik e gazeti mano mar Daily Nation, mano kama idhi bedo gi thuolo mar range achiel kachiel kanyo ni to gibiro ni e yo mane. Kama chielo nyakoro mogo jondo oranga ne masigana machielo ma be nitiere kar kama mipeke ite mar 4 kod mano mar 5. En ang'o matimore kar ka? Nitie jokuok mane ok ochopo e bura odiochieng' manyoro wach ni ma midhiero ma bende osekelo e wechegi mag siasa. Ponono Kamerange Ansel romo nyoro bagi mag duond bura mar ODM kod riwruok siasa mano mar Kenya Kwanza motelne kod jatend piny Kenya William Ruto. Yangore bende e gazet ma iye kar kae nitie jogo ma bende ne ok ochopo kar ka. Iwacho ni kata e gazet bende ne walowe kuom jogo bende maonge oting'o kanyo jaod bura mano ma Embakasi East Babu Owino, nitiere seneta ma Nairobi mano Sifuna e kind jotelo mamoko, seneta ma Narok bende Leda Molakina, Midi Mabona to nodich adicha koso ang'o netimo nikech Caleb Amisi bo wacho ni nigi dich mok nyal geng' emiyo ok ochopo e kind weche moko mantiere to Osiemo Mwangi bende gi weche mag asoya. Gathoni wa Muchomba to nowacho ni en kaka nogole e WhatsApp group kinde finance bill higa mokalo. Pok oduoke. Jogo pok oduoke. Gathoni wa Muchomba to osebedo ka nigi paro mopogore opogore. En sani aneno kobal gi sirikal to obal gi riwruok ma former DP Rigathi Gachagua oseform ni. Koro en ochalo ng'an dwaro forge path ne en owuon. Koro emomiyo aneno ka samoro ok odwa riwre gi jogi ahinya. Kata kamano to burano nye liet, ok en bura manye yot. Jatend piny Kenya William Ruto gi former Prime Minister Raila Odinga nye odhi kuro mondo gilos gi jood bura mopogore opogore, both from Senate gi Parliament. Koro ema nye weche nyotidore kanyo ka seche manye jood bura moko nyo demand ni mondo jatend piny oyangnegi ni gin jogo mage ma kata gin jood bura mage ma mibadhi osekwako kanyo ero, nikech jatend piny ne wacho ni Senate samoro kwayo up to 150 million mondo kony jogo motere e nyim committees mag Senate. Nitiere gimoro ma giluongo ni Soko Uhuru sani be ma kata ka governor odhi e mbele Senate e weche mag impeachment, governor nyalo wuok scot free kata de bed mana ni bura pek. Koro magi gik ma jatend piny Kenya gi Raila Odinga nye losi. Raila Odinga nyo osiro jatend piny Kenya kowacho ni namba kowacho ni mibadhi manie od bura en mibadhi mok onego bedi nikech number one tij od bura en aena oversight. Gin ok onego bed ni gi implement makoro weche ma kaka CDF gi pesni mopogore ma jood bura osebedo ka ywago ni mago pesni monego migi, monego ket e lwetgi ma gisetemo keto e chik ni mondo obed e chik. Former prime minister nye wacho nang'o ni mago ok onego bedi. Mano koro nyokelo liet, nyokelo liet. An aneno ka direction ma jatend piny Kenya okawo gi Raila Odinga okawo mar kwero jogo ma iwacho ni nigi mibadhi en direction maber. Kata kamano to onego giyangnwa ni gin jomage nikech nye gise promise ni ok gibi shame gi, gibiro makogi. Koro arito mana neno ni ng'ano momaki to kes mane moyawne nikech mane ma jopiny nyicha dwaro. Jopiny nyicha dwaro ni mibadhi achiel kuom gik ma nyicha kata mana rowere nyicha ywago ni the misuse mar public funds ni malo ahinya. Jotelo manie sirikal misuse public funds ma koro kaka jatend piny osechako call them out ni odhi adhiya nyime onyiswa ni gin jomage. Ai, nyakoro mag jowa mano nitiere kar kanyo achiel kachiel weche thoth mapod nitiere kar kaka nitiere ite mar ariyo nitie jatuo makoro kwamo e wechego mago ma mag thieth. Gidhi manyo thieth e pinje maoko to koro gikwamo nikech weche mag SHA mabende kelo midhiero. Moko ka odhi e pinje mag mantiere Asia, wach ni piny India, ka jogi odhi bedo kacha gi thuolo mano mar manyo thieth. To ahinya koro iwacho ni ka system ni piny, weche mag thieth gi bende koro ok chop kare. Nitiere chudo, ineno kanyo omenda makoro ilach 5,500 ok en gino matin kama ne bill mapod ma ng'ato nyalo bedo go, to moko bende nigi bill mamalo mohingo mae. Iwacho ni hundreds of patients trapped as health ministry holds 500,000 SHA overseas treatment package. Weche mag SHA to osebedo ka nigi midhiero chakre SHA kel. Magi gin agina proof ni SHA nobedo rushed nikech ng'wech mane sirikal nigodo mar kelo SHA nyaka kawuono an ng'e ni poka understand gimomiyo ok ne ginya improve NHIF to ne gikelo SHA. Kata ka ne giwacho ni mibadhi nokwako NHIF, sani kendo koro nyicha giwuok ni mibadhi okwako SHA be nikech osuptande waseneno kiloro, dakteche moko waseneno kibuogo maki gi mamoko. Matiende ni ne gi transfer mana issues mane nitiere NHIF gikele SHA to gimedo mag SHA be ni koro nyicha nitie. Koro sani koro nye gi sirikal nyowuok kawacho nang'o gi suspend weche mag thieth ma overseas. Gima koro bro timore ni giyiero duol moro madhi momi ndalo 30 mondo onon ane ni gin tuoche mage kata mana conditions mage moromo thiedho overseas to osiptande mage ma oyang ni mondo ji odhiye overseas nikech giwacho ni nitiere tuoche moko ma ni Kenya minyalo ma sani inyalo thiedh Kenya ka ma giseyango ka nang'o ni tuoche gik moko kaka PET scans, advanced imaging, kidney transplant, open heart surgery gi mamoko. Mago sani inyalo tim Kenya ka ma koro gitemo apani gitemo discourage ji dhi oko, but ji dhi oko nikech lony ma oko gi ma Kenya ka samoro pod nitiere pogruok. Samoro be nitiere daktari moro mani loka kocha cha manyalo timo gino maber moloyo daktari ma Kenya ka. Nitiere tuoche moko be ma ok nya pod ok nya thiedh Kenya ka, kata mana conditions moko ma pod ok nya bedo corrected Kenya ka. Koro nyaka ji dhi oko. Koro sama ji dhi loka e thieth no ema koro SHA onego bed ni come through to nitiere kaka promise oseket ka noseket nang'o ni nusu million ema biro bedo provided through SHA ma sani koro patients dhi sigand nyadendi moro ni ka ma sani koro nigi midhiero loka kuchocho iluonge ni Marera Nyambura ma osebedo ka nigi tuo mar adundo mar liver ma koro ose ywaye kuom higni madhi 18 ma en nyo ka nye owinjo ni onyalo dhi loka koro nyoneno ka nye en gi fuongruok moro. Kata kamano to koro osebedo gi midhiero wacho ni en kaka no travel kodhi India mondo oyud thieth. Ka nochopo gi barua mawuok kuom SHA ka SHA nowacho nang'o ni gidhi keto e tim singo mane giketo ma Ka nochopo kucho koro kendo SHA nokwaye barua moro mowuok kuom dona ka nosechiwo to koro jogo no, nosimone taya ma jogo koro pok orespond nyaka sani. Bang'e ne ma koro nofwenyo nang'o ni nitiere suspension moro bende noseket kanyo ero ma, ma, ma 30 days. Koro maeri en en achiel kuom jogo manigi midhiero mopogore opogore. An aneno niya, jogo ma nyocha ose commit ka dhi loka onego obed abeda sorted. Koro kata ka gitimo investigation margi kata mana nonro margi mar 30 days ma giketo ni, jogo mane osechako thieth kik, kik we chandre, kik we gi, gi, gi ting'. To jogo ma pok ochako ema koro onego non, obed guided ni onego idhi e osuptal ma kama, onego idhi e osuptal kama. Kamano, nyakoromo jo mano gi kuku mar esoma ite mar ariyo ka ite mar adek ka nitie sigeni ariyo motenore kod weche gi bende mag ngima dhano. Mar osuptal nitiere kar kacha wacho ni Nairobi Hospital bende ogolo lendo margi ka giwacho kanyo ni ero nitiere pogruok mantiere kata gwenyruok e paro kod weg okumba mopogore opogore. Kata kamano jakom kata jata tije mano mar Nairobi Hospital Felix Osano oseyango kar kanyo ni onge charges manyien mago mantiere to nyaka maintain weche mag quality mago mag thieth. Nyakwar Ramogi nitie sigana moro kae ma jal moro nyinge Brian Lian. Sigana ni chakre ka ite mar adek nyakwar Ramogi Ojwang' ang'e ni Kenya yudo thuolo manene e ite mar adek. Ikoni kacha ni man search for Chinese father ends in heartbreaking twist. Brian nyakwar Ramogi Ojwang' onyuol e gweng' ma Ukambani, mano gweng' ma e kijana no ma sani koro kosechopo wach ni higni 20 omanyo wuon gi. Penjo mane ochako penjo kapod en e primary to okone ni ooyo pod inyathi ok ibi ng'eyo. Bang'e mamagi nokone ni kibedo ng'ama duong' abo leroni nang' en ang'o matimore. Brian yango kar kae bende samoro iwuotho to ng'ato koni ni in wang'i tindo mana ka Chinese. Ihero rwako short mana ka Chinese. Gigi owacho ka en e skul, okone ka en e skul, samoro iluonge gi jogweng' ni mzungu. Iluonge ni mzungu, iluonge ni mchina, to nokia ni gini en adier. Ba, mama gi yango ne bang'e ni 2000s kocha kachako ne en e osiep kod ja China moro mane nitiere e piny Kenya ka kendo ne nitiere Nairobi Kilimani ka ne en gi ohala ma bende e wuon Brian. En nobedo deported noduoke China. Koduoke China, obedo China kindiko barua to ok duoki. Oduoki. Ok kone kata kama entie owacho koro koso address ne rach. Jokoro moko jwang' higa mar 2019 wuon Brian ne owito ngimane kendo noike. Brian nikod lek mar chopo China kendo dhi ogo wang'e kama buru ma ponono kane owang' wuon mare nitiere kama nokete buche kendo mondo odhi orange ogoye wang'e kama entiere kar kanyo. Higni to osekalo mathoth. Ong'e mana bang'e ni wuon gi ne ja China ka wuon gi osedok oseduok China mosetho moiki. Sigand Brian ni en aena sigana achiel kuom mang'eny Kenya ka. Juma mokalo ne wa discuss weche mag Batuk kaeri. Batuk be gwenge mag e got, got Mount Kenya kocha cha. Be Batuk oolo ji gi cases machalo kama ma nyithindo kia wuonegi. Nyithindo struggle. Sa idak marach to wuonu to samoro kata odak maber loka kocha cha to in tichandori. Koro mar Brian ni en en achiel kuom sigendnigo ma sirikal nono sani, sana sana mag Batugo, sirikal osedonje, nitie kaka sirikal nono gi. Kata mana gwengewa mag Kaluo kucho, nitiere nyithindo moko ma ineno ga e gweng' chal mopogore kodu. Un utugo to ineno ka en opogore kodu, ochalo ja Arabu Arabu kama, ochalo ja India Indi kama. Koro mago gin sigende machal kamano ero. Koro mar Brian to koro interesting nikech mondo iyud ja China manigi nyathi Kenya ka ok yot, gin rare cases. To sigana ni wacho ni Brian en kane gitugo e pap kuonde mane gitugo nyithindo wete nyithindo ne luonge nyinge mopogore opogore. Koro nyinge go ema nomiyo ochako chich ni ai to dibedo ni nyinge gi nyinge miluonga gi gin adier. Koro kane openjo min gi, min gi nonyise ni wuonu to adier en ja China to kinde ma isedongo eka nanyisi sigana ni malong'o. Koro kanodongo, kanotieko klas 8 min gi nok nonyise. Koro kanochopo klas 12 motieko klas 12 ema koro keto min gi wach kanyo ni nyisa wach wuonwa. Koro min gi emo explain ne wuonu ne ni kama kama kama, motang'o ne nyaka picha. Owacho ni notemo kata mana scan picha no mondo ong'igo Facebook, mbui mopogore opogore, to ok noyudo duoko. Koro kinde moko kane obiro University of Nairobi ma koro nochako weche mag fwambo gi, ema koro norome gi nyadendi moro mane wuok China be nobiro abira e research mare e Kenya. Koro ne giloso osiep kanyo, ema koro nyadendi no kane dok China to nonyiso nyadendi no siganda ni anto wuon no chal ni en aena japiny kuma idake no. Koro ne giloso video moro kanyo ma koro ne nyadendi no nodhi mo post. Koro ka nyadendi no post ema koro video no nodhi viral modonjo nyaka e TV ute mag fwambo mopogore opogore China kocha cha. Ema koro bang'e no to nitiere kaka mana wedene moko bende no come up nowuok kawacho ni maeri en watwa. Koro bang'e no ema koro nofwenyo ni wuon gi notho 2019. Ma koro owacho ne en wach malit ahinya. Koro ka nogocho ne min gi be, min gi ne midhiero nomako. Sigana ni koro en gima puonjowa ni kaka jonyuol onego jonyuol oyang ne nyithindo. Nikech samoro nitie kaka chich moro nyathi nyalo bedgo, yang ne nyathi ni maeri babau kata mae mamau, mondo nyathi obed ka ng'e nang'o ni jowa ni kama kama, jowa ni piny ma kama kama. Sama be iromo gi ng'ato uloso osiep, teme ng'eyo ni ng'ano a kanye, nikech kinde moko ne wuogi inyalo bedo kata ni yudo nyathi kode wuok nang'o ni koro nyathi dwa ng'e wuon go, koro ka ni ng'e kuma wuon wuoke bedo matek. Nyakoro Ramogi Jwang' mano nitie kar kanyo somego e ite ma iye kanyo dhi e ite mar 6 Nyakoro Ramogi Jwang' ka sani nitiere rit ma irito godo jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua koduogo pacho ka, gin gik mage marite? Wacho ni possible arrest e namba 1. Nyakoro Ramogi Jwang' gimirito ka mokwongo en ni idhi make koso dhi chalo nade? Mano weche mantiere ma bende osebedo kata kiwacho ni ka Gachagua odonjo adonja ni to ndhich. Mar ariyo mantiere kar kae iwacho ni en anti Gachagua brigade mantiere Mount Kenya. Odhi bedo jogo makwede maluore alwora mar Mount Kenya kama oting'o nyaka jalup jatend piny Kenya masani Kithure Kindiki. Odhi bedo gi tich machal nade? Kaachiel koda kamoko iwacho ni ero nitiere crackdown on his public meetings. Iwacho ni obila osebedo ka monjo buche machalo kaka magi mosebedo ka chako keto. E kind weche mamoko mapod nitiere kar ka, third force poaching nitiere ka, DAPK rivalry e iye kanyo riwruogno. E kind gik mamoko mathoth mapod rite. Kamogik en moko mawacho ni ero churches, musicians and comedians split. Mago jogo ma bende bedo kacha ka sire to wuok alwora mar Mount Kenya. Kane pok owuok, mae twak moro mane duong' ahinya kane pok owuok pacho ka kodhi e piny Amerka. Jalup jatend piny Kenya machon to osebedo US chakre tarik 9. Ma nasomo juma mokalo ni no expect no nyalo bedo loka kuom ndalo mang'eny moloyo kata kamano odwa duogo nikech weche mag by election ma onego bed ni itimo e gwenge mopogore opogore. Nitie kaka gidwaro odwa front candidates e kombe mopogore opogore. But anto naneno ni ing'eni loka kocha be koro nji osechako bedo hostile kuome, rebellion moro nji osechako nenore loka kocha cha. Koro aneno ni maeri en aena strategy mare mar mondo oduog chon okwe o save public image mare, nikech public image mare be nji osechako dok piny kaluwore gi penjo moko ma jo Kenya ma loka nyo osebedo ka penjo. Aneno ni mondo neno ko osekwere ni in ibiro ka ichung' kata idwa loso kodwa kata iloso kaka ja Mount Kenya, ok ilos kaka ja Kenya. Koro mago e gik ma aparo ni nomiyo ng'ado wuodhe no short. Kata kamano to kaka isewachono, weche mag tribalism gi diplomatic bile wacho ni loka kocha kodhi to en ok olos kaka ja Kenya, oloso ka ng'ano ma wachore ineno kamano noloso ka ng'at madwaro ni Kenya mondo kik tim maber. Koro mae omiyo inyalo make nikech osebedo koloso kaka jalno ma ok dwa dhoudi mamoko. Nitiere kaeri be Aneno moro ka ni weche mag by election nitiere kaka kinde gi Justin Muturi mano Attorney General machon nitiere kaka gilaro gwenge moko Mbeere North kocha cha nitiere kuma onego bed ni gi propose MCA mo, candidate ma MCA ma by election ma Justin Muturi propose Muminji, but sorry, Justin Muturi propose Newton Karish. Kata kamano Gachagua to nitiere kaka en propose jal miluongo ni Duncan Mboi. Mano koro tayari waneno ka nitiere pogruok e kindgi kanyo ero. Weche mag Uhuru Ruto bende nyicha waneno ka Uhuru Ruto be nyo nyicha nigi romo, koro mago bende medo kelo liet Mount Kenya kocha cha. Nitiere Third Force Alliance be mosewuok ma iluongore ka ni Kenya Moja, ma waseneno ka Sifuna gini chako gima ni kono. Amisi. Caleb Amisi. Caleb Amisi gini, Gathoni Gathoni Wamuchomba, Wamuchomba, Babu Owino. Babu Owino gini chako gima gimbe gidwa loso alliance margi kono ero. Koro mago nikech ne wang'e ni Gathoni Wamuchomba ne nigi Gachagua, but osewuok okwacho nang'o ni en ok odwa bedo gi riwruok moro amora manyiso Mount Kenya kaka jogo ma gin tribal, mabro miyo Mount Kenya ikwedo Kenya ka ineno ka gima joka gin giherore kendgi, gin ok gidwa jo Kenya moko. Koro en mano emomiyo nyowacho ni osewuok kono, koro gitemo loso margi kanyo ero. Kata mana ei party ne owuon be chalo gima nitie rivalries moko kanyo ero, gi weche moko kanisni gi jothum bende sani koro chalo gima koro ochako pogore kode. Of course wan gi jogo ma koro osewuok oko ma Mount Kenya ka wacho ni wan to ok wan gi Gachagua. Achiel kuomgi en Ichung'wa gini osewuok ka wacho ka lero nang'o ni gin ok gin gi Gachagua. Jatend piny ma jalup jatend piny ma Kenya sani bosewuok, Kindiki bosewuok ka wacho nang'o ni en gin gi jo Mount Kenya gin gi jatend piny Kenya ma be gidwaro second term for jatend piny Kenya. Koro ok odhi bedo mayot kuome, but gima aneno ka shida maduong' kuom Gachagua en ni mondo convince jo Kenya ni en leader manyalo riwo jo Kenya. Mano e biggest hurdle ma en go. Werie kata mana gi weche mag Mount Kenya, kata ni ibro dhiye, kata nikech mago to timore siasa, mago nyaka inyag, but bedo ni in ng'at manyalo riwo jo Kenya, mano e hurdle maduong', kata mana ohinga maduong' monego bed ni sani koro okalo ma. Kokalo mano to en gi chance maduong' ma yudo lekne ma bedo jatend piny Kenya. Aya, nyakoro jowa, mago moko kuom ohinga ma ponono rito jatend DCP koduogo pacho kae. Wadhi ne ite mar 8, nyakoro mogo jwang' weche mapod nitiere kar kae achiel kachiel. Iwacho ni karan machon mano ma kaunti ma Siaya ne ochiel gi magina e yor both kaka obila yango. Kata kamano IPOA osedonjo e chenro mar timo nonro mano nek mano mar Felix Olwero, ma bende owacho ni en kama nochope nochopo bang' koko ne nitie jo mahundu ma ponono nochopo kata jokuoge manochopo e magawa ne moro mayudore Kombewa e kaunti mano ma Kisumu, alwora ma Seme, gi weche mamoko mapod nitiere kar kae. En nonro mapod imedo lu. Iparo ni higa mar 2019 Felix Olwero ne ochung e tich. Mano kaluwore kod tiyo marach kod apisi kaachiel koda ka golo omenda e yono mane ok opuodhi. Tiwacho ni nyaka e dwe mar 5 higa mokalo ema nowe tich ma kamano. E kes neno to nitiere kaka court nowito oko labor, iluongo nang'o, Employment and Labor Relations Court ma Kisumu nowito kes nene oko nikech nodwa ni mondo obed reinstated, but kamano court no dismiss case neno. Koro nyoikore mar dhi keto appeal. Koro chal ka gima ineno ni nek ne ni otenore gi dwaro ne mar dhi keto appeal, nikech nitie kaka nodwaro compensation, nikech kata mana bang' mane case mokwongo court nowacho ni mondo obed reinstated e tije no, chal ka gima ok nobedo reinstated e office, notame, ok noyiene mondo odog e office ma koro ka, ema nyo opango mondo odhi oket appeal e case no. Koro mano emineno ka gima nyalo bedo ni nyen targeted scheme kata nyen njama moro manye opangi mondo onege godo. Koro Wachore ka ni nitiere kaka nyo yudo maling'ling' kata nyo gone simu gi jogo matiyone ni nitie kaka jokuoge opango monjo bane moro miluongo ni White House mani gwenge mag aparo ni en gwenge mag Kombewa kocha cha, gwenge mag Alwala, gwenge mag area mar Alwala kocha cha ema nye ema bane no nitiere ma koro nye owacho nang'o ni we wadhi kanyo ero mondo koro wa take cover, wane kaka jogo biro, wane gi ni gin. Koro ka jok manyokuongo to manyokuongo biro ema nyorakore go kopenjo ni gin ng'a giri, to ema koro nye miss iluongo nang'o, identification nyoko bedo mayot, ema koro nyo chiele magina kanyo, to ema koro nyo wite ngimane. Achiel kuom jogo matiyo ne ka nye midhiero mako ka wacho ni koro blackout moro nye ni kanyo ero, blackout nyo biro kanyo manye gin gi mudho moro kanyo. Koro mudho no nyo miyo identifying ng'ato nye bedo matek. Koro nyalo bedo ni dibed ni ema nye obila nyo obedo confused manye onege jatende no. Koro wacho ni en wach malit ahinya. En kanyo osewinjo mag bunde kanyo ywak to nyo sarenda moting'o bade malo ma jogo nyogoyo pingo, ema bang'e koro gifwenyo nang'o ni kara jatende ema nye magina omako kanyo ero. Koro en wach malit ahinya ma koro ok en wach madwa lose mang'eny ahinya nikech en wach ma pod ni en under investigation. Koro wayien ayia jo IPOA mondo otim investigation ka wabro luwo winjene ni obro bedo nang'o, but en wach malit. Mos kuom mos ne familia mare gosiepene, gi jogo mane ogene, gi jogo mane otiyo godo ka machiegni. Walamo negi kwe mar Nyasaye. Kamano nyakoromo gi jwang' e ite no mar 8 mane sigana mantiere kar kanyo achiel kachiel. Koro e ite mar 10 ka nitiere sigana moro be mantiere ka nyakoromo gi jwang' kotenore kod chal mar wach ma bende obedo kae ka waluoni. Owacho ni junior school tutors demand autonomy from primary level. Gidwaro mondo mi gibed kar kendgi. Iwacho ni gin kata gipuonjo junior secondary kata junior school jo JSS, to giwacho ni ero gimbe rango mana ka jopuonje mago mag primary. Weche ma kamagi ma pod nitiere kar kae. Iwacho ni weche mabiro, iwacho ni achiedh nade mosebedo kar ka, iwacho ni en unclear career progression mano mag jopuonj ni gin to gisudo ka gidhi kanye kata ka imedo gi ngas, imedo gi e yo machal nade. Machielo bende iwacho ni scheme of service margi bende irango gi e yo mane. Iwacho gin be koro gikia ni weche mag deployment margi be ponono nyalo bedo kata ka iluwo koso moro bedo e yo mane. Mano itene mar 10. Ansel, tang'e ni bathe kanyo nitie wach machielo bende mantiere e weche mag somo e mbalariany. Moi. Moi. Kata kama ne wantiere ka achiel kachiel mano kama ne olose kanyo kendo nichiwo kendo gichiwo kanyo strike notice. Otek. Otek. Koro junior school, jopuonje mag junior school to se wacho ni gin gidwa noketgi kargi kendgi. Ma an ok ane rachne, en mana ni ma kendo duoka gimomiyo sirikal niga garaka ahinya mar implement gik moko to gigo pok obedo ready, nikech nitiere kaka chai moro bende nitiere kind jopuonje mag primary school gi mapuonjo junior secondary. Mane junior secondary neno ga ni gin malo moloyo mani primary school. To iyudo ka since gin domiciled kata gi oketgi under primary school, iyudo ka headmaster mar primary school, jopuonje mag primary school pod gin agina jotendgi. Koro nitiere ywaruok no kendo giwacho ni jopuonje mag primary school onge lony mar understand weche mag junior secondary, kendo gionge lony mar tayo weche mag junior secondary. Koro magi ywago nang'o ni gin midhiero ma gin go. Oyang midhiero adek ka machandogi. Nitiere dongruok e yore mag tich ma kisungu wacho ni unclear career progression. Mar ariyo en unclear scheme of service, gikia ni gi fall under scheme mane, ma secondary koso ma primary. Mage gi lack of motivation gi recognition, matiende ni onge jip kata mana yang moro ka ng'ato otimo maber ni puoch gi pak ne ng'ane otimo maber, onge mago ok giyudi. Primary schools to iwinjo ka nitiere, secondary schools iwinjo ka nitiere, but gin to gionge go. Koro nitie kaka giwacho ni koketgi tenge, nitiere kaka mano dhi jiwogi, nitie kaka mano bende dhi miyo recognition margi bedo maber, kata mana weche mag advancement, career advancement bobedo mayot, nikech koro ing'eyo ang'eya ni an kawuok ka tabedo senior teacher e junior, under junior secondary kata bedo principal kata head teacher e junior secondary kaeri. Koro magi gik ma gidwaro. Of course, koseketu tenge bende nitie kaka unyalo negotiate ga salary as a group. Mago koro gik ma aneno ka gitemo fight for. Gin aina joma temo fight for their rights. Kata kamano to koro weche mag mbalariany be Moi University oduogo ka gi weche mag strike notice ka lecturers bende osewacho ni CBA margi mane giketo kinde COVID, mane en CBA mar 2021 to 2025, pok oket e tim nyaka sani. Nitie gima pok oket e tim nyaka sani. Gibandho dweche 3 mar salary bende pok ochulgi. Koro mae ema iwacho ni chakre tich adek, maparo ni en kiny, gisewacho ni gidwaro ensure ni gidhi e strike ma giluongo jopuonj jogo mani academic staff ma Moi University mondo owuog oko odhi o fight for their rights. Koro giwacho ni dwachgi mano keto e CBA no nyaka ket e tim mondi osachgi mag dweche 3 mosekalo be nyaka chulgi eka gidok e tich mondo gibed gi back to work formula. Bende sirikal ong'i ni biro bedo nang'o. Kata kamano to telo mar university oseywak ni midhiero mag omenda ma university osebedogo osemiyo kata mana kwan mar jopuonjre osedok piny. 2015 ne gin gi jopuonjre 48,000, nyicha odok piny nyaka 21,000, ma mano koro medo miyo kata mana day to day running mar university ok bed mayot. Ma magi gik ma giywago ni magi midhiero masani chandogi. Moi University to pod nigi midhiero. Kata kamano to pesa moro be sirikal nyicha ogolo ma support university no ma be pok oyang no otiyo nang'o. Koro magi gik mana arito winjo mondo onyiso ni pesa mane sirikal ogolo notiyo nang'o, nikech jogo manie academic staff to wacho nang'o ni nitiere kaka nonego migi pesni moko ma total dhi mana 7.7 billion ma pok ochulgi, ma koro magi gik ma ging'iyo nang'o, nikech 2025 to osechopo to CBA mane giketo from 2021 to 2025 nitie gik ma pok oket e tim. Koro warito winjo mondo wane ni biro bedo resolve nang'o, to ma onego bed resolve piyo nikech nitiere kaka new students onego bed ni chako donjo, aparo ni chakre kiny. Koro ka gichako donjo kiny, gidhi yudo ng'a e sikul kanyo ka jogo monego puonjgi onge? To ma koro ing'eni kendo bo miyo janyuol bedo gi extra expense mane ok o budget for, nikech sano samoro ka lecturers of the strike, samoro nyaka iduok nyathi dala kata imanyne kuma odake for those few days ma jogo monego puonjgi biro bedo on strike. Mano matiende ni academic year be nyaka bed extended, weche mamoko. Koro en midhiero ma nyaka ng'i malong'o. Aya, koro Ramogi Jwang', mano iwacho ni midhiero mokwako weche mag sikul mano mar Moi achiel kachiel kod moko bende mantiere kar kae. Iwacho ni nonro ma kata winjruok mago mag jopuonj mago CBA, iwacho ni union koro dok ne winjruok mano mar margi kod jo TSC, ma bende giwacho ka ni en mana ber ma jopuonj ema dhi bedo kacha ka yudo. Iwacho ni nyaka sani nitiere moko mawacho ni osara moro malong'o midhi medgi kanyo bende en gino ma pod onge. Nyakwar Ramogi Jwang', nitiere weche mantiere kar ka achiel kachiel e ite mar 12 ka iwacho ni cyberbullying threat to judiciary. Chief Justice koro wacho cyberbullying, owacho ni theko kata wacho weche moko ma ok ni kare ne wechegi mag iwacho ni ketho nying jogo matiyo e doho onego bed ni rango e yo mane. Iwacho ni nitiere romo matimore Mombasa, mano ma omi thor wach mar digital transformation, technology and the law. Mano twak ma pod dhi nyime mano kadho wath nam chumbi kendo moro ma pod imedo luw. Iwacho ni ma en kamoro mosebedo kae ka rango ni bende oganda nigi lwasi makare mar loso ka gitiyo kod mbui e yo makare e chwalo ratiro mag oganda kuonde duto ma gintiere, ma Chief Justice Martha Koome kano oloso e odiochieng' manyoro kano yawo romo machalo kama ayanga. Ywago to nyo ywak ni nitie kaka cyberbullying sani koro kwako judiciary. Nitie kaka oganda tiyo gi mbui marach e kwedo judiciary mantiere, kata mana cases moko moganda temo push e mbui kacha cha. ni mondo odhi kaka gin ema gidwaro ok kaka judiciary neno ni onego ng'adgi. Koro magi gik ma giywago ni maeri en a big threat to judiciary. Koro gitemo wacho ni kaka mbui mar oganda medo lokore, mbui mar oganda osebedo gima important ne tudruok, ne discussions. Waneno kata mana spaces mag X kacha cha, kinde moko jatend piny no engage jopiny. Mago e yore mabeyo mitiyo godo gi mbui mar oganda. Kata kamano to koro ywago ni nitiere jomoko, ok owacho ni jogo te matiyo gi mbui mar oganda, nitiere jomoko mosewuok oko mar gin gineno ni gidwa undermine judiciary, gidwa tiyo, puonjo judiciary kaka judiciary onego ti, ma en owacho ni gigi to ok gibedo mana gin agina target against individual judges. Iyudo ka judge moro ema koro yang kacha ni en ema koro en target kanyo ero, ma maeri koro miyo kata mana independence mar judiciary ni at threat, nikech judiciary onego bed an independent body. An awacho ni kaka jopiny en tijwa keto tesre bede sirikal mopogore opogore, but nitiere limit kaka onego watime. Ok onego watime moro ma koro kendo ketho chik, nikech ka koro chik ema watemo jogo manie judiciary matemo keto tesre kendo wan be waketho chik, ok onego bed kamano ero. Kata kamano to en tijwa kaka jopiny, ka nitiere gimotimore marach ma ok wayiego, to yienwa mondo wa voice duondwa, yienwa mondo wago duondwa, to ok oyienwa target individual ma koro iyudo ka samoro kata mana ng'ato bedo threatened. Iyudo ng'ato iyanyo, ng'ato ibuogo ni ibiro go, ng'ato ibuogo ni ibiro lalgo e mbui kanyo ero. Koro mago gik maneno ni onego wawe kaka oganda, but tijwa mar keto sirikal tesre cha to mano nyaka wadhi godo nyime. Aya, koro Mojwang wacho ni en mano mar siemo kuonde madhi marach kendo moko bende ma ok timre e yo makare e kuondegi duto ma gintiere. Gazet mar Daily Nation nigi ite maiye kanyo mar DN2 ang' yud somo kanyo mondo ere kaka gipawa weche mamoko mago motenore kod iwacho ni bero chenro mago mag ohala kata SMEs mabende timore kuonde mopogore opogore. Mano kama wabedo kae ka waluwe achiel kachiel. Nitie machielo mantiere kar kae machinglo e ite mar 19 kae mantiere sigana mano wacho ni nitiere SG moro mane iye oloso, nitie jok mane oko wheelbarrow ODM PG meeting, nitie jok moko lidho tung' kucho. En ang'o matimore kama oganda nitiere kar ka achiel kachiel? Mano e penjo maduong' mantiere kar ka. Amako microphone ka nitiere iye koso nitiere oko? En omako microphone ka en oko. Ng'ani chalo ng'ama chalo mana senator ma Nairobi. Adwa yudo ane wach mantiere kar ka kato bang'e arang ane gazet mar Daily Nation. Standard. Chal ma to chal ka gima koro jogi owe SG ma ODM ka nie twak kende kanyo ero, gin koro giriwore oko. Ma to mana kaka nene chal ka gima maeri en jatend piny Kenya ema nie i wheelbarrow, to gai Raila Odinga bende oket kanyo ero, en ema koro sani oriembo wheelbarrow. Kata kamano to obuonjo ne Sifuna. Sifuna to owe kanyo ka buok ogoyo owacho ni to penjore penjo mang'eny maonge duoko. Seche go nitie ji ariyo maridho kacha macha chalo prime cabinet the secretary gi deputy president ni kanyo ero, gin gilidho ka gineno ni gicha to dhi nade, chal ni gino dhi maber. Koro ma chal ka gima nitiere pogruok kind Raila Odinga gi secretary general mar ODM e wi paro, nikech kata mana bura manye nitiere iwacho ni parliamentary meeting manye nitiere iwacho ni nitiere Sifuna nyok odhi. Koro mano chalo ka gima nitiere pogruok moro e paro kind ogai Raila Odinga gi secretary general mar chama ma ODM. Mano e kaka nene. Aya, koro Mojwang inene yo chal nade kama intiere kanyo? Wacho ni wheelbarrow oting'o jok madonjo e bura. Mudavadi gini nitie tung' kocha, gin be gilidho alidha kama nitie red carpet e wiye. Koro Mojwang e ite mar 21 ka nitiere wach ma timore e counties ndo kaka ni county news magi matimore e counties mopogore opogore ma bende omi pek kar kae. Ineno kanyo nitiere tipo mar jal ma bende osewuok oko ayanga ni be koro odhi laro lemo mar jatend piny Kenya, mano jatend migawo mochung' ne weche arita machon, Fred Matiang'i. Mano Fred Matiang'i, mano 21. Ema gidhiye achiel kachiel. Kendo omoso oganda. Iwacho ni Matiang'i banking on Uhuru Kibaki networks in Mount Kenya. Gima dhi bedo kae ka orango osiepe man machiegni kod Uhuru Kenyatta kod mano osenindo jatend piny Kenya machon mano Mwai Kibaki. Mana mondo mi one ni en be oyudo ang'o? Oso tiende e kama ombulu otime newa kaka iwachega alwora ma Mount Kenya achiel kachiel koikore ne weche mag yiero mabiro e higa 2027. Aselo wacho ni kanyo kama intiere tipo moro noket e mbui ni ng'ama nong'e ni chieng' moro Matiang'i nyalo miel e wi gari. Iwacho ni siasa kae weche timore mang'eny. Kenya to en piny ma machinglo gi oru pile kawuono gi mare. Kata kamano to Matiang'i to osechako campaign mare e gwenge mag Masawa kucha cha kotemo manyo ombulu ma kocha cha. Akia ni loyalty ma nikech an kang'iyo ombulu mokalo loyalty ma jo gwenge mag Masawa to tek ng'eyo ahinya. Ginyalo weyi e mudho e sama tin. Aneno ka kotemo manyo jogo man chiegni gi PNU gi jogo mani side ma Jubilee. Koro chal gima otemo manyo kura go mondo ne konyalo bedo godo jatend piny Kenya ka e yiero mar 2027. Koro gima aneno ka en ni sama otemo timo kamae ni penjo maduong' mapenjo ni jogo motenore go Uhuru Kenyatta to nyocha osewuok kawacho nang'o ni gin ka Raila owere gi Ruto to ginya tiyo gi Ruto. Kata kamano kendo nyo aneno ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo nyo odhi limo Ruto. Koro ing'e nitie pogruok moro ka nitie game moro ma Ruto ng'ane jatend piny machon Uhuru Kenyatta temo tugo ka ma pod ji kia pachgi ni gidhi chung' kanye. Koro chake ma gitemo confuse ji mondo gine kuma pach oganda nitie, gitem ng'eyo ni pach oganda to ni kure. Gwenge mag Masawa to sani wang'e ni kata mana jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua bende prominence mare ose increase kono, but pogruok moro be nitiere nikech nitiere jogo ma pod nigi jatend piny Kenya masani William Ruto gi jogo masani koro chako form gima giluongo ni a third alliance ma en Kenya moja ma gitemo kelo mondo obed kaka third, inyalo ni third force king'iye. Yeah, to pod otek nikech kinde to pod bor. Gweng' mag Masawa to ok en ga kuma yot ma loko pach ji. Koro mano e gima temo rito mondo ne ane ni bobro faulu Matiang'i owuon koso obobedo nang'o. Wane ane konyalo yudo support momanyo no. Aya, nyakoro mag jowa mantiere kar kanyo achiel kachiel e County News. To bende kawuono e historia iparo ni tarik 19 dwe mar 8 higa mar 1985 Papa mosenindo John Paul mar ariyo nowuok e piny Kenya bang' bedo kod limbe mar historia mar ndalo 3 e pacho kae. Kendo picha mantiere kar kanyo ite mar 20 no ayud thuolo mar neno kanyo ka igone oriti kanyo kod jatend piny Kenya bende mano osenindo Daniel Toroitich arap Moi kod jalup jatend piny Kenya e kindeno Mwai Kibaki mantiere kode kar kanyo kaachiel koda ka Chief of General Staff mano JK Mulinge kod jotelo mamoko manentiere kar kanyo mano ka sano nomosore kanyo kod John Malan Sawe mano Lieutenant General mano Army Commander mano mantiere kar kanyo mano mara Pope John Paul II kawuono e historia nyakoro mogi jwang' weche thoth ahinya mantiere kar kama timore e kaunti ma Kisumu. Nitiere ite mar 22 kama wacho ka ni ero Kenha gikone golo roundabout mano ma Coptic mano tok masira mano okawo ngima ji 27. Nja waneno kigole kanyo. But nogole on Saturday night. Mano notamruok nowach maka mokwongo maka ne jonjore. Ji nodhi kanyo gi trailer gi truck giro nang'o komeko kunye kanyo kendo dagole. Nowacho ni mano nok mano ok tij Kenha. Kenha oduogo luong mana bang'e. Mano kama girange kacha achiel kachiel. Koro en okang' moro ma jopiny rwako ahinya kaka ondike kar kanyo e itno mar 22. Gole no to en aena first step. Ndara no onego bed redesigned. Ndara no dwaro redesigning malong'o. Onego sirikal obed piny opar ahinya kaka gidwa ni ndara no obedi nikech Ndarano osekawo ngima ji mang'eny kanyo. Ma recent ni was just the latest. An kinde moko ne wawuok Nyahera kwaridore kanyo ero, noa e ik osiepwa moro. To gari machien tiende owuok. Tielo owuok, tielo biro. Koro gima nokonyo ni derepwa mane wan go gima nokonyo noneno tielo no ka biro moleng'ore ma tielo kalo go gari ma mbele ma both kendo kel midhiero. Ma koro ndarano an gima wacho ni onego sirikal obed piny malong'o o redesign ndarano. Nitie kaka ndarano en ga orido moro ma be ridore ahinya ma onego check ni ka brek ochot to bobedo nang'o. To geche maringo e ndarano bende onego otimnegi inspection, nikech ang'e ni timo inspection ne geche te ok en tich mayot, but as much as sirikal nyalo, kineno ka nitie gari moro machal ka gima en unroadworthy, ok onego bed ni oringo e nderni machalo kamano ero. Koro maeri en first step maneno ka en a good step, but more needs to be done. Nitie moko monego tim ma ok en chakruok gi giko. Golo roundabout en ena chakruok. Nitie gik mang'eny monego tim mapok otim. Kata mana derepewa onego ong'i ka giriembo malong'o. Wan jopiny be samoro kineno ka dereva ok riemb maber ahinya, onego watem loso kodgi. Koro mae en a good step, but it is not enough. Nitie mang'eny mapod nyaka tim. Aya, nyakoro Mojwang', dakika osekalo 36 en rito mapod rito ka mondo mi jaod bura ma Lang'ata Felix Odiwuor Jalas odonj e studio kar ka, ka dipo ni machiegni kode koro en obi e studio. Adak aywe masena aduogo ka kod gazet mar The Standard achiel kachiel nyakoro Mojwang' kae mondo mi warangi gimomiyo The Standard wacho ka ni en worst ever speakers. Anselo yango pod an kodi kar ka aduogo bang' ywe makawo sani ka weche mo ka nitie molokore ang' wakoni nyakoro Mojwang' wakaw ywe masani kaeto bang'e waduogo ka pod kod gazet mano mar The Standard. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Land Cruiser, beba hiyo kwa aende. Lete kifunguo. Haya kifunguo kwa Land Cruiser. Hao ndio wanafanya kazi inakuwa gumu hapa. Eh. We mama, we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Eh, Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi Jwang' machiegni pod wantiere kar ka gazet ema pod warango ka achiel kachiel ang'e noduogo kae koromo saa ariyo ang' wayudo thuolo mar twak kod jaod bura ma Lang'ata mano Felix Odiwuor Kodhe mano Jalas kochopo kanyo saa ariyo mar okinyi ma kawuono wadhi yudo thuolo mano mar twak achiel kachiel. Ansel pod wantiere kar ka to gazet mar The Standard ite mokwongo e gazet kawuono wacho kanyo ni speakers motiyo marach mokadho. The Star wacho kanyo worst ever speakers. Iwacho ni ero osewacho kanyo jatend piny Kenya oselando gigo matimore e od bura. Chal ni telo makare mokel tiyo ni e yo makare koso ichane e yo mane. Mano ang'e ni ite mokwongo gazet ma mabende nitiere kar ka to picha mabende oket ka wacho worst ever speakers to piny kar ka emokete picha gi. Ang'e ni ang'e thuolo mar neno ane picha ni achiel kachiel mano mar Moses Wetangula kod Amason Kingi. Weche mit ka Standard kaka jawachoga pile. Standard nitie kaka tinde omako lweny gi sirikal ma en boxing left right center. Gin chaka gima gikawo gini en 365 24/7. Giwache kanyo ni en Kenya's bold newspaper. Ero, ma eri e boldness ma jo Kenya osebedo ka dwaro. Nikech sani koro gimako lweny gi speakers ma kata mana pichni ma giketo ka ok gin pichni ma clear. Rakia ni mano be indication ni chal ka gima these are the two worst ever speakers ma Senate gi od bura mamalo mano parliament. To accusation ma giwacho kae ni nitie kaka gisebedo ka gi abandon, gi, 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 gin imparti-, gin, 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 gi abandon impartiality, matiende ni nitie kaka ginindo konchiel. Weche mag corruption, weche mag chal gima koro sani od bura dhi ne the highest bidder, matiende ni jalno manyalo golo omenda mang'eny ema yudo od bura. Osebed ki iseyogi Ne weche mopogore opogore mag mibadhi ne waneno kinde mag fertilizer mane weche mag fertilizer nochuo chieng'. Speaker ma od bura mamalo Wetangula ne bedo accused ni nitie kaka ne en impartial. Nitie kaka mana impeachment mar Rigathi Gachagua be nitie kaka iwacho ni ne gin ne gin ne gin ne gin ne gin ne ne gin ne gin gi partiality, rather nitie kaka ne ginindo konchiel ma koro ne gita wechego gi ng'wech ahinya ma ng'wejno ne nitie jok mane penjo to what was the need mar rush no. Koro nitie kaka nitie weche moko ma ok gidwa lose, but moko nitie ma ka interest margi ka nitie to mage ma gidwa neno ni odhi piyo piyo ma koro mano e gima koro The Standard oketo ka kang'iyo nang'o ni nyaka bed ni gin ema ginyalo bedo ni gin e the worst. Kamano. Kamano mi pek e ite mar 4 nyaka Ramogi Jwang' e gazet nogo mar The Standard podi e ite ma iye kar kae iwacho ni nitiere mago matimore e doho, matimore kaka sikunde bende itayo kod weche mamoko mapod nitiere. To momako wang'a e ite mar 2 ni nitie wach mag jotich. Answer. Nitie app moro miloso mano piny kanyo iwacho ni public servants to be monitored at work through digital app. Jatend migao owacho ni jotije mago mag piny owacho mano Godfrey Ruku koro lando lendo ma kama wacho ni kitiyo ne sirkal ibo bedo gi thuolo, sirkal bo bedo gi thuolo mar ng'eyo ni clock in sa adi, idonjo tich sa adi, iwuok sa adi, status mari mar leave chal nade, isedhi leave gi te, ise in e leave sano koso in kure, mondo mi performance odhi malo. Gigo waneno e kembe moko mag ji giwegi, sirkal odhi tiyo koso wadhi neno ka sirkal tinde ji wuok sa 11 gi te, nikech nitie jok maloro ga tich sa 8 kochopo odhi lunch to odhi lunch ode to ok oduogi. We amiyi example, nitiere weche moko mag nitie weche moko ma wasebedo kwaluwo kaka oganda e gwenge mag Maseno kocha cha. To nyoro nitiere one of the staff ma kono ero nitie kaka nyoyudo midhiero moro ero. Koro nikech achiel kuom gi oyudo midhiero, ing'e ni koro tich nochung' e ofise go te. Tich nochung' e ofise go te maonge ng'at manye tiyo e ofise go te. Koro magi maneno ka koro chak gima ikelo app ni mondo oti, nikech jo Kenya to osebedo ka ywak adier adier to en adier ni jogo matiyo e sirikal to samoro nitie kaka nindo e tich, nitie kaka kidhi ofise mag sirikal tibedo treated ka ng'ama odhi kwecho, ok ibed treated ka ng'at ma odhi kacha cha mar yudo ratiro mare. Nitie kaka gidonjo tich molewo to giwuok tich chon ka seche pok ochopo, nikech onego bed ni idonjo tich around saa 2 tiwuok around 5 depending on working hours mobedo stipulated ni, but gin samoro giwuok chon to gidonjo late to giwuok chon. Mar adek, wach mar ng'awo koti ofis, ng'ato to biro abira tich tineno mana koti ne mani kanyo the whole day, ikia nodhi kanye, kata mana kipenjo ni ni jal monego konywa ni odhi kanye. Gin gi weche moko ma ok kony oganda, tije mag oganda to chung', procedure mag sirikal yware ma kata mana gimoro kaka uploading document kende kidhi e portal mar sirikal iyudo ka yware, link is ever down. Koro magi maneno ka nyalo bedo ni nitiere jomoko manindo e tich. Gima penjo ni app ni ng'ano madhi monitor en, nikech kapod en ana jogo mag sirikal to ma eri en another opportunity mar mibadhi. Gin be gibo wuok chon. Kata joma monitor be bo wuok chon, gi monitor from home. Donge abro chuli achula to ka in ema monitor abro chuli, ah bwana, adhi e orak moro ka, dong' kaduogo to amiyi gimoro. Iketo na hours ma nikech gicha en ena software inyalo kata in inyalo key in data. Ai, Nyakor Ramogi Jwang' iwacho ni mano mag bero chenro mopogore opogore. Weche mag drama festival Nyakor Ramogi Jwang' iwacho ni koro joma chuo obedo tenge, nyiri lilo ema koro yudo loch margi. Mano ndik kanyo iteno mar 2 wacho ni art stage loses boys as girls dominate festival. Mago mano rumo kacha e county ma Meru, kendo iwacho ni gin sikunde mag nyiri mathoth ahinya mano timo maber. Mano moting'o top performers, mago moting'o kaka Karen C Girls, nitiere Precious Blood Riruta, mano mar nyiri bende Moi Girls Nairobi, Nyamira Girls, Tigoni Girls, St Joseph Kitale Girls. Mano kama ne gi cement dominance magi weche mag tukego mago mag drama kuonde mopogore. Bende ing'e ni nyamburko ma koro dibed ni kae kata kimako kata e weche mathoth mapod timore kar ka achiel kachiel. Ansel, ang'e nitiere matimore ite mar 3 to mokwongo ayud pachi kotenore kod joma chuo e weche mag drama festival ka. Ma nyiso anyisa kaka empowerment osebedo gi imbalance, nikech empowerment ahinya ahinya iyudo ka tinde gin weche mag nyithindo manyiri ema empowerment ni kuomgi ahinya, nyithindo machuo To owach ni in ng'a dichuo, iwacho ni wuoyi tho oko. In kisebedo ng'a dichuo to koro kisedhi oko to koro in ng'a ng'ana kaka idwaro kaka ng'ama dichuo. Koro mae ema aneno ka nyalo bedo ni kelo midhiero e weche aina gi. Nitiere magi gin gik manyiso sirikal ni there's a lot of work monego ket sana sana sani koro ne nyathi madichuo, ma mondo empowerment mar nyathi madichuo bende koro onego oting' malo mondo balance no obedi. Kamano to imbalance no pod bro mana bedo. Kinde machien kocha nwaneno ka ne en nyithindo manyiri ema ne ni piny, sani koro waneno ka nyithindo manyiri ema ni malo. Mano tiende ni it's time mondo wa revise empowerment programs ma wan go mondo include both gender, include nyithindo machuo, nyithindo manyiri, nikech ka koro 45 out of kwan madhi mana 140 ka 45,000 kende gi nyithindo machuo. Of course nitiere kaka data ni bende ok miwa full information, ma nyalo bedo ni nitiere kaka lack of information bende nyalo miyo wabedo gi conclusion mok owinjore, but an neno na en wach weche mag empowerment balance nyaka bedie. Sama wajiwo nyithindo manyiri, ma yiego ni nyithindo manyiri nyaka jiw, wajiw nyithindo machuo be mondo balance no bedie. Kata kaka mano to gini biro chako neno e kuonde mag tich, biro chako neno e kuonde mag doho, kuonde mag keny, kuonde mag weche mopogore opogore. Koro mondo imbalance no bedie, midhiero kik yudwa mbele kocha cha, nyaka wajiw nyithindo machuo to wajiw nyithindo ma nyiri be. To kaka isewacho no, sani koro court ne oseng'ado ni ka i smuggle goods kata ikelo goods Kenya ka yo ma sirikal ok oyango, ok ichulo osuru, to nyaka gari mikele godo cha koro mano be bedo mwandu sirikal. Koro tek nikech nitiere kes moro manye doho moro nyong'ado ni gari moro ma Mark 2, Toyota Mark 2, mano bedo release to ng'at miluongo ni Moses Wanjao gi Gichuki, ma koro nobedo charged gi offenses adek, but gache no nobedo released. Court moro nyo revise ng'eto no mowacho ni sani koro nyaka gari no en mwandu mar sirikal. Koro sani ng'e ni kikelo goods, aneno kaka samoro ng'ato dhi kata mana Uganda kacha koduogo duogo gi goods, ng'e ni goods go oyangi mondo gibi Kenya ka. Kok oyangi to ng'e ni gachino bende sani koro sirikal osewacho ni gachino idhi kaw bedo mwandu sirikal, ibro forfeit, in other words. Koro gachino ok bibedo mari. Koro nyaka ibed careful sama iting'o goods kiwuok godo pinje maoko, ni ing'iyo ni goods gi oyang gi mondo gidonji, to ka gidonjo, jalni ochulo osuru e yo madwarore, mondo kik imbe yudri e midhiero no, nikech maeri koro bro miyo ji wito gechegi. Samoro in aina ng'at ma innocent ni omiya miyo rak ni dhi kawna goods koa kacha cha mondo ikelna, sani koro gechego be koro ibro chiwe e lwet sirikal. Koro mojang koro gibed kanyo niero ikaw okaw gi e yo machal nade, kendo kiwuok kanyo iwacho ni ma dhi bedo kanyo ka itimo kaluwore kod pen chike ma pacho kae. Mano Diana Kavatsa ma bende ne ogolo ng'eto ma kamano, mano jayal bucha e doho mamalo ma pacho kae. Piny kar kanyo nitie sigana moro ma Siaya nyakoro Mojwang iluongo gi ni Nyamrerwa, kendo inya bedo kanyo ka inene e kinde moko machon mano ka intiere dala, ka intiere kure. An kata dongo e kaunti ma Kisumu to ne wantiere kodgi. Wacho ni mane ni machiegni ahinya gi dala. Wa jok mane timo gimoro ni TBA ni traditional birth attendant machiegni gi dalawa ne wan gi moro, mano ne min okal mano to ka baba omwenga duka ma Nyalenda kanyo nochiegni korwa kabisa. Kanyo neno kaka mine donjo ni dhiro wechi dhiro joma mine, kendo kanyo ema moko bende ne konyore kendo nokonyogi kanyo. Iwacho ni kaluwore kod sigana mondik kar kae, miyo ni manyinge Mama Caroline, iwacho ni kiwinjo nyinge e kaunti ma Siaya ahinya alwora ma Nyangera village mano West Imbo, en gino makelo geno ne mine moko ma ponono bedo kacha ka geno olalnegi e weche mag yudo kony mapiyo kendo mayot e yo makare. Iwacho ni nochako sani higni 66. Ochako tijni koja higa mano koro mano biro 20. Nikech osetime kata kuom higni 40 giduto kapod en gimoro ma pod omedo mana rango. Iwacho ni from life's first cry to last goodbye. Mano sigan Mama Caroline mantiere Siaya County. To ka en kata nyamrerwa kendo nitiere some traditional medicines kata mana medical practices moko ma sani ne konyo oganda, but sani koro nitie kaka wasegwenyre kodgi nikech lony bende osemedre to kinde bende chal ka gima ose improve. Koro gima an awacho en ni ji aina gi ka nitiere moko ma pod nie sirikal onego kawgi o train gi nikech nitie kaka gikonyo ji e gweng' kacha cha. Kaka isewachono, nyamrerwa konyo mine moko, nitie kaka konyo mine moko e weche mag nyuol. Kidhi kata kaka gi prepare i ne gikonyo ga ji prepare for process ma nyuol no. Giwacho ni gin kindego ne kaka koro miyo miluongo ni Caroline Jumani en owacho ni kindego notiyo maonge stima, kuonde manotiye ne onge pi, ne nitie midhiero mopogore opogore ma conditions go sani koro chal gima koro sirikal temo improve gi nikech e higa mar 2011 nobedo community health volunteer, ma mano koro chal gima sirikal no recognize officially. Kaeto neno manyuol, but koro otemo konyo gi tuoche moko mopogore opogore e gwengego nikech gin e jok ma kituo to ging'iyo, gi make sure ni gichopo iri, gikonyi kata kapok sani madhi osuptal osuptal ochopo. Koro ywak dwacha en ni ji aina gi sirikal kose identify kik witgi awita kan tenge ni ni un kinde u osekalo, sani wan gi lony manyasani, but sirikal otieg opuonjgi nikech gin ema be gikonyo kata jogo ma mani under special treatment, kaka jogo manigi HIV, gin ema gi make sure ni jogo okaw yedhe, jogo manigi tuoche mag kaka kansa ma ing'iye irite dala, gin ema gi make sure ni thieth ochopo negi to bende gi gimuonyo yath e sama kare, gi maintain dose. Koro tijgi to pod important. Koro manyalo bedo trained obed trained, ma sirikal nyalo duoko e skul kata mondo rang'iny gi omedre, bende sirikal oduok mondo rang'iny gi omedre. Mano e gima aneno ka nyalo konyo. Aya, koro mojo ng'ite mar 4 chal gi mano warango bende e gazet mar Daily Nation. Iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto osingo kanyo ni jogo ma kawo jood bura makawo asoya ochopo kama koro meko nyaka koro bende iwacho ni makgi. Ruto vows arrest of MPs collecting bribes, but will he walk the talk? Answer. Penjo maduong' ahinya mantiere kar ka. Aneno ka norange kocha, iwacho ni en mokwongo nitie ng'ama iluongo kacha ni chair of welfare Ero. e komiti ka komiti. En tije dipo ni en e jachok osuru. En e jachok osuru. Koso chalante, en osuru michoko kuom jogi jotelo ma ochopo kar kanyo. Watchdog role ma itimo kod od bura kata komiti. Dipo ni en moro bende mabedo kacha kadok piny. Omera otek ne jo od bura wang'ni. Nikech jatend piny nyopenjo ni chairman mar welfare ni en ng'a? To pesni mochoko tero kanye? Nikech pesni giwacho ni ok chop e od bura, chopo ne a few individuals ema pesni go dhi ne. Tiyudo ka komiti ka komiti nigi chair mar welfare. Chair mar welfare no tije en ang'o? Mano e gima nyo jatend piny penjo ma pok oduoke, ma pok oduoke nyaka sani. MPs moko be oseywak ne Speaker Wetangula gi Amason Kingi ka giwacho ni jogo ema koro osebedo ka jiwo mibadhi, jiwo mibadhi ga kweda e od bura mamalo gi od bura ma Senate ma gichung'ne. Kaluwore gi chik, Speaker onego bed ni oversee gimiluongo ni orderly flow of business, matiende ni kaka itayo weche mag parliament gi Senate. Speaker ema onego bed ni ng'iyo ma matiende ni orderly ok omino ni en ochan to en ochanre to onego bed ni oluwo chik. Nitiere kaka chik oyango ni mae procedure ma od bura onego bed ni tiyogo, to samoro jo od bura gi jopiny be osebedo ka ywak ni speakers gi chal ka gima nitie kaka gin ok gi ginindo konchiel, mibadhi be chal ka gima gin be gin e jogo ma push for mibadhi gi weche mamoko. Koro mage e gik ma jatend piny e wuok ka kata mana Soko Uhuru be jatend piny owuok kaka lose wiye wacho ni welfare person no En ema en ema ojiwo soko huru. Soko huru tiende ni sama in gi case e dho senate kata dho od bura mamalo, to luwore gi kaka in gi pesa. Ka in gi pesa to case ni no ibiro loki, to kionge pesa to mano to koro idong' kendi. Weche mag watchdog role bende ni ka. Iwacho ni MPs onego bed ni gin role gi en watchdog maonge interfere, matiende ni oversight. Onego bed ni ging'iyo ni national government otiyo nang'o, kata mana ka en senator, ng'iyo ni county government tiyo nang'o gi gomenda, kata mana itayo nang'o. To mano gin gik gisebedo ka ok winjgie sana sana. Senate ing'e ni ok awinj kata ka giloso e wi, apart from Sifuna ma samoro jaloso e wi Nairobi. Senators moko gi ok awinj ka loso. Kericho wang'e ni nigi shida ma gavana gi nyocha obedo impeached. Pok wawinjo senator kowuok kawacho ni maeri e gima nyotimore, maeri e gima rach matimore. Pok wawinjo, nikech debed ni senators timo oversight margi malong'o, impeachment mag governors moko dikoro ok timre, nikech de gi correct governors, de gi, gi correct gi. Amiyi example, kata mana gwenge mag Migori, kata mana Homa Bay, lwenje moko mag josiasa osebede. Samoro idwa winje ni senator wache ang'o, senator wache ang'o e wi wachno. Tiyudo iyudo ka senators oling' aling'a, kata mana jood bura be samoro iyudo koling' aling'a. To koro mano e gik miseyo gi godo nang'o ni ok giti tijgi. Aya, Ansel, weche thoth ahinya mantiere kar ka. Sa 2 oseromo, we watieke gi kae. Kawuono gazet wasomo, ng'ama ok osome, awa litha litha. Nyakoro buja wadhi wasoma ne mantiere e gazet ka kawuono. Agoni erokamano Nyanselo yangu kuom bedo kod odiochieng' ma kono korango gazet ma kawuono. Nyakoro Ramogi Jwang' nakeloni gazet, pod antiere kar ka kod twak mar chal mar piny Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, orito masani. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ng'i cham magi kinde ka kinde. Kitwang' maber kuom cham ma ikano mondo ing'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik ikethni cham. Be in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama? Ere tiende gimed ketho chambi? Ti gi Scanner Super, ma en arita makare mar geng'o kute ei dechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Nachiwangi mana kuomi, to in imiya ang'o? Nachiwangi mana kuomi. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana *812*784#, to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Chandrika, koro ere richo kanyo? Gochne Rajiv mondo iwachne nobi kae mapiyo. Gima rach ni Rajiv sani ok mak simbe, asegochone mang'eny ahinya. Ka waya biro fwenyo ni an e jaricho kae, ting'e ni obiro dhawona malich e nyim ji te. Iseyudo nyodo nikelo nyako, nyako chia olokore nyajaluong' ng'ani sandi nang'o, nyako chia nigi Nyako jalo siko kachandi gi mon. Kochia temo kadho nowacho. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kiketo e chunyi tiketo e pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech eh, en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo gigo mausre kendo gi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Nyakwara Moge Jwang' oyawre kendo machiegni. Wantiere kar ka chenro mar ru piny twak marwa e chal mar piny Kenya chako sani saa ariyo osekalo dakika abiriyo mar okinyi ma kawuono waserango gazet maling'ling' matimore kar kacha kod mathoth ma bende wabedo kae ka waluwoni Nyakwara Moge Jwang'. Okinyi ma kawuono wadhi bedo kae ka warango chal mar piny Kenya to ahinya Siem mochiw ne jood bura, mano mamalo kod mano mag Senate, kaachiel koda ka winjruok mar tiyo mar ODM kod jo UDA e bwo riwruogno mano mar broad base ni to gidhi bedo ka gisudo e yo machal nade. Adhi bedo kodi ka Nyakuro Mogi Jwa mokwongo antiere kae kod jaod bura ma Lang'ata Felix Odiwuor, Jalas osedonjo e studio kar kachiel kachiel. Omosi oganda wa kae to bang'e wachak kod sigana ma bende wadhi winjo kae molosno okinyi ma kawuono kod Walter Nyambaga kae to bang'e wawinj mar Cynthia Onyango. Mano ka wabiro kaachiel kachiel. To ng'e maber ni sani Nyakwar Ramogi Ajwang' weche mathoth ma nitiere kar ka wadhi bedo ka waluwo, wadhi bedo kae ka wawinjogi kawuok kuom uh, sigendgi duto ma wantiere godo kar kaachiel kachiel. Uh, Jalas, oyawre. Oyawre ahinya. Ichiew nade? Achiew maber. Idhi nade? Akwe. An be an kare. Antie safar te asedonjo dala ka. Jo Lang'ata wacho nade? Lang'ata ber kendo Lang'ata okwe. Kendo wamor ahinya ni tich tire e, e od bura ma Lang'ata. Eh, weche ng'eny to ka weche Sa matin. ng'eny eh, weche ng'eny sa matin iwinja baba eh, koro maduong' malich en ni tich tire kendo en thuolo makare mondo akaw kendo thuolo ni mana duoko ne jo Lang'ata erokamano kuom miya nafas mar bet jaod bura ma Lang'ata eh, the 13th parliament ok en wach matin bet eh, jaod bura ken bing'e wachno Kona pok abedo. ok oyot kano koro en upgrading to ne waduogo wawacho wach pi eh, e od bura ma Lang'ata pi en ga tabu ahinya sana pi wach pi ing'e ni samoro amora miwinjo ni pi theko Nairobi kumoro mokwongo ing'iyo ni Lang'ata nyaka, nyaka bedi en eh, koro the Northern Water Collector be rumo and sani waketo pipes manyien madhi kalo i Karen nikech masani ya Kabete to kokalo Korero ka kelo pi mondo ochop nyaka Lang'ata mm -hmm. Wakwalo gi rieko odhi ochung bende miwacho nitie gi tabu mane osechiw lendo kod jo Nairobi Water ni ponono dhi bedo gi ng'ikruok matin weche mag pi e juma ma wantie ni. Aya, nyakora Ramogi Jwang' weche mathoth ahinya mantiere kar ka. Ang'e ni ang' warango ber ber waseng'e kaka jo Lang'ata ochiewo jaduond margi nitiere kar ka. To mokwongo romo moro otimore Karen. Mano bende kama Jalas orito. Ang' wawinj ane kae kaka achiel achiel wechegi nobedo. Walter Nyambaga noikonwa sigana ni kaeto bang'e waduogo kod twak. En romo mokwongo mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM e kod mago mag UDA. Bura mane ochwo e kom kod ogai mar ODM Raila Odinga to kod jatend piny William Ruto mar UDA. Ka ema lalruok e kind jood bura kod ogai mag duond buchegi go Obai nyong kendo balo kod jatend piny William Ruto mane odunyo ndim kod jood bura ma itudo kod choka soya ne jokomiti pesa manyalo romo milion 10. Kata kamano jokombe motisi ni welfare go chwe leny kod omenda go miro. Ruto ochiwo ranyisi mar pesa mane ochiwe e kadho chik mar luoko pesa pachoka. Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, munisikie vizuri, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? No. So, going forward, si tunataka tukubaliane? Si we are one team? Yes. There are people who are destroying the credibility of parliament. E kinde soko wang' jo od bura, od bura mar Senate bende ok otony. Ka Ruto oko ni Senate ma sani jamna yukore nyowuoyo. Tielo ni Senate koto governors pesa maromo milion 150, pesa mowinjore okony loch gwenge mag counties e weche ma Odinga e osiro. The latest Soko Huru in the Senate. I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Where? Is that his money? That is money that belongs to the county. Gikoni mondo otiek mibadhi pacho ka, to nyaka kaw okang' mar chik ne jo od bura maluokore kod mit bili e od bura. Okoni nyaka maki kendo yawnegi bura. Parliament, Your Excellency, the Constitution says discusses matters of concern to the people. The parliamentary group today also is discussing matters of concern to the people. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Ogai mar ODM Raila Odinga bende okoni Senate obedo chien menyo tije mag governors mondo MCAs okaw tijego motegno. Raila bende okoni jo od bura owe kod omenda mar NGCDF e lwet governors. Senators, if they do not oversight governors, and I see the presence of Simba Arati, it is a known fact, Your Excellencies, that there will be no oversight, meaningful oversight from the county assemblies. Parliament is not supposed to be implementing. Parliament is supposed to be oversighting. It's not oversighting. Secondly, there is only two levels of devolution. There's, I mean, national and one level, county. Constituency is not an element of devolution. Devolution remains at the county. Down there, the constituency, the county government does implementation of the projects. There is need for us as a nation to distinguish between governance and devolution. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano ahinya Walter Nyambaga, kendo kanya kama chako godo twak antie ka kod nyar bura ma Lang'ata. Jalasi pani kae kama mibadhi chako koso mibadhi oyudre kodhi nyime e od bura ka. Ma koro iwacho ni asoya osaso od bura kendo jamna ni chal ni yukore ahinya ne un e od bura. Kaka iwinjo jatend piny owacho ni nitie jok moko ok ji te. Kendo ka nineno clip no maber, owacho ni is a consumer of raw intelligence. Matiende ni ong'eyo gima dhi mbele. Ing'e ni Ng'enyne kaka first term members of parliament, mokwongo mondo ibed kata mana chairman mar committee tek. In mana member kanyo. Koro seche moko kata ni jamna oyuki, seche moko ok dhi kata mana choponi, seche moko ok idhi ng'e kata ni jamna notimo ang'o, noyuki. Iwinjo? Koro mano e gima ne jatelo temo wacho. Ni nitie e kind jood bura mamoko moseng'eyo kendo kawo asoya kowuok kuonde mopogre opogre nikelo ni members to gichamo gin giwuon. Nikech kata ka niwinjo ka nowacho jok mane omi milion 10 no to penjo ni be nochoponu, donge iwinjo ka galamoro te owuo ni onge ok nochoponwa. Matiende ni nitie jok moko e iwa kanyo ero machamo asoya no, ok ji te. An kaka Odiwuor kode- Ichame? Ah, pok abilo ba. Yare donjo. Pok abilo nyaka nadonj kanyo an pok abilo asoya koya kumoro amora kabisa. To ka jatend piny Kenya loso William Ruto to owacho ka ni omenda ni kata bed ni gole ochopo ne jok moko matin to jok moko ok ochopne. Dipo ni jok moko ochopne gi emogolo wach ni ero gini ok chopi. Gimoro ma diwach ni ich lit moro mantie. Ok kata ni ich lit, ka niwinjo kaka nowacho ni is a consumer of intelligence. Iwinjo? Ong'eyo ni jok mage manochamo gini to jok mage manotimo ang'o ema nokwaye. Koro ok ochuno ni nyaka odhi ong'e odhi ong'e ni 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 ni, ni gini no, gini noya kanye kata ni ng'ama noyude iwinja. Lakini ong'eyo ni ng'a giri ema ne okwa pesa. To bende kama entiere kar ka nikech en paro moro ma pod biro achiel kachiel. Ang'e ni wadhi yudo thuolo mar winjo maling'ling' ma pod nitiere kar ka. To ka jatend piny Kenya dhi nyime to wacho ni asoya ni kama entiere kar ka ichiwe kendo en mana gima nitiere ei od bura ka achiel kachiel. Dipo ni od bura ka e iye e kuku mare koso okere konde duto nikech koro kiseyo od bura kende tiweyo okang' moro machielo dipo ni mano rem machielo mantie nikech moko wacho ni ero jood bura moko ma bende bete assembly mibete wacho kar kanyo ni jatend piny bende executive lwetgi ok ler ahinya kama gintiere. Sana sana an adwa mana wuoyo e wach od bura. E kuma nang'eyo. Ok dabed kae mondo achak wacho nang'o ni judiciary chal kama, executive be chal kama. Kaka niwinjo kaka nowache no, ni nitie jok moko e kindwa machamo asoya kendo kwayo asoya. Iwinjo? Matiende ni od bura ok ler kaka iparono. To ng'enyne seche moko an anyalo bet kae awacho ni o ni pok nachame to kara intelligence ma mare cha osefwenyo ni jalas be timo ang'o? Jalas be chame. En mana an be kaka aduoga koni Cleophas. An kata mana kumichiwa soya ni kata mana chairman mar welfare mar kamati mantie akia kata ni en ng'a. Nikech ok en gimoro miyiero ni koro ni kawuono in e chairman mar welfare in emidhi chung'ne. Nyore kafwenyo ni kara ei kamati wa ka nitie chairman mar committee, deputy chair, aeto nitie chairman mar welfare mosebet ka chamo gimoro to ok chopnwa. Ma mane e jasol osuru. Mane jasol osuru. Aya, mag paro gi kanyo. Ang'e nang'o dogo mondo warangane kama chielo mirango credibility of parliament. Ang'e nang'o wayude mbele ka. To bende nyaka romo gi jowang' watudre kaachiel kachiel kod jaod bura mano ma Suna West ma bende osedonjo e studio kar ka. Omoso okinyi ma kawuono mar mondo bende warange wane kaka wasudo. To emomiyo waparo e weche mag mibadhi kata asoya mantiere e od bura. Mheshimiwa Peter Masara oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleopa. Mokwongo adwa moso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawre uru kendo ng'ato ng'ato omul tich kama ne otiye kwasetieko twakni nikech luchi ema pidhi. Adwa wacho ni Kenya dhi chako bedo kama ber. Ka jo Kenya te nyalo wacho ni golo asoya rach, mano Kenya dhi bedo kama ber. Omiyo an napuoyo ahinya gima rais nyowacho. Ka nitiere jomoko matin e parliament makawo pesa gi nyingwa to ok kel. E juma manyien jotelo mag parliament dhi dhi retreat. Wadwaro ni nyaka oluong nyaka jokombe mag welfare gi mondo wang'egi. Kech wakiagi. Imbi kiagi. Amba kiagi. E komiti ma intiere. Asethagora mondo e bura kare ji to yudoga pesa. Omiyo an adwa ni jakom, adwa kwayo speaker gi leader mar minority gi mar majority giluongnwa jokombe mag welfare gi. Masara, an gi penjo. Mondo watimre nade? Wang'egi ni gin ng'a mondo mi pesa mane gikawo gi. Adhi akaw mara kuomgi mondo aduok ne sirikal. Ka sa olewo. Ah, ah, donge idwa mak, donge rais nowacho ni idhi makgi. Jok manyocha kawo pesa, ang'e ni gima rais nowacho cha ber kabisa. Ong'e gigi ma ka en Masara to ong'eyo ni Masara nokawo E jakom pesa. welfare. Welfare. Kendo wabiro kwayo president ni ka speaker ok oluongo jokombe welfare gi, to en ema oluong gi State House to makgi. Kamano. Bas jofwambo umbu golnwa picha jomomaki State House jo welfare gi. Mondo mi kata kotwegi to wadhi wakawo mtoke moro manochung' e parliament wauso wa recover go pesawa. Ah, mano pes welfare. Jalas. Adawe ni kata wan first term gi ema wakia jogi. In be kia gi? Jatelo an a samoro an ga maonge siling maka siling kare chiedho. To chakre kawuono abro ng'iye lakini gima nakwayo jo Kenya adiera mantiere gimiluongo ni asoya ni mono wadongore. Jo pesa ma wadhi waole pinje maoko ma wachulo gi interest. Debed ni wanyalo kawo pesa ma wachoko at a given point ja ker ma osedhi dala Uhuru Kenyatta nowacho ni wawito bilion 2 Odiochieng'. pile ka pile e corruption manyiso ni e dwe wawito bilion 60 60 kigo gi piera gi dweche 12 nyiso ni wawito bilion 700 gi wiye, almost a trillion. To pesa development ma Kenya ka en that figure. Go pesa ma wachulo gope to gi joma oretire to gi interest en almost trillion 1 gi point 3. Ka pesa ma corruption dhi ni nyalo lor dhoudi te, nyiso ni pesa manyalo dong' mar dongruok nyalo bedo mang'eny. Adani magi kane winja ne duond jatend piny Kenya kanoloso kotenore kod wechegi mago mag mibadhi ka ahinya asoya to ting' mar od bura en mane? So, going forward, si tunataka tukubaliane, si we are one team. Yes, there are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Jalas, owacho ni we are not going to shame them, we are going to arrest them. Meko, miwacho nitie list moro mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nogolo nowacho ni en list of shame. Chal ni jood bura osebedo ma wenge tek, moko kuom wengegi tek. Ma kata gol list mar niero wiyi dhi kuot, wich kuot tinde onge. Iwacho ni en yaka yaka maonge wich kuot moro amora mantiere. Bende jatend piny Kenya dhi timo gima wacho ni walking the talk kose mana mbaka misikego kinde ka kinde? Ok apar ni wang' ni en just walking, en e mana wuoyo awuoya. He must walk the talk. Nikech owuoyo e credibility mar od bura. To seche miwacho ni od bura nigi anjawo, onge tiende kata mondo wabed kanyo. Nikech jopiny oorowa kendo omiyowa thuolo mar chung' negi ng'iyo ni tich tire e gwengewa gi kuonde ma wachung'ne. To ka koro od bura emiwacho ni nigi anjawo, to jatend piny wacho ni ok wang'ni ok ma, kata mana wacha wacha wang'ni to wadhi makogi. Ber ka koro ma chako ka example mokwongo ni Cleophas Masara Jalang'o un emokawo asoya magi un kendo wachako kodu e umako bro yawo kendo bro miyo od bura bed kumoro ma kata kidhiye ting'e maber gimoteri kacha ok abiro chamo asoya ka gimokela ka en tiyo kendo ng'iyo ni japiny oyudo gino modwaro. Nyoro kane jatend piny wuoyo, nowuoyo kata mana e wach kuma ne Kenya nitie higni adi from 1960 kane Kenya chal gi Singapore ne ang'e ni nukawo mana clip mar gine mar asoya no, lakini kane pok ochopo kanyo nitie gik manowacho mowacho ni ang'o mamiyo Kenya thirno e yore mag development eka wach corruption odonje ma en owuon en gi maono maber mar ka ng'eyo ni buche ma pesa kale mang'eny gi idino. Tidwoko e weche mag development. Ji dwaro osiptal maber, nyithindo dwaro skunde mabeyo, pi dwarre e udi, stima dwarre e gwenge. Iwinja? Programs mag sirikal gi ber kadhi mbele. To kapo ni nitie jogo mamiyo gigi ok nyal timre mana nikech asoya, onge tiende kendo wuoyo kendo mana kaka nowachono, jogi ber kimako kendo iwacho niya mbunge nigi ma gi ma gi ma nokawo pesa mane ochamo asoya mondo gikal gini gi gini gi gini e od bura. Nikech e kamiti seche moko iluongo kata mana minista, penjo owuok ka gi kae, nang'o momiyo gini gi gini pok otimre. Seche ma jo komiti odhi mokawo pesa mochamo, kata mana penjo mane jopiny penjo gimomiyo programs gi nok timre cha dhi lal nikech ripodno kendo koro ok dhi chopo e bunge kaka ne ber kane idhi kele. Nikech kane en report marach tinisemiya asoya matiende ni komiti dhi soye bwome bwomesa ok dhi chopo. Be watiyo ni japiny adier? Onge tich mwatiyo. Matiende niya kaka ne jatend piny owacho ni jogi kendo koro wang'ni ok mana wacho niya ni ng'ane nochamo asoya, gin jok maber kane sanie nyinge gi nosegol ma jogi ne jok ma dikoro nosemaki. And that will be the first example ma jatend piny nyalo chiwo ka adier odwa gore gi weche mag mibadhi. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Masara, arwaki e twak bende. En wang' teko ma jachien. Ng'ato nyalo penjo ni gima timore e od bura, jaod bura ma ponono nitiere kar ka kaka jakom mar welfare ni entiere kar ka, to jogo ma orito ok nyal yudo thieth makare, jogo ok nyal yudo sikunde makare, kata gik moko matimore e county, iwacho ni ok en kata od bura mamalo kende kama untiere, entiere nyaka e senate. Jogo monego bed ni timo oversight e counties, weche mag pi maler ma wacho ni ichwalo e counties kod weche mag somo mag ECD ok dhi e yo makare, to omenda moko winyore mana e od bura ka, omenda monego bed ni chopo ne japiny. Bende iwuono miyo jood bura moko kibaji ni ponono japiny ok yud gino makare monego bed ni oyudo? Cleopa, en gima lit ahinya ka nyathi kich ok dhi sikul nikech omi corruption ikwalo pesa mane onego odhigo skul. En gima lit ahinya ka dhako moro tho e kor yo konyuol nikech yo mane onego otere osiptal mapiyo onge kata ambulance onge. En gima lit ahinya ka ng'ato tho e osiptal ni yath onge because of corruption. Mano emomiyo ineno be jomoyudo mwandu mang'eny e yo magalagala gi be kata ka gisewuok e ofis to ok giwinj ber pesani. Omiyo an nawacho niya, wawe wacho ni koro nowach wajumbe. Gini wachak gi jaduong' gweng'. Kene ipogo lowo to jaduong' moro ne nokawo pesa report gini. Wadhi e chief, assistant chief, chief, japuonj, ji te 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 corruption omako ji te. Omiyo corruption onego wa stop mondo mi wane ane ni to pesa di ma wanyalo yudo to gik moko. Ing'e ni inyalo yudo kata nitie jomoko manie offices manonyiewo mana tich. Manyiso ni gik moko ok dhi maber. Inyalo yudo kata mana e kanisa jomoko manoyier mobedo pastor to nok qualify. Mano corruption. Inyalo yudo ng'ato bishop to nok qualify, noyudo through back door. Mago corruption. Omiyo wawacho ni corruption en gima rach. Gini koro dwaro lamo to kaka wuon piny nosewacho ni owuok oko, mad Nyasaye miye teko. Mondo mi welfare chairman ochak gi parliament. Kosechako gi parliament, to wabunge gi yudo pesa kamoro. Ka en principal secretary, ka en cabinet minister, chak mak ji 3 4 5 6 7 to tergi e court. Kendo kik tergi atera e court, twegi. Ing'e ni Kenya ka, inyalo yudo ni ket mar corruption kawo higni 10. Ma koro witnesses te osetimore nade? Osetho moko onge. It happens ni an asebedo e committee mar audit e parliament mokwongo kendo sani nabede kuom higa 2. Asebedo trained kaka mjumbe gi pes jopiny e pinje mopogore opogore. Osetera nyaka e piny moro ni Isle of Man, the first the continuing parliament mosebedo mang'eny kana dhi timo weche kaka inono wach mag kaka omenda mar sirkal tiyo. King'iyo gigo gi wang'i to kata report ma committees mag parliament osetero ne DCIO, osetero ne anti-corruption, o recommend mondo omak ji, iyudo ka jogi ok maki. Omiyo wan ok wadwa wacha wacha. Be ok wadwar ni siema siema wang' jotelo kende. Action ema koro next. Sani walil, noseluongwa ni walil kaka wajumbe. To president nokonyowa. Nowacho ni wajumbe moko matin kawo pesa to ok timre nade ok chopi. Nyiso ni ok wate. Noko be Parliament National Assembly nokowacho ni nitiere soko huru. Soko huru nowacho ni nitiere e Senate koni. Wadhi winjo To gima napenjo, apenjo ka an e citizen. Ang'o miyo gavana moro nyalo kawo milion 150 to tero ne ng'ato to oonge? Ang'o mamone gocho ne jo anti corrupt? Kichwo Unda. Ere kaka inyalo kawo milion 150 titero ne ji 60 mondo pogi to in to iler? Dak nigo sim ne president, dak nigo sim ne anti corruption, dak nigo sim ne DCIO, manyiso ni ng'ama ne tero pesani ne en corrupt. Omiyo nyaka ji te wawe wacho ni ng'ama kawo pesa kende, ng'ama kelo pesa be en corrupt. Nitie gima odwa umo, kata nitie gima ok ni kare modwa dhiro. Wan kaka wajumbe, nakwayo wajumbe wetena. Ok wan special, en kuom ng'uono emomiyo wan jotelo. King'iyo constituencies moae, ok wan e joma riek mogik, ok wan e joma omewo mogik, ok wan ma jog gi ng'eny. Ah, en ng'uono. En ng'uono ma Nyasaye omiyi mondo itinego joge. Mondo mi chieng' moro ka piny pinyni rumo, to kik yali ang'aya. Biblos wacho ni ka jatelo maber ni e piny, to jopiny mor. To ka jatelo marach ni e piny, to jopiny ywak. Kik ing'i president kende, kik ing'i governor kende, kik ing'i MP kende, kata in dichuo mane ot. Kok in dichuo makare to dhako gi nyithindi ywak. Mano corruption, ok iting' nying Nyasaye malo. Kata in mana jadhir wheelbarrow, to jo jok ma keto msike e wheelbarrow ywak ni iwuodho ga lewni. Kata ichajo bei malo. That is corruption. Wating'uru nying Nyasaye malo kuom kipawa manomiwa. Penjri ni Cleopa in kama ibedeni. Sama jopiny ywak be iwachoga koso mana ka owach ni wajumbe corrupt kokuketo headline maduong' to un bende sama samoro jopiny ywak ok uwuo. Wawuoyo. Hapana. Wawuoyo. En mani un ok undikgi, wan ema wandikogi. Wan ema Mane wandikogi ka. corruption wadwaro niya sani onego bed ni nuse mondo state house mondo ukon rais ni jomong'eyo ka omiu kiny undiki e gazet mondo ji ong'e mondo ng'ato ng'ato e constituency ne chak chwade gi kono. To donge wan ok wanyal chopo ne ja rais wate. E omiyo waoro un kaka jood bura. Ka waoro jalang'o sani mondo mi jalang'o odhi e state house. Apenjie Mondo mi odhi okone achiel kawuono kachiel. kade kawuono gokinyi ma kar luongowa gokinyi kae gi Masara kade uchiew gi kamera te to dhi State House gate B kacha to yaw gi to wacho ni kawuono wadwaro romo gi jatelo mondo okonwa ni jog gin ng'a gini. Iparo ni dok oyawnu? Kata in ing'e ni ok nyalre. Iyawonu bwana. Tapenje Hussein donge nutiyogo e media ka donge tinde en state house ka dupenje ni bwana wadwaro neno jatelo kata ondiknwa jogi mondo kech en gi the right is the consumer of the raw intelligent manyiso niya onyalo nono kama ni ninde gik mane wacho ka nyaka pesa mikawo ni kama nikawi kama itere yawa moko to ok dwar kata kot moko ubeda abeda niya citizen lande Ramogi lande ni ng'ama nokawo 150 million ne en ng'ane Ng'ama mano nokele. judgment maduong' sawa sawa. Jakom welfare no tikonwa kachiel kachiel ni en ng'awa. Nyakura Ramogi Ajwang'. Nitie gima jatend piny Kenya nowacho ewi soko huru. Senate kae machal nitiere e chiro tigoye e nengo moro man malo. Idhi ti kode e yo machal nade? Wawinj ane kendo kaka ne nitiere kar kae. Dipo ni mae kama Senate kaachiel koda katelo mag counties nitiere. The latest Soko Huru in the Senate. Because you have to accept. Somebody find 150 million. Where? Eh? Is that his money? That is money that belongs to the county. Is that correct or not correct? Yes. Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, munisikie vizuri, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? Uh-huh. So? Gini ka dipo ni ochopo kama koro bedo kirikiki mare mar twak kama entiere. Wadhi neno ka meko itimo to ma onego bed ni oro ote machal nade ne jo Senate. Wawach ni ng'ama chiwe gi ng'ama kawe gi nonro mantiere. Ka geno lal e od bura, geno lal e EACC, geno lal ne ODPP monego bed ni mino buchegi e doho. Jalang'o, bende iparo ni en gimoro ma jopiny dhi bedo gi geno kata komak jogi? Bura motegno nitiere? Mokwongo dhi bet aparo ni the first time ma jatelo or kata jatend piny owuok matek kendo kawo okang' maduong' kochako mako wabunge kata jo seneta mantie e ofis. Nikech ng'enyne iyudo ka pok ne ng'ato owuok mowacho niya ng'ani gi ng'ani gi ng'ani chung'uru malo ei senate ka un ema nukawo pesa un ema nuchiwe un ema nupoge to un ema nupuodho ng'ani donjuru ka dhi chiwo kendo dhi oro message ma motegno mogik odhi bet ranyisi maduong' kabisa kendo dhi miyo jok moko mane kata ne osekawo pesa moro kendo dhi duoko aching' makon ng'ano ni bwana kaw pesa ni gini koro liet gini kumochimo ni ok anyal kawo kata mana silingi to mano dhi duoko credibility ni ka ng'ato oneno parliament to ng'eyo maber ni kae kokabiro kokariera kokabiro kachimora tir kod gik ma idwaro kae ok anyal kalo iwinjo obed ng'at mipuodho ni oyier mi tich obed ni NPS kata mana CS moro ma mibadhi moro mako kata ripode rach ong'e maber ni kobiro e bunge to odhi biro kendo odhi romo gi jok maratiro to sani moro ma ng'ato ong'eyo ni bunge kata kata ka ang' adhi to gini to rach to ating'o nigi gimoro ka tidhi puodha puodha kendo mano ok bi timre komak ji Cleopas akoni ni kodhi omak ji adier adier kaka jatend piny owacho ni wang' koro ok en mana wuoyo ibro mak ji aparo ni odhi bet ranyisi maduong' To bende iparo ni dhi ti kode ponono kata siasa kida medo mano mantiere kar ka nikech ka jatend piny Kenya owacho ni ero kweth mosebedo ka yudo pesa ni Senate gin jok machalo kamagi to jogo okawo narrative machielo wach ni aya koro wan koro imanyowa nikech wapingo telo masani. Nonge kapo ni en adier adier gini opogre gi siasa kendo corruption kik kete siasa moro amora komaki to maki amaka in as an individual kendo kik iket jogweng'u e iye kik iket kabindu e iye kik iket chamani e iye kik iket jatendi e iye en in emomaki ok jou emomaki in ema ni jakuo in ema ne ikawo pesa in ema nomiyi asoya to in ema nipoge to in ema nikele kik soye siasa wachni iwinjo to mana kaka Mheshimiwa Masara owacho gini kigore en lweny mar asoya ochak mwalo piny mogik ochak nyaka e gwengewa jaduong' gweng' iwinja ma ipogo lowo to en osiko mana ni odhiro koni okawo kata nyathi kich moro okawo lop nyathi kichno wachak gi kanyo idonj ir japuonj idonj ir sub chief chief nyaka principal ma imiyi pesa mondo nyathi moro mane ogore piny e penj oyud admission mano e kuma lweny kuma koro wachimoni aparo ni gigni wadhi gore gi corruption e yo maber. Erokamano ahinya Mheshimiwa Masara machiegni kendo kama tiere kaka aparo ni the more kaka idhirowa e korot e kaka corruption ibiro rumo but wang'iuru ane ni to nyoro nyo president owacho ang'o wan gi NADCO report a 10 point agenda ne en wach ni wang'i wache mag gope gi weche mag corruption weche mag corruption gi koro nyaka dhi tim e committee mar Zanicha mondo ging'i ni nitiere kaka wanyalo time. There was a proposal ni jakom mar anti-corruption obede ng'at moro ma qualify to be a judge of high court. I think that one also raises standards. Iyudo ka samoro en ng'at moro moti ma osekalo kuonde mabor ma kikono ni ka tek to tek dipo kokonyowa. Mano onego tim. Machielo an aparo ni sirikal onego dhi moloyo mano mondo mi gimoro amora obed e yo makare. Kaka sani amor ni pesa mar sirikal sani ichoko e account achiel. Kanyo wan gi report manyo wayudo kuom PS kanyane committee mar security Jo immigration wacho ni e-citizen account choko milion 700 pile ka pile. Korka ipoge chon pesa mane lal e kore ka ne ng'eny. Koro omiyo aparo ni kiwe kata mana wach mako ji kende, system mageng'o kuo be onego keti. For example, Kiliopa, yath. Ka devolution nochakore, nitie gima iluongo ni seed money manomi counties mondo otimre nade onyiew go yath. Yadhgi dhi ne specific patients, donge? Patient ni chulo pesa. Onego bed ni koro higa manyien yath ok kosi nikech manyo onyiew higa mokalo oseduoko pesa ne ang'owa county. Moko onego bed ni girito kata mana budget nikech pesa yath nitie. Onego chop ni koro yath bedo. E wach yath ni nani ing'e ni gini biro mako nyaka joma corrupt. Wawuondre ni koro in mjumbe kaka an Peter Masara adhi e center mogik e Suna West kichiko yo Nyatike iluongo ni Lwala gi Ribe kata Rombe to tuo ogoya gi kono. Insurance to an go minya thiedha Aga Khan kata Nairobi Hospital. Nairobi, Aga, Nairobi nitie Migori. Aga Khan nitiere Migori. Manyalo anyalo bedo admitted. Wan kaka leaders wati tich manomiwa. Wager osiptendewa, wakete yath. Mondo mi kata ka tuo ogoyi to first osiptal minyalo dhiye kata oyudi mioro kata oyudi kure inyalo konyi kapok oteri kama chielo. Mar ariyo, kata mana e wach mag dongruok, en wich kuot ka sani pod iyudo niya classes mag ECD monego bed classes adek pod en achiel. Nyithindo mag jo playgroup, PP1 gi PP2 pod bedo bundle osiptal e classroom achiel. Nyithindo gi onge cho, nyithindo gi onge pi, nyithindo gi nigi japuonj achiel ma be samoro ichulo ok chul, oweyo dakika 30 ka, to opamo ka, to ochikore ka, to mae nyathi ma bodhi e klas achiel, to bodhi e secondary to chieng' moro obedo daktari. Gigi kok ochakore e foundation piny e ECD to ok wadhi konyore. Omiyo corruption yoni okethore. Ka de lose e yo makare, to yore mang'eny doket lam. Nikech koro yo budho kapok olose. For example, Migori, wan gi yo ma somewhere nochakore achaka gi kamoro ni Stella to dhi nyaka Hispania. Yoni nolosi kapod anyathi. To nyaka kawuono ni, kuonde ma potholes nitiere very few tin, ma nyaka yore molos bang'e osetimore nade? Osekethore. Omiyo nakwayo jo Kenya mangima ni kik ing'i mjumbe kende, wachak ng'iyore uru wate mondo watiek uru corruption mondo Kenya odhi mbele. Kiwacho ni mano e geno duto mantiere. Ang'e ni Mheshimiwa Jalang'o ntiere kod paro moro ma bende ada ni mondo mi omed kar kae. Weche mag mibadhi kendo kaka githiro weche gi duto. Dwe mar 7 kanyo karumo, nitie gino mane owacho achiel kachiel kotenore kod weche mag osuptal. Bochuno ni jotich mago mag piny owacho oyud thuolo mano mar dhi e osuptal. Mago mantiere e pacho ka, moko to nyaka teri oko. Mano kama gintiere mana kar ka. Ka levels mag mibadhi nitiere kama entiere sani gi lweny ma igoyo. Be nipani facilities ginyalo ger mondo mi chieng' moro waneno ka Mheshimiwa Jalas odhi Nairobi South, awach Nairobi South kata osiptal machielo man machiegni kodi kama entiere Lang'ata achiel kachiel kaka kama wantiere sani. Gima ne watemo Mbagathi. Odhi Odhi Mbagathi, obedo admitted. Kamano. Gima ne watemo wacho ne en ma en niya, seche ma koro jotend piny osechako tiyo gi facilities mag public ma ok teri e private, ma koka chik okalo ni Jalas ka tuo to kapo ni odwa dhi Nairobi Hospital for example, odhi ochul kien, to kapo ni odwa ni sirikal ochulne, otime nade? Odhi Kenyatta. An kantie od bura, kang'e ni idhi thiedha Kenyatta kata Mbagathi, abro gora matek mondo ane niya Mbagathi yath nitie seche te, Kenyatta yath nitie, obed Homa Bay, obed Kisumo, obed Jaramogi, nikech ang'e ni kanyo ema idhi thiedha. To nitie ywak moro mane dhano wacho niya, ni jood bura gi ong'e maber niya kata ka yath onge e center ka, e health center wa ka, ong'e maber ni kotuo en obro dhi e osiptal ma private. Mano e gima ne watemo wacho. To ok ochuno ni walu yorno eka yath oyudre kata thieth maber oyudre e public. Corruption miwinjo wa mibadhi ma koro ineno watemo wacho ni. Kogore ma koro yath nitie, nitie pesa ma ioro kendo mag nyiewo yath. Tiwinjo ni yath kosechopo e osiptal ikawe kendo iuse e chemistry moko e gwengewa kae. Yath kane ogo order ni yadhni gi yadhni ber kabiro, ng'at momi invoice cha mondo okel yedhegi en odhi to okelo mana mameke. Koro kanyo be corruption ok bi chuno kata ni koro ni, ni jaod bura nyaka thiedhe private. Ah ah, en owuon obro dwaro kata ni odhi othiedhe public hospital kanyo nikech mibadhi onge, daktari nitie, ok ni daktari ma sirikal ondiko kendo nigi private practice ne moro ma kang' osea ka to orifai mondo kendo en owuon mo ber ka othiedhi e public ka kendo idhi romo kode kore kocha okoni ni ni ah ni kuma ne wantie cha ok anyal thiedhi kae ma koro to en the same same doctor mane ber ka thiedhi kocha koro kendo en gi clinic ne moro iwinjo mibadhi ni kuonde te kik ng'i ang'iya od bura Cleopas Aya. kik ng'i ang'iya od bura Nitie machielo madonjo kar kae. En penjo wacho ka ni nikech Ruto koro ochako lawo jood bura un awach penjo ni penj Jalas kaachiel koda ka Mheshimiwa Masara kama gintiere kar ka. Nikech Ruto koro ochako lawogi e weche mag mit bilie. Bende ma koro miyogi gidhi weyo yuko jamna kod majan ne jopiny. Ma penjo mar Walter Nyambaga. Achiel kachiel ka iwinjo gima Jalas. timore campaign ok en ga ni iyuko ne ji jamna. Muma ondiko niya en ng'ano momi mang'eny be ma nyaka icham gi jopiny. Ok en ga ni gimoro ni koro iyuko ayuka jamna. Ichopo e liel e dala kacha, ineno na, kaka chi liel odong'. Kaw sukari imiyo chi liel mano yuko jamna dier. Iwinjo? Ichopo e gweng' kanyo ero, ong'eyi ni jatelo ijaod bura. Ineno arambe moro mar kanisa kadhi mbele. Ang'a moni kawo kata mana siling moro 5,000 3 moro ichiwe kanisa kamano. Ok ni koro en yuko jamna ni koro ni ni koro ni idhi twe lwetwa malich ma koro ni ok ditim gimoro ma dikony jopiny. Iwinjo? Kuma wantie ni en ng'uono mar Nyasaye kaka ne Masara owacho cha. To en thuolo ma Nyasaye emochiwo kendo omiyi. Ni matin ma in go no, kiyudo thuolo be ikonyo go ji ariyo adek moko makosa onge. Jamna ibo yuk podi. Bro yukre kabisa. Erokamano Masara. Cleopa, an adwa wuoyo diriyo. Namba achiel, kik wayier jotelo kaluwore gi pesa ma gimiyowa. Mano bro kwalo to duoko pesani. Kendo sama okwalo no, kata koro igo koko ionge haki nikech in ema nikawo yadhi in advance. Yath mane onego terni e osiptal nisekawo, barabara nisekawo, basari nisekawo chuth. E yor jamna. E yor jamna. Kik waket stake mar pogo ji pesa moro migonego ji kaka an kadhiga launch a project kara. Ka an gi gimoro amiyoga joga transport back nikech an gi polling stations 80 mok anyal dhiye pile. To an gi allowance ma parliament miya, msara machamo sani be de an ana nyakor Otuoma ma nodak Uruba cha ka jopiny nokomiya nok anyal chamo. Koro mondo ibed ng'ama ber ikawe moko idwoko nego jopiny erokamano by konyogi harambee gi konyogi kaka an ing'e ni dala na apa ni ing'eyo ni e Kenya mangima was nyocha bedo voted ni an e ng'ama neno ji mang'eny dala nikech an ing'e ni adak dala ayawo rangach ji biro aneno gi gidok. Ka wakawo pesa mang'eny mwaketo ni jatelo man gi pesa mang'eny ema nyaka yier, ok wabi tieko corruption to services mabeyo be ok wabi yudo. Wayieruru ng'ato ka nitiere tich moro matin manosemiye otiye maber koro wachore uru malo. To kik water ng'ato ni ng'ato nyo bedo abeda higa 5 kok tini to ka chopo dweche 6 to okawo pesa ma onego nyiewnigo yath mane onego powgo yore mane onego gergo skunde koro ji riedo 1,000 1,000 kata 2,000 2 tiweyo ng'at moro mane tiyo tich moro matin to tiye maber mol o transform piny. Mano corruption. An akwayo jo Kenya ni kama koro wachope scorecard mar ng'ato kane in kata janyuol irito jogi nade ka in pastor irito kanisa nade kane in councillor itiyo nade ka in MCA nyi itiyo nade ka in e bunge nyi itiyo nade dhano to ok nyal bedo 100% kata an kama antiere ni ok aler mane miyo Kristo notho but dhano ng'ato chunge mawacho ni anto ndalo ma jatelo ni nyobedo e tich To nyithinda osomo ma ok ayudo basari moko kaw pesa moro ira. Constituencies moko nitiere mondo mi ng'ato oyud basari nyaka igol gimoro matin. Mano gima rach. Manyiso ni golo gimoro matin chako ok obi mana e od bura ka kende. No, no, Ochako no. ne nyaka jok madwaro e piny. Nyaka joma dwaro e piny kucha iyudo ni ng'ato kapok ogolo basari iyudo form mar basari igolo 2000 igolo 5000 mano rach. Pesa ma watiyogo kaka wajumbe en pesa jopiny, en ushuru ma in emisolo. To in be nisetiyo part ni iyiero jatelo, koro jatelo onego oti ne jopiny. Cleopade wanyalo yudo jotelo mag nigi integrity, man gi track record. Kenya de koro kochopo kama wantiere ni. Okang' ma jatend piny Kenya William Ruto nokawo, kinyalo kawe county mari kata County mara wachacha ni bedo gavana ma Migori. In emiwacho mano roho emokoni. Jalango donge iwinje county mara. Roho emokoni ni wach ni e county mara. County ma Migori, Suna West kama nitiere. Kiyudo thuolo mano mar rango achiel kachiel nikech gik matimore kar ka gin weche mag mibadhi. Ahinya kirango kama intiere patron mano mar NGCDF ni. Suna West. Suna West. Yes. Kama otenore kod pogo basari ka gi ka. Yes. Gik matindo mantie ka jok ma kawo asoya gi. In be inya devolve, obi e kar chung' od bura mari iwach ni ng'ama imiyo 2000 ni. Wabwa gole listi, koso wagol Jo gi e Suna apis. West ong'eyo ni nitiere jomoko mane osiepega. To nikech ne kawo pesa kuom jopiny kata ne larore gi pesa jopiny nagolo e ofis. Jomoko ne osiepena machiegni matindo kawuogo kaluwore gi gik mane gitimo ne jopiny. Cleopa ok apakra, sani kambi moro an akia kata nyinge ji ema kona. E Kenya mangima ne an namba 14. E Nyanza ne an namba 3, e Migori ne an namba 1. To osebedo katimore 10 gi wiye 8 4 ni an anatiere. To be an akia kata joma timo gigo. Adiera mantiere ni nyaka ne yiera kaka Peter Masara e Suna West constituency. Joma ohera gi joma ok odwara wacho ni kochopo kuom tich to otiyo. En mani samoro okiny, kamano, samoro jadhawo, mano ikanyo rateng', ok oja dhodwa, ok oja kanisana. But e wach tich to nyaka ng'ama ok dwara mogik wacho ni tiyo. To timre nade? Otiyo. Nyithi sikul somo, basari siling 10,000 10,000 kendo achiwe e sa. An gima akwongo timo Cleopa en ni ang'eyo ni Januar kiyawo. Skul nyaka dhi. Skul nyaka dhi. Sama wuoye kodi ni, donge iye pon 25th, checks mag nyithindo madhi report wan go tayari nyi kaw gi nyoro. Nyo kaw gi nyoro dongo Monday. Nyo kaw gi nyoro. Nyathi dhi report gi pesa ne. Mago nyithindo momiyo scholarship to gimomiyo partial scholarship. Waketo pesa gi first term, second term gi third term. Mano program manitiere kendo itime makata an aonge. For sometimes iseneno ka an out of the limelight nan gi issues ga mabe ung'eyo. But tich to ne tiyore tiya. Gorofa gerore Suna West, yore pare, stima donjo, chae dhano matho. Stima dala ka dala. Dala, odhi bedo. Erokamano ahinya. Akia Lang'ata bende ka dipo ni nyalo kawo whip ni ti crack maber ne jok ma po nono dipo ni ketho nying NGCDF ka dipo ni jogi nitiere e kind gik mamoko mantiere weche mag mibadhi koro e kari ok kama jatend piny Kenya koro An biro gi team maber kabisa ei Lang'ata constituency ka ma kata mana kambi miwinjo ne oketo Masara namba 14 apa ni ne giketa namba 8 an malo ne matin iwinja to ma tamna mokwongo matiende ni team na ma wan go Lang'ata tiyo maber kendo kata ka ifollowa kata mana e Lang'ata website ang'o girigo iyudo ka bursaries wan wasechiwo kendo ne wasetiekrego aparo ni kila mjumbe negi kila constituency opogre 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 lakini team na matiyogo NGCDF ma an patron tiyo tich maber sana. Wan ei Lang'ata kae wagero skul, watieko skunde adimo koro ariyo ma from ground weri gi skul ma otim ni renovations ang'ogi ma wachako from ground up to dhi ka rumo sani kendo nyithindo donjo Tibet giri ka maka ne wasetiekrego kendo mago weche mok wadonje sani koro wang'iyo mana partners ma wanyalo tiyogo mondo wa equip wa equip our TVETs to world standards ma ing'e ni koro gweng' gi town kendo ing'e ni duogo pogre matin. Iyudo ka wach stima for example ok en wach maduong' ahinya Nairobi ka nikech wan stima iyudo ka en gima ne en gima ochuno ni nyaka ibedgo en wan mana wang'iyo ni be kila ng'ato ni kode sani Lang'ata kila ng'ato nigo. Wach ma pod thago en mana wach pi wach pi ma koro iwinjo wach the Northern Water Collector ni En korumo to wach moro ni Lang'ata pi onge ni biro bet mana na mbaka ni ndalo moro Lang'ata ka pi ne thekega to adwa ni mbaka nochak kapodi an mjumbe ma Lang'ata kanyo ero. Ka wadok kata mana e weche mag empowerment mag jopiny, jo garages gi sheds gi tetetete wagero nigi jo garage sani Lang'ata tiyo mana gachi kobiro te donjo in e tipo to kodonjo e bwo gari pod entie mana e tipo machielo, e tipo machielo. Yani tich tire Lang'ata kanyo ero ma kata kane aneno koketa namba 8 wachno ne ok amorgo kabisa nikech ne ber kabet abeta namba 1. Iwacho ni mano chiwo thuolo mar mondo mi tich machielo bende chako med timre mana kaka imedo mana dhi nyime kapod intiere Lang'ata. Ka Nyasaye omedi ngima mar dhi mbele kar kanyo. Dong' gi thuolo mar dakika 4 mondo rom sa 3 kanyo kama dhi bete kwatieko chenro. Tada achaka kod Mheshimiwa Masara mondo ikonwa e wach mar NGCDF. Kata wacho weche mag asoya mapod warango kar ka. Nyoro jood bura ne ok omor kod okang' mano mar ogai mar ODM Raila Odinga ewi wach mar NGCDF mowacho ni oter ne counties kata lwet governors. Minority leader kata jatelo mochung' ne kweth manok e od bura eno kanyo gima Junet Mohamed bende nowacho ni gimoro amora ma Raila Odinga owacho mano is law kendo mano is final. NADCO report dhi chiwo thuolo mar twak achiel kachiel. Kimani Ichung'wa wacho ni NGCDF onego bed e lwet jood bura. Odhi chalo nade ywaruok ma ka gi ka kama entie nyaka sani? Winjo party twak nitiere kar ka jok moko obedo gi chung' margi. Cleopa, jopiny kik bed gi wasiwasi. Jatendwa miluongo ni Raila Amolo Odinga omiwa space, democratic space maduong' mondo wachiw pachwa. An kaka Peter Masara gi joga ma jo Suna West kech nyicho watimo maoni, onge gima osekonyo piny molo CDF. To kopo ni nitiere yo moro minyalo kethego to pesa manyo wayudo constituency ka constituency pod biro mok ni ka choo okethore kidwa gero class, kidwa chako school, kidwa gero ka chief, kidwa gero police station to pod iringi biro Nairobi to onge wach CDF kethi. To kiwacho ni idwa kaw pesa ni mondo oter ne county governments, tawacho ni nyaka wakwong wa strengthen structure mag devolution, then koro wabiro winjo mit devolution. For example, Cleopa, e higa 2022, 2023, 2023, 2024, that two financial year, achako skunde 7. 2 secondary school, achiel iluongo ni Giribe, ma sani nitie gi classes 2 gi laboratory. Machielo iluongo ni Maweni Girls, nitie gi class 2 gi laboratory gi school bochiel skunde gi te. Achako skul miluongo ni Marindi, ma sani nigi classes 4 moket tiles kuomgi. Manya, Ombodago, Omuomore, Peter Masara Primary School, kabiluongo ni Surumina. Ok gin agina classes moko ka, ng'ato ang'ata mapinga oringo go picha to orni skunde go ni chal nade. Mago skunde mosebedo full operation just 1.5 years, higa achiel gi nus kende. To nyaka ne yiera skunde masechako gin 27. Nitie Nyamgubo Girls Secondary School ma nyocha sani en the best in Suna West, gorofe lilo. Kidhi Ragana Girls, Nyamgubo ni nyaka gi bus, Ragana Girls nigi bus. Sani igero negi administration block, dome en gorofa, nyaka od jopuonj nitie kanyo. Kidhi e school miluongo ni Wiga Girls, nitiere dome, nitie od jopuonj, nitie administration block, nyaka bus. Sani wadhi gero negi gorofa. Kidhi e school miluongo ni Bongo, Maseno, Maseno, school Omuomore, school miluongo ni Nyaera, school miluongo ni Bongo, school miluongo ni Jumbo, school miluongo ni Nyamaraga, Kowiti, mago skunde ma nyaka Orutuo mochako. Oruba Keyo, school miluongo ni Deep, gorofa, wuotho gik gorofa e lilo. School moro nitiere ma nyaka nager kichano onyuola Oruba, Oruba Primary. En school manie lowo moro mok rom eka achiel to en gi nyithindo 2,500. Sani amuko udigo, agero gorofa 4 kadhi malo. Asegero first gi ground classes 8 to machielo be nyocha asegero 8. Manyiso ni asegero gorofe, classes mag gorofa 16 e school achiel. E school adiwa? Achiel. Mano kitiyo kod NGCDF. NGCDF. Momiyi kibaji ni ponono ka gini owuok e lweti koso It is not me. Koso ok omiyi kibaji ni kiwuok kata kibedo gavana ka Nyasaye omiyi thuolo pod obiro e gavana pod idhi mana yude. Cleopa, adwa nyisi gimoro achiel ni kiwinjo ka wajumbe kedo ni NGCDF kik kethi, ok ne gin. Abro bedo mjumbe to ndalona bro wuok. To japiny bro benefit kata an mjumbe kata ok an mjumbe. To nyithindo ma, ma ipuonjo gi NCDF Suna West nyithindo 500 day school higa ka higa gi scholarship ma sani ni watero nyithindo 50 Rongo University mochak Migori Teachers Training College watero nyithindo 50 ma wachulo negi pesa te semester ni ne en siling 70,000 ochule 70,000 no ni nyithindo 50 just imagine next semester ma koro dhi chakore in 2 weeks time wasendiko check kendo mar 3 and 3.5 million mondo nyithi ji otimre nade osom gini CDF gima chopo kuom japiny ayie ni nitiere gik moko achiel ariyo adek manya timore marach to ok wanyal ketho CDF nikech richo matin wang'iye ber ma CDF osekelo mondo mi wang'i ka kuonde marichogo odin mondo gini omed konyo jopiny kasetieko gi NCDF 2027 emomiyo akwayo jo Migori ni kana lo, kaka loko Suna West ok giyiena adhi alok Migori County aonge pesa mang'eny nikech awinjo ka joma dhi chungo wacho ni gin gi pesa mang'eny anto pesa mang'eny to aonge go lakini ka gido yiero nikech tich to ng'ato ng'ato dhi owuog ode ng'ato ang'ato dhi owacho ni Peter Masara omiyi gavana higa abich ok achak akwa jopiny an kata bunge ma Suna West kiwacho adieri ka de en gi nyalona gi tekona dok an e bunge an kende e mjumbe manotere nomination e Migori County mangima out of the eight constituencies an kende to pod jopiny gi Nyasaye nodwoka dwoka omiyo nakwa jopiny te ni ka giyie gi Cleopa un bende kiwacho awacha wach county ni to wiyi wile wacho ni Peter Masara bas gimoro amora bro dhi kare. nyaka walos thuolo machielo mabuchopo kare wacho ni silver and gold you have none eh, but in the name of the Lord idhi chung Yeah. erokamano ahinya mheshimiwa Jalas antiere iri kar ka mondo mi koro imiwa wach mar NGCDF gima luoro mantiere kibaji ni en ang'o maduong' ahinya man An kod gina ajawacho adier kapo ni nibiro Lang'ata to ipenja kendo ikona ni siemnare gik ma pesa mar county osetimo ok apar kanyalo siemo ni gik moko ariyo kata adek to kikona natang'ni kendo asiemni tije ma NGCDF osetimo e Lang'ata anyalo koni wan gi Kongoni Secondary School ing'e ni seche ma owacho gorofa ber seche moko be ubiro uneno ni gorofa en ang'o marwa chako ridho gi lift iwinja maber nikech Kongoni Secondary en six floors modhi malo kibiro Karen C waketo nigi labs gi nyirigo ne nyiwago ne nindo nyaka e classes moko mane obedo turn into to dormitories mano wadhi watieko Lang'ata Barracks waketo ultra modern kitchen police houses an ng'e ni an asegedo nyaka ni polise ma watieko nigi udi sani kendo mana gorofa ma ineno TVET wa ma Lang'ata oserumo sani e the West School mano school manyien Nairobi West gi High Rise Ward pok nobet gi secondary school kata di kata achiel this is going to serve both Nairobi West gi High Rise Ward mano rumo ineno skunde ma Nairobi ka nyathi ok nyal bet ni wuok e estate kuma ber kochopo kendo donjo e chuodho skunde te cabros osegoye sani e all our primary schools in Lang'ata are JSS compliant agero nigi laboratories te mana nikech NGCDF nyaka nadonji this is our third financial year donge asechiwo more than 160 million in bursaries ma nyithindwa somogo kapo ni ne nitie yo ma pesa ni pod nyalo birogo ma tim gik mineno wawacho ni watimogi ok ochuno ni jaod bura ema nyaka bed kode nikech paro moro nitie ga ni e NGCDF ni en account moro moket kanyo No, ma jaod bura mbunge to sign. dwaro to sa sa to golo chamo golo chamo nikech paro mantie miwacho kanyo ni koro Paro no- utiyo kode ka campaign mano miriambo aloso Namba magi te achiel, kabros NGCDF NGCDF bedo run by a board ma you are just a patron you don't even get to sign thuolo min go en mana ni in emiwuotho ir jopiny kendo in eming'eyo niya ang'o gang'o maber kitimo e constituency and that is the only time ma iriwe By the way, kiyiena Cleopa dakika achiel. Kamano ang' watieko. Iwinja maber ok en account moro ma ni jabura yako to kapo ni pesa ni ne nyalo loko ngima japiny kata kok okalo ir jabura onge makosa iwinja maber nikech NGCDF e pesa ma japiny nyalo wacho niya anto adier adier ka nitie pesa japiny pesa sirikal mosechopo ira mosekonya en NGCDF no. Kamano Jalas. Erokamano. Cleopa nadwa wacho ni management mar NGCDF jakom otimne interview, secretary otimne interview, DC nitiere kanyo, district accountant en jatich sirikal mabedo transferred e signatory, fund account manager e Owuok e signatory board. owuok e board en kata an mara sani oa Suba to district accountant na to oa Siaya. Ere kaka wang' nobed nyithindwa yawa? Erokamano. Waweuru NGCDF, walemneuru NGCDF. Erokamano Mheshimiwa Peter Masara kaachiel koda ka Mheshimiwa Felix Odiwuor Jalang'o kuom bedo kod okinyi ma kawuono kae. Owacho kanyo ni Ken Odiwuor penj na Masara ni pod odwa chung' gavana koso kanyo omake simba mano Ken Odiwuor ma KBC. Owacho kanyo ni oluwo chenro imake iluwe imanye kanya kera en kanye ang' oyudi. Ogochna ne sani. Erokamano. Simba nyocha olal. Nyakwara Mokajwang' mane giko mar chenro okinyi ma kawuono ka chenro mar upiny wabedo kodi ka chal mar piny Kenya aweyi e lwet Sharon Ong'awo kokelo ni chal mag sekta mar somo e chenro mar mbako romo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno. Kik bai. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ruonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ruonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bel Yawa. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday supu zo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Jonka moro moro mintiere dakika hoskadha 16 tok saa 3 mar okinyi. Chenro en mar mbaka oromo. Chenro chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyaka rom go kinde ka kinde e chenro magwa. Wantiere koda chenro mopogore opogore. Omiyo okinyi ma kawuono chakre saa 1 nyaka 3 Cleophas osekeloni chal mano mar piny Kenya. Isebedo gi ng'eyo kaka piny Kenya ochiewo. E mbaka oromo okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi walosi kotenre kod sekta mano mar somo. Achiedh nade makoni kod kocha ma bende osebedo ka neno e sekta no. Matut mabende biro bedo kwa lose nyakwar Mgajuwanga en dwaro mano mar keto sekta mar somo. Iwacho ni mar mondo mi obed devolved. Wang'e nyaka sani somo mag nyithi nursery ema obedo devolved. Kata kamano dwaro bende nitiere ogai mar ODM noloso kane nitiere romo mano mar kor gwenge mano mar devolution mano timore e county ma Homa Bay ka bende nodwaro mar mondo mi koro sekta mar somo obed devolved nyaka e secondary. In akeni pache nang'o kotenre gi mano bende ka wan wayudo thuolo wan walosi kotenre kod kepo mago mag jopuonjre mopogore opogore ma bende osebedo ka donjo e mbalariany mopogore opogore chakre chakruok mar juma ni odiechieng' manyoro noneno ka koro jopuonjre manyien donjo e mbalariany mopogore opogore. Penjo ma jonyuol pod penjo dibed ni fees ma bende sirikal ne olando ni odok chien bende nodok chien koso nang'o? Duto te abiro bedo kaloso ka bende odiechieng' manyoro bende jatend migawo mar somo Migos Ogamba bende noloso kotenre kod mano. Kwa kamano nyaka sani Odinga koni governors onego mi thuolo mano mar tayo chenro mag somo kowuok e ECD nyakwar Mgajuwanga nyaka e sekondar. Ka okoni en gima wich kuot ka jatend migawo mar somo dhi nono kaka tich dhi nyime e sikunde mag primar to mano en tich manego bed ni governor ema nego bed ni timo. Ale Beach noloso na ripot makama juma mokalo. Boma ma Homa Bay sani koro ochacho gi welo mathoth ma osemolo e romo mar telo mar kor gwenge ma obagi e skund yawuoyi ma Homa Bay kendo kine yawo ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto. All the delegates, all the participants, let's work closely with the ushers, the stewards, the security officers, and when we're in distress, our officers are easily identifiable. Gi sani chenro mag wuoth tek mokalo e boma ma Homa Bay kaluwore gi nyamburko mathoth ma bende okelo dhungruok mag nyamburko e apeni mopogore e bomano kendo en thuolo maber ma koro johala tiyogo e loso mwandu e kinde romo ma kamano. Gima devolution osekelonwa en gima lich. Homa Bay lich mapok nwaneno. Homa Bay ler mwawe mana nie wan e piny moro ma ok Homa Bay mapile. Johala yudo ber sani kabisa. Gik moko dhi sak sak. Dhano uso omena motwo. Ousore maber kata bed mani dwe noalo kamano to matis mantie no. E alwora mar skund sekondar ma Homa Bay kama obagi romo ma kamano, chenro mag ohala mopogore dhi nyime kendo johala matindo oketo kuondegi mopogore ma gilose chiemo ma giuso ne welo moyuoro e romo ma kamano. Rech tin. Wakwayo ni joma nigi gauge okelnwa rech ei Homa Bay ka mondo johala oyud kaka loko, mine oyud kaka lokore. Atweng'o To soda bende auso. Ne riwruok mar devolution mobiro ni okelonwa ber kaka wan jo ohala e town kae. Soda ma an godo oserumo kendo an e dho ndara kane rito soda mondo akaw gi mtoka makelo soda ni eri. To chunya mor gi gima Nyasaye okelonwa e town kae. Kendo kata ute mag nindo e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare bende sani koro opong' te kaluwore gi welo mathoth mowuok e counties mopogore koyuoro romo ma kamano ma bende dhi kawo ndalo 5. Kendo waneno welo koa kila county ka county kodonjo e dala mar Homa Bay. Otende wa duto te obedo booked, otende opong', kuonde mag tongona opong' te, weche mag jo pikipiki, weche mag jo taxi. Ba okawo rech to ok obedi, ikawe to owuok e lweti, koro nyaka lokruok wabed godo. Ma en thuolo mokwongo mibagi romo ma kamano e kaunti ni, romo midhi loro ayanga tich abich jumani gi jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ni nene nade bende siro dwaro mar mondo mi governors omi thuolo mano mar tayo chenro mag somo kowuok e ECD nyaka mago mag secondary. Oronwa ote lai mago mag ote machuok 2 6 0 0 mbui mago mag oganda bende ibiro bedo kiyudowa achiel kachiel. Okinyi ma kawuono antiere koda welo adek, ariyo kuomgi dhi bedo e county mano ma Kisumo. Wantiere kanyo gi Zablon Awange ma en jagoro mano ma Kupet e county ma Kisumu. Wadhi twak kode kintiere e studio marwa e county mano ma Kisumo. Bende kokalo e yor lony mano mar Zoom wadhi bedo kwatwak kod David Obuon ma bende en jagoro mano mar riwruok mar jopuonj mar KNUT, en bende nitiere county mano ma Kisumu. Buore Nairobi ka ma bende antiere gi wendo nyakwar Mgajwang' en George William ma bende en jalony e weche mag somo ma bende wabiro bedo kwasomo godo paro kotenore kod sekta mano mar weche mag somo. Kata kamano ang'e ni kapo nono ni in janyuol intiere koda nyathi ma samoro nosetimo penj mano mar KCSE ma bende chakre odiochieng' manyoro osechako donjo e mbalariany. In bende sumnwa paro, fee structure chalo nade? Nikech nwang'e ni migawo mochung' ne weche mag somo nowacho ni chakre dwe mar 9 chieng' tarik 1 mar dwe mar 9 lokruok biro neno e fee mago mag jopuonjre. Kata kamano odiochieng' manyoro jatend migawo mar somo Julius Ogamba noloso kotenore kod seyo ma bende pod iseyo godo piny owacho ni fee nitiere malo. Mae sigana ma bende olosnwa gi Joyce Oloo, wawinji bang'e abiro bedo karwako wenda achiel kachiel. Ma en mbalariany ma Nairobi, jopuonjre ma johiggi mokwongo ochako donjo moro bang' moro kaluwore gi milome manomigi mar donjo ayanga ne chako sombgi. Ma biro e kinde ma sirkal nyocha oselando okang' mar duoko chien nengo mar somo e mbalariany gi 15% nyaka 40. Kata kamano, moko kuom jopuonjre gi jonyuol osebedo ka penjo mathoth e wi kwan omenda hie mowinjore gichul nimar ler pok ochiw gi moko kuom kuonde tiegruok. E kaunti ma Kisii, jopuonjre kar tiegruok ma Kisii manochopo e mbalariany ne ogolo pachgi ka gilero ni pok gineno lokruok moro amora kaluwore gi ote manogol e duoko chien omenda mag kuonde tiegruok, kendo en gombo margi mar neno ni oduok omenda go chien, ka moko kuom jopuonjre bende onyiso mor margi e lokruok mosebedo. Sirikal nowacho ni dhi duoko nengo mar somo piny, to kendo nitiere kidienje mopogore kaka departments kata gi dho ngere mawacho ni osaduoki fee gi piny ei mbalarianywa ma Kisii ka, lakini moko to podi, but wan gi geno ni skul dhi timo mano mondo nyithindo te one kaka ginya neno kaka gichulo fee gi. Kwayo ni sirikal mondo oyie chop singo mare mar duoko ne nyithi mbala kaendi fee margi piny mondo migi yot mar omi jonyuol yot mar chulo ne nyithindo fees gi eki mondo nyithindo osomi Kenya odongre odhi mbele. Initially, my fee arrears was so high, but it has actually reduced from around 400,000 to around 312K. Yeah, so I think the program of reducing the school fees is beneficial to us. Kata kamano, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba olero ni omenda mar kuonde tiegruok manosingi ni biro duok chien gi 15% nyaka 40 kaluwore gi tiegruok mar japuonjre ka japuonjre noseduok chien e mbalariany duto ma pacho ka bang' romo mane gibedogo gino manotimore tarik 15 dweni. And after a lot of meetings and discussions, it was agreed that the fees in the universities requires to be rationalized, and we were able to come to an agreement to reduce the fees or review the fees downwards by between 15% up to about 40%, depending on the program and depending on the program that was being undertaken by the students. So we have agreed, and a circular has gone out, where the fees in universities for the 2025-2026 academic year for the new students coming in and the ongoing students has been reduced. Ogambo wacho ni jopuonjre duto nyaka koro rit neno lokruokgo e kuondegi mag tiegruok kaluwore ni nyaka rwak ote makare mar jopuonjre duto. So on Friday, the data got ready. This is now the time the feeding of that data started. And perhaps in a number of universities, that has not yet been completed. And that probably is where you're having this confusion where students are saying we are not seeing the change yet in the portals of our particular institutions or their particular student portals. But I can assure you that data now has been shared, and the universities are in the process of uploading that data into the student portal. Kata kamano, owacho ni nitiere thuolo mar jopuonjre oro kwayogi mondo non kwan omenda ma owinjore gichul kaponi ok girwako rang'iny ma oketnegi. There's still going to be room for appeal. Where there is an error or the information is not correct, the students will be allowed to appeal so that their fees or their issues can be reviewed. Remember, and I can't say this enough, the purpose of the student-centered model is to ensure that every student who deserves support from the government gets it, and we are determined to ensure that we carry that through. Joyce Olo, Ramogi TV. Mgajwa mwaneno kaka chala nitiere kanyo winjo kaka jatend migawo mano mar somo oloso ka bende olero ni omenda mago mag kuonde tiegruok duto oseduok chien kaka ne osingi. Yiena mar mondo mi arwak welo ma bende nitiere godo. Antiere ka gi George William ma bende en jalony weche mag somo. Kinde ka kinde bende wajathoro bedo kode mano mar goyo mbaka kotenre kod sekta mano mar somo. George, arwaki ni machiegni ka okang' mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Amosou kamoro amora ma untie. Warwakou e mbaka. Ubudh kodwa maber ka in gi penjo ior waduoki. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang' akeni ka wendo bende oseikore e kaunti mano ma Kisumo. Kaunti ma Kisumo antiere gi Zablon Awange ma bende en jagoro mar Kupet. Zablon, amosi ni misawa, Kisumo chiew nade? Erokamano Sharon Ong'awo. Kisumo chiew maber, koyo mang'ich, sani wan e winter kamoro ni Europe kae. Erokamano ahinya. Ang'e ni ka koyo ng'ich Kisumo kata bure ka ong'eche kaluwore koda koth ma bende osebedo ka chwe. Ka wayudo thuolo bende wan walos kod David Obwona ma bende en jagoro mar KNUT e kaunti ma Kisumo. En bende obiro bedo kotudre kodwa e yor lony mano mar Zoom. Aparo ni achaka na kodi Zablon Awange kaka jagoro mar Kupet e kaunti mano ma Kisumo. Nitiere dwaro ma bende en mana paro ma bende nochwal kanyo kod ogai mano mar ODM ma bende owacho ni onego bed ni imiyo governors thuolo mar tayo chenro mag somo kowuok e ECD nyaka skunde mag sekondar. Akeni kaka Kupet unokawo paro ma kamano nade? Bende en paro musiro? Kendo Sharon, wamiyo luor ogai mar ODM mano former Prime Minister Raila Amolo Odinga. To kata kamano wakwere ni paro mobiro godo no mano ok en conversation monego bed ni watimo sani. Sani sekta mar somo nigi challenges, nigi midhiero mang'eny gi crisis monego bed ni wasort. Kawo sekta mar somo ni koro ikele devolution, mano koro en ma kaka wadwaro nego sekta mar somo e Kenya mangima. Wan kaka Kenya Union of Post-Primary Education Teachers wakwedo okang' mamalo wach mani wanyalo bedo gi conversation kata wanyalo bedo mana kata gi paro kende ni wadhi devolve education. Sani wan gi gima iluongo ni CBE ma transition ma CBE onego bed ni dhi e senior secondary by January. Wadong' gi term achiel kende. Sani en August. Wasekalo tarik 15 wan tarik 20 gi wiye. Term mar 3 nyithindo dhi timo penj. Jo klas 10 dhi timo penj. To remember ni klas 9 no noweye e primary ka wan kaka Kupet ne wasegoyo koko ni kik wadomicile, kik waket junior secondary e primary nikech dhi kelo challenges. Sirikal nokete kanyo nikech wach budget. Pesa mane idhi chul capitation e secondary ne ng'eny moloyo capitation michulo e primary e JSS. Mano sani en water under the bridge, pi osekalo e aora. To koro gima duong' sani en ni nyithindogi waonge criteria kata method mwadhi place gi godo e secondary school. Chon kane ng'ato osetimo KCPE, ng'ato ne yudo 400 to wang'eyo ni magi gin materials mek national school. Jo 350 and above ne gin ginene. Mago e gik mane wang'iyo. Koro conversation monego wabedie sani en kaka pesa inyalo kel mondo wa strengthen CBE ni. Then wang'i kaka wanyalo timo transition. Then wang'i kaka jopuonj mang'eny osendik gi ker to pod nitie shortage as per the TSC. Mago e gik monego wang'iyo. To kapok watero pesa ka governors, onego wapenj ni governors gi osetiyo nade gi pesa magi osebet kimiyogi. Wang'eyo maber ni Senate osebet kaluongogi. Sani ogai mar ODM wacho ni kik Senate thag governors gi. To wang'eyo ni 3/4 of governors pok otiyo gi omuom momigi maber. Kane constitution mar Kenya biro in the year 2010, wan kaka jo unions mek jopuonj kotel ni Kenya Union of Post Primary Education Teachers nowacho ni sector mar education ok bi bedo devolved. Nowang'eyo gima nwatimo. Sector mar education oting'o jopuonj mariek to oting'o the future of the country. Kwane wa devolve sector ni, nwadhi kethe. Koro nwayie, nwa cede ground bwayie ni ECD oter ka governor. Seche mawuoyo kodi ni ECD onjawore. Ng'eny jonyuol tero nyithindgi e private schools mek ECD. Ka nitie gimoro mar ariyo manotim kar ka devolution en kar JSS mane wasegoyo koko kaka Kenya Union of Post Primary Teachers. Jopuonj gi nondikgi e gwengegi ma giaye. That was another mistake. Most JSS teachers nobedo returned back to their home areas. That was partial devolution. Waneno ni challenges mantie ECD gi challenges mantie e JSS ma gisetemo wilo nying ni sani koro en JS en partially because of the partial devolution manotimno. Sani king'iyo jopuonj mag ECD gin jopuonj moko ma pesa gi nok, pesa gi is not coming on time, gionge moral mar puonjo. Sani as a union wawacho kendo wanuoyo ni ECD onego bed ni imayo governors gi tiduoko e central government. Pod kwawuoye sectors moko manobedo devolved kaka lakteche. Lakteche osicho ng'anyo seche duto nikech governor ka governor gi MCAs gi ok dwa address their issues. Magi ok en area mwadwaro nwadhiye as a country. Devolution ok ochako kawuono. Devolution mar education ne nitie chon kane jogi indiko gi district education board. To ne nitie gimomiyo nwa demand mondo TSC obed created. TSC nosebedo created kaka duol mandiko jopuonj. Onyalo bedo gi challenges ne. To ka en gi challenges ne jok makelo TSC bedo gi issues ema wagolo to wa clean kata waluoko TSC no. To kochopo 2010 nowaketo TSC no e constitution. Mago a recommendation mane waketo banokaw gi jok mane loso constitution of Kenya. Koro seche mwantie ni onego bed ni wang'iyo kaka devolution ose failed on the sector of education korka ECD nyithindo manie nursery kata P1 gi PP2 girgi. And mar ariyo wang'iyo korka bursary maduneno ka ogai be dwaro ni omigi cha bursaries go be nigi issues. Wan kaka union wawacho ni bursary mimiyo MPs timiyo governors no mano be en devolved. Onego wa centralize, onego wakaw bursaries go waket e duol achiel gi central government nikech koket gi e governors to wang'ino ka supporters mek governors ema imiyo kipaumbele kimiyo bursary. Kwakawo sector mar somo wakete e devolution to biro nyiso ni kata ndiko jopuonj ibiro ng'i mana gi governor. Korka promotion kata ng'awo lemo mar jopuonj governor ema biro decide. Kanoneni ka i campaign ni opponent ne kata ng'a jasike to in to ilewo ok bi mi ngas to inyalo kata bedo sacked sa asaya. Wan kaka Kenya Union of Post Primary Teachers wawacho kendo wanuoyo ni education devolution ibiro mana tim over our dead bodies. Erokamano ahinya. To bende awange ang'e ni kwadhi nyime gi twak ma kama, ibiro bedo kileronwa ni sani ma bende koro iwacho ni education ok en devolved, nikech wang'e ni obedo mana devolved e ECD. Sani bende nitiere ber ma bende uyudo kata mana kowuok e piny owacho mamalo. King'iyo kata mana capitation pod deko e kind mamoko. Inyalo paro ma bende Awinjo mbaka magore nawinjo ka kaka ne wawinjo waduto wan jo Kenya ka ogai mar adhai mar ODM ogolo pache to kanyo ema pani ogike. Aparo ni ogolo agola pache kaka wan be wanyalo golo pachwa e studio ka. Mbaka ma koro ang' nwago ka en mana mar golo paro. To chik wuon wuon mar Kenya mar katiba ma 2010 to onge thuolo momiyo somo ma Kenya ka ma primary gi secondary mondo oketi e bwo governor. Chik to nikech wan joma tiyo gi chik wanyalo mana wacho ni mano ne en pach ogai mar ODM. To be kaka wang'eyo jatelo mar ODM Raila Amolo Odinga ohero golo paro kamano mondo koro ji owuo. Ing'e ni kama ji goye mbaka, ma ji pime paro, ema wanyalo dongore kwawuok e okang' mapiny ka wadhi e okang' mamalo. To en gima nyalo timore, to en gima kawo sa, nikech ok onyal timore ni koro ji obet malo Nairobi ka to decide ni koro sirikal oduoko somo ne governor kata gi ne counties. Mokwongo nyaka tiyo dwar referendum nikech en lokruok mar chike mag piny. Mar ariyo manyalo timore kaka chik nitie sani en mana ni nitiere pok moro matin minyalo mi counties. To en ma controlled minyalo mi counties ni koro waneno kigero klese mag nyithindo, wanyalo miyou pesani mondo ugergo klese nikech uchiegni gi jopiny. Sirikal mamalo obet Nairobi to jomong'eyo kaka chandruok timore e kor gwenge gin joma nie kor gwenge go, gin specific localized. To kaka wadwa nyawadwa ma Jakupeto osewacho en ni miyo jo governors wach mar running education to en gima sani pod oyom yom nikech kata kaka wang'iyo kaka gisetiyo gi pes momigi onge sunga mwanya bet go ni jogi tiyo gi pesa maber, wamedgi moro mondo koro education obed e lwetgi. Ranyisi maler magimiyowa en mar weri gi ECD mondi. ECD to koro rach mogik. ECD ne en lemo moro matin manochutnegi to kae to koro giketho nikech ich lit, akwede kod kuoth gi miriambo ema giketo. To ma okethore mogik to en mar health. Ineno ka jothieth noket e lwet governors. Jothieth dhi e strike kinde ka kinde, okinyi godhiambo, okinyi godhiambo. Koro ka ang' idhi imede puonj sani ni koro education oket e lwet governors nyalo kethore mogik. Omiyo an ka agolo pacha ok napingo Raila, Raila ok pingi. En pacha wuon wuon de bed ni an de ok agolo par Raila no. Sani pod okinyi, pod en huye, pok wategno. Nikech kaluwore kod ogai mar ODM kaka nowacho, ma en mana gima na en en aparo mana kaka giwacho ma bende nogolo. Wacho ni ok en gino ero makare. Ka jatend migawo weche mag somo dhi nono nyaka sikunde mantiere e gwenge kucho, to mano en tich manego bed ni gavana timo. Bas, koro mano aneno ka dhano pako Matiang'i, dhano pako the late Magoha ni ne gitiyo maber. To nitiere yakni gi yukni opogore gi tiyo maber. Ineno ka ja minister ne wuok mondo gokinyi saa 9 nodhi yawo container mantie Suguta Valley. To kanyo nitiere education officials ma local. Koro inyalo yungni kiparo ni tiyo, kik awuo marach e goya gi kidi, lakini Nitiere gik ma dhano timo maparo ni en tich. Koro ni ka wuotho malo gi piny to koro eka tiyo. Tich nitie joma tiyo e Ministry of Education. Gin joma nie gin joma nie e counties, county director of education, gi county directors of TSC. Gin ema ging'eyo gima local. Joma ni malo gi gin jok mikelo negi report to onego bed ni iwenegi gik moko adi? Gik moko ariyo. Mokwongo, kaka obedo defined e constitution, en policy and standards. To en examinations, assessment, itime e national level. To kaeto mar ariyo, owenegi somb university, somb primary, somb secondary. Kaka onego bed notimore gi kaka onego bed ni igero infrastructure ma e skundego. Lakini gima nyalo chwalo jopiny mondo ogo mbaka ne en niya, wachak ane temo matin matin. Ng'ama riek ok bed gi plan maduong', kaeto odonje gi kore. Ma kokethore, to koro okethore maduong' manyalo kelo hasara e piny, to pesa bende odhi e mathoth. Koro gimonego bed ni government timo e iluongo ni piloting of ideas. Kaka koro Raila ogolo paroni, en gima wanyalo go mbaka ne to wawacho niya, wachak ane pilote matin matin. Ni kapo ni nitiere gimoro, pesa moro mantie education ka, mwanyalo miyo jo county mondo otigo. To wamiyogi under agreement to mobedo controlled. Manyiso ni pesa ni tigo uru kama. Kaeto waketo wang'wa, warangogi. Ka gitiyogo maber, eka koro wanyalo duogo ir jopiny, wawacho ne jopiny ni yawa, nyocha ne wamiyo jo governors pesa makama mar education, ne gitiyogo maber. Koro wachak uru go mbaka kaka wanyalo loko katiba, article morito pogo tije mag national government to gi county government. Kopogore gi mano, to en aina mbaka mwagoyo, samoro wanyier, kaeto wadogo to wadhi wamadh chai. Erokamano ahinya. Fwenja na paro mano mar riwruok mar KNUT ma bende inyisa kanyo ni nitiere kod achiedh nade ma koni kod kocha. Kata kamano nyakor Mgajwang' wantiere ka gi David Obuono ma bende en jagoro mar KNUT. Obuono minda arwaki ni machiegni, inyalo mana nyiso, inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikor Mgajwang' to wach ni pachu kaka KNUT bende usiro dwaro mar devolving weche mag education nyaka e skunde mag sekondar koso ooyo? Erokamano Sharon, gi jowadwa mane studio, Gavana Wange mar Kupet, jalony mane studio Nairobi. Adwa wach ni wan kaka KNUT, Kenya National Union of Teachers, ok wasiro paro mar devolving education. To nikech wan gi reflections machien kacha, wanyalo wacho ni ka wang'iyo kuma ne waaye mochopo kama wantiere ni to dak waher mondo wadog Misiri. Waduto wang'eyo KNUT nochakore higni machien kucho kapok Kenya nowang'o independence 1967 1957 ema KNUT ochakore. To toke no KNUT nokedo mondo mi jopuonj obed gi one unifying employer kuom Teacher Service Commission manobedo manochaki higa mar 1967, 10 years after that had been founded. So nyaka ne TSC bedi mwabedo gi employer nyaka sani. Wanyalo wacho ni wan KNUT ojiwo koro jopuonj koro nitiere yor achiel mar tich mitage godo from one central employer mabe osekelo benefits ne jopuonj chopeni. Kowacho ni wadok education ni koro wa devolve education to counties, it means ni the gains mosenwang'o since 1967 nyaka sani dhi dok chien nikech koro counties dhi tiyo jopuonj kaluwore gi alwora mantiere kaka ging'ere pacho. Emomiyo ka wakawo ranyisi mag ECD centers ma jopuonj mapuonjo kuondgo ondiki kendo ichulogi gi county government, and we are aware gi challenges ma gisebedo ka giyudo e yor chudo, e yor infrastructure facilities, wan ok dak waher mondo wadog kuno. So in a nutshell, KNUT odagi paro mar devolving education to counties. Aparo ni pok kama Kenya osechopo sani, nyaka ne wakel devolution e Kenya ka the year 2010 through the constitution of Kenya. Sani en higni 15. Kwatimo reflection kata kwatimo audit mar successes mag the constitution nyaka sani, ok dwawach ni wasechopo kama koro wanyalo wacho ni koro wanyalo dok chien ma devolve education. So it is still something ma kata kigoyo mbaka, ibiro go mbaka to we are still not convinced ni wanyalo yie mondo wa devolve education from basic education from primary and high school, that is basic education, back to counties. Given challenges ma wan kata sani, mokwongo ne wapenjre ang'o momiyo wan gi sikunde gi e national government, ang'o momiyo nyithindo motimo penj kuom ranyisi e county ma Kisumo nigi thuolo mar dhi mondo gi join sikunde moko e counties mamoko as presently constituted, nikech education has been a unifying factor in this nation. So ka wabo devolve nyiso ni nyithindo gi moko ok bi dhi e pinje moko gibusi ka gin local and locally local with the local thinking obiro miyo dongruok mar pacho buongo kata mar wuoth ka kacha mondo josom riekni moko e pinje mamoko will be challenged if that is implemented as it is. Bo wanyalo wacho Kenya pok ochopo e state mar developed nations, pok ochopo e state mar developed nations mondo wakopgi. To kata kwa dhi study the education sectors in those countries mosedhi mbele ka, ibiro nokawo gi ndalo mondo mi ne gi devolve education to the states ma gintie sani. Ka an dakwa ni kata kwa go mbaka, wago mbaka ka wang'eyo ni mbaka to wadachake mohiu, wachak gokinyi ahinya madwa weyo ochop e saa 8 eka wachak go mbaka ni mondo wang'e ni to nyicha wan kacha gokinyi, sani koro wan ka be waneno pogruok mademi wawachi ni ka wa devolve education kawuono e piny Kenya to our future is assured as a nation, as a people will be thinking nationally and globally. That's my take. Na kata kamano, erokamano ahinya David Obwana. Kata kamano, ayie ni un duto te utamoru, to bende un duto te bende ugolo gimomiyo utamoru. Penjo na en ni, achak kanyo gi Zablon Awange ka intiere e kaunti ma Kisumu. Sani ma koro piny owacho osebedo ka tayo sekta mano mar weche mag somo, ber mane mosebedo ka nenie? Nikech pod an mana ka en ywak gi muodo lak, weche mag capitation rem chopo e kind mamoko. Zablon. Erokamano Sharon. National government kata central government osebedo ka tayo somo to challenges be nitie, mano to nyaka bedie. Remember ni there is gimiluongo ni national goals of education, objectives of education and aims of education. Magi nyalo bedo achieved ka wa centralize education mwasebedo kwatimo. Ok wadwa bedo gi disparities ka gik moko itimo. Afadhali challenges obedie kaka midhiero ng'eny e sector mar somo, to en midhiero ma wanyalo keto concerted efforts kaka unions. To wawacho sirikal ni kae titimo marach, koni titimo marach. To koro ka gimoro biro kata obed mana pesa mar capitation, to en pesa moro ma harmonized. Sani waneno ka capitation lewo e skunde. To kata sani ka wawuoyo second term, pesa mar second term pok ochul te. To ka de bed ni koro en county government, ibiro ni county achiel osechulo moro pok ochulo. Awa give case mar study mar jo ECD. Iyudo ka ECD Kenya, jopuonj michulo pesa mang'eny kabisa en mana Kericho, michulo 30,000. Moko kuonde gi en mana 10,000, to seche moko dweche 3 kadho kapok ochulgi kata mshahara. Wadwaro gimiluongo ni harmonized policies. To ka wa devolve education kaka paro moro sani osechako biro no, wabiro bedo gi policies mobedo mawuoyo tiyo in disharmony. Kata syllabus nyalo bedo gi issues. Waseneno kendo wasewacho ni issues mek JSS gima notim maduong' mokwongo en tero gi e primary, mar ariyo en keto gi ni ginyalo puonjo mana dalagi. E senior secondary kata ginene iyudo ka jopuonj ne indiko gi TSC tinyalo witi kata Nairobi kata kamoro amora. Magi to niduoko gi back to their villages. Magi is part of the challenges. Ma sani wawacho ni because of those challenges, gionge program mar promotion, gionge program mar transfer. Nikech iwacho ni gi jo JSS teachers iwacho ni dong ipuonjo dalau, idwaro transfer marne. To seche moko in gi real need of transfer, idwaro join your husband, ipuonjo Kisumu ka idwa join your husband in Siaya. Otam jo JSS in terms of transfer, otamgi in terms of promotion, otamgi in terms of co-curricular, omigi mana gimoro miluongo ni organizing secretary e sports kae. Mae en nikech ng'enygi otuok dalagi to ng'enygi puonjo e gweng' ma ok ginyal goyo koko. Emomiyo wadwaro ni gin bende seche mwawuoyo, conversation monego bed ni watimo en kaka wanyalo improve sector mar JSS ni, to ok ni koro wakawe to wadhi wanywande e devolution kata governor. Remember ni governor tiyo gi jok miluongo ni MCAs, to MCAs gi gin jomoko manie wards, to wards go seche moko iyiero jok moko ma sombgi kata ka bed ni tinde idwaro ni gibed jo klas 12, sombgi seche moko nok kabisa. Biro bedo ka gibiro e school to gigolo. Already nwaneno cases ma jogweng' ne biro ga e school to golo jopuonj kata rodho jopuonj ni performance otim marach. Magi biro bedo escalated kwa allow gimiluongo ni devolution ni. Ja ka MCA nyalo ga dhi adhiya e school to wacho ni wan ok wadwa HOD ni, ok wadwa class teacher ni, ohinyo nyithiwa. Magi e gik ma watemo avoid. Koro korka devolution ni, korka devolution ni nitie gik moko mosebedo devolved, to nitie countries mose develop. Ibiro ng'iyo ni gik moko ariyo ok ginyal devolve. One of them en security. Kiny kwayie ni kawuono education kata sector mar somo ja governors nyalo tiye, kiny wabro decide ni kara Kenya Navy bende obed Kisumu kae mondo governor ma Kisumu ema koro shughulika gi Kenya Navy, kata Kenya Army bedo Homa Bay and the rest. Magi gik ma central government ema nyaka ng'it arita kwe, to kendo nyaka pangwa kaka wanyalo tiego nyithiwa, kendo wang'iyo kaka fees be nyalo bedo gi policy. As much as central government bedo gi issues concerning fee structure, to waneno ka nitie harmony. Nyaneno kiwacho ni ok ber ka jatend migawo dhi Marsabit ng'iyo quality of education. Nitie ministry officials mondik areas go miluongo ni quality assurance officers, nitie sub county directors, nitie directors, people on the ground, gin ema gi submit report. Koro iyudo ka places kaka Mandera kata Wajir kata Garissa, report iyudo Nairobi to imiyo gi policies ma onego bed ni itiyo godo, kata Lamu mitiyo godo Loitoktok to emitiyo go Mandera gi Turkana. To kwa devolve somo to wabro yudo ni jogi nene jo Turkana o decide ni gin koro sombgi gidwaro mana concentrate on pastoralism, sombgi gigolo subjects moko. We need harmony ka wayie ni subjects gin magi to gin magi. Concerning Osara, wayie ni there has been issues concerning pesa mimedo gi sirikal, but en gimoro ma en flat rate. Ka en jo C2 omed pesa, tiyudo ni ja Mpeketoni omede pesa marom gi ja Busia, ja Mandera omed pesa marom gi ja Kajiado. To kwa devolve ga gine, obro timre kaka wanene e ECD cha, ma ineno ka seche moko counties moko pesa ng'enye to kuonde moko msara tin. Jatend union miluongo ni Uwasu kod Dr. Constantine owacho ni gin bende gin gima similar to devolution no, ma university kata mbalariany ka mbalariany chulo jogi kaka gineno. Koro waseneno universities moko kata mbalariany moko ye lecturers mo stagnate higni 30 pok noidh ngas. Kuonde moko to nyi graduate nyoro gi PhD to oseketi professor to oseketi in promotions madongo dongo piyo piyo. Koro nitie confusion e mbalariany e sector mar somo. Ok diher ni mano be wakete e primary gi secondary school o senior secondary. Already nwasetimo experiments e ECD to wawacho kendo wanuoyo ni conversation mbaka monego bed ni wagoyo moromo sani en kaka wanyalo kawo jowa manoter e ECD ka oter ka governor gi MCA oduoknwa, nikech kata union sani gionge union manyalo defend them. Mano e mbaka Zablon, monego wawinji wagoyo. make mana Nikech ok wadwa ni waketh sector mar somo. Erokamano ahinya. Make maka gi kanyo mwalimu, ang'e ni mathoth nitiere monego bed ni watwak nyakwar Mgajwang', kata kamano onego bed ni akawo yueyo matin. Ote magi be aoro bende yor abiro bedo kasomogi kasekawo yueyo matin ma bende akawo gi sani kik udhi mabor. Imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo adhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Ti gi Scanna Super ma en arita makare mar geng'o kute ei dechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Ti kod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanna Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Bende ing'e ni puonjani onego bed natimo gi Rajiv gi Parinit nikech min Parinit nitie ka iluongna nyaka Parinit. Bende in iparo nang'eyo Sanju maber? Waromo mana kawuono kode e stage to jakuo nochopo to donge Sanjo nolawe. An dawuoyo kode matin dang'eye maber. Chandrika, koro ere richo kanyo? Gochne Rajiv mondo iwachne nobi kae mapiyo. Gima rach ni Rajiv sani ok mak simbe, asegochone mang'eny ahinya. Ji ariyo gi oherore ahinya, donge mano adier? Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Gajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bel Yawa. Nyakorongo jong'o soromo kanyo saa 4 mar okinyi machiegni kidieny mar 2 pod wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono wamulo sekta mar somo to par ni chenro mar Mbaka Oromo bende wang'eyo ni gin weche matimore e kor gwenge mopogore opogore matimore gi sani wabiro bedo kwa kawo miyo gi sani adwaro mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e od thieth maduong' mano ma Kenyatta mantiere buore Nairobi ka gi sani oumo Luga loso. Okinyi ma kawuono Daktari Richard Lesiampe ma bende ne jata chenro kata jata tije ma Kojolo e osiptal mano ma Jaramogi Oginga Odinga nodar kendo nodhi mako lemo e osiptal maduong' mano mar Kenyatta ka koro Joshua Clinton Okise dhi bedo jata tije ma Kojolo mano e od thieth mar Jaramogi e lokruoge ma bende notim kod jatend migawo mar thieth mano Aden Duale. Gi sani wawinjo anena gino ero ma bende Ouma Oluga wacho. Data is used for policy and resource allocation. Today we are here as part of that agenda because hospital reforms falls across the four. One is to ensure that hospitals have aligned with the Social Health Authority tariffs and the benefit package, and that patients can get what we tell them that the SHA will pay for. And number two, that hospitals have staff that can deliver those services. Number three, that hospitals have the medicines. And that number four, hospitals are digitized. Because these things do not happen in a vacuum. And today we are here to affirm that and to just give value and visibility to that. But there are three things that I like to speak about in terms of hospital reforms that are very key to us. One of them is service delivery. We are moving to an era where we just don't want care. We want quality care. You are already apprised with the quality of care and patient safety bill that we are pursuing as the Ministry of Health to ensure that every single patient that goes to a facility have better experiences and that the outcome is what was intended. Better experiences mean that patients are not tossed upside down, that it is clear where they start, where they end, it's clear who they should see. It is also clear how they are treated. It is very clear how they are treated by the workers. The interaction between them and the health workers must be that they can take home. They must be treated with compassion. But that whatever took them to hospital is also sorted out, that we do not have unnecessary deaths. We are particularly very keen on indicators that show the health of the healthcare system, like maternal mortality, neonatal mortality. We want to make sure that we take home good outcomes for our patients. And on service delivery, it is very important that we design services in hospitals so that we can offer what our patients need. The second thing in the hospital reforms is that hospitals must be sustainable. Part of the sustainability includes revenue generation. Part of the revenue generation includes how they align with the SHA benefits package, how they align their tariffs, how they digitize, and how they increase the scope and the quality of the services that they offer. And we are keen to ensure that hospitals are sustainable. But there are two other enablers of this self-sustainability and revenue. One of them is governance. That's why the chair is here. That we have proper governance of hospitals. And we are encouraging our boards to give strategic vision that ensures that hospitals are sustainable and that hospitals make revenue to support the services that the patients consume. And the third one is the institutional structures, the HR structures and the governance, the instruments, the policies, the guidelines to enable workers to work in an environment that is conducive, so that if you have nurses that are specialized, they are placed properly, and they are given the tools to work. And the last, which has never been there, is the impact of hospitals in the community. We want hospitals such as Kenyatta not just talking to us that there is a lot of mortality because there's late referral. We want Kenyatta to engage with where those referrals are coming from so that they can train those other hospitals that are not treating patients well, that are referring them to Kenyatta, so that we can change the story at source. And we want our hospitals to take up the mantle so that we change not just the mindset, but we change the quality of care that can be given at the rest of the country. Kenyatta stands at the apex of all of these reforms. It's the premium institution that we have as far as service delivery. It gives example to all the other 7 hospitals that are under the management of the Ministry of Health, and it gives example to all the county referral hospitals. It is the one institution that shows the face of how our policies work. And that's why it is of value to us. And that's why we are here. And so today, we are here to affirm this institution because this institution has done good. We are here to give it the necessary support and not just to witness the handover of one CEO to another, but also to tell the country that this institution is still open for you, that this institution will be here to serve you. Nyakorongo juang mano kanyo daktari Umoluga mabende jagoro mungirore e migawo mar thieth oloso kanyo kotenre kod chal mag weche mag thieth e pachoka iwinjo kanyo koloso kotenre kod chal mano mar okumba mar SHA chal mag osuptende kanyakla kod sidho daktari Richard Lesiampe mabende koro noyier kaka jata chenro maduong' mano mar od thieth mar Kenyatta kaduoke chal mochung' motenre kod weche mago mag somo ote mage osebedo kaneno wasomane moko kuom ote kapok awinjo paro mar George William kanyakla kod David Obwon mantiere County mano ma Kisumu. Nitiere ote ma bende isebedo kioro lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel ote ma kamago abiro bedo kasomo kinde ka kinde. Odeka iwacho ni governors ok nyal tayo sector mano mar somo. Imedo kanyo ni ECDs kende otamogi gero kata ndiko jopuonje ECDs iwacho ni otamogi. Increased and timely dispersion of funds is key. Ineno kintiere Uriri e county ma Migori. Gideon Ndaya iwacho ni iwuok Ogo Kabondo. Sharon onge lokruok mane aneno manineno ka manineno kod jopuonjre Kabianga University pod piny owacho tiyo gi dhok mano mar Wametenga kar tiyo gi dhok mar Wametenda. Mogik ikwayo ni yor somo oingo county. Baba koyie owe paro mar duoko somo e lwet county. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wach somo norumo chon owenwago kaka jonyuol otek jotelo to goyo dhogi to tim onge koro wan gima dwa time iwacho kanyo ni onge. Imedo ni odong' ne jopesa somo odong' ne jopesa ema nyithigi osom omiyo iywago telo machon mane jali ngima nyithindo mar mondo mi osom. Makakumu Junior iwacho ni oyawre Sharon in Kirindo Kasgunga Mbita iwacho ni weche mag somo ok dwar tugo. Governors ok nyal tayo weche mag somo kowuok wacho ni kowuok e primary nyaka e secondary omiyo paro mano mar Raila Odinga ma bende obiro godo no ok nyalre gi sani. Paro machielo ma bende janeno mar wacho wacho ni kirango weche mag thieth mantiere e lwet counties chandruok ng'eny. Iwacho ni ng'anyo timore seche te. Counties nyaka matayo ECDs osetemo e kaka gidwaro loso primary nyaka secondary makare. Jopuonje biro ng'anyo pile ka pile omiyo education odong' adong'a e national government iwacho ni not e counties. Akane bende gin paro ma bende semo moko kuom jopiny ma bende osebedo ka loso kanyo George William ma bende gin bende koro giwacho ni a ng'anyo ma bende waneno ka nurses jochiw thieth ng'anyo e counties jopuonje bende biro bedo ka ng'anyo kinde ka kinde. William Sharon, jopiny odagi. Be nitie kata message achiel miyudo masiro ni koro mane duol en paro mayot to aneno kama jaduong' Raila Amolo Odinga nitie kaka wacho chon. Aparo ni wach ni owache mondo wachak go mbaka wawuoye wane ka be en gima en paro maber kata en paro marach. Onyalo bedo gi ber e iye, lakini seche ma wantie sani to ok onyal timore e yo mayot. Nyalo kelo tulo gi miero. To adwa jiwo wuodwa ma ja secretary ma Kuppet ma waloso mbele na kanyo, nyime kanyo, japuonj Zablon. Nitiere kaka wantie gi chandruok kaka jo Kenya. To chandruok ng'eny, ok en education kende. To koro mago nitie lwet jotelo gi lwet jotelo moyier gi jotelo matayo sirikal mamalo. To ka wang'iyo chandruok ma tero somo e county nyalo kelonwa, ma wapime gi chandruok ma wantiere go sani e national level, to an awuon kaka wuod Katolo ok daher ni mondo chandruok ma wantie go e tayo somo e national koni mondo obed replicated in 47 counties. Mani ing'e ni wakawo problem achiel wago ndalo gi 47. Ma koro wakaw problem mar capitation, koro ji dhano ka dhano dwa address e county gi to gi character ma waneno mar county governments kanyakla gi county representatives en onyalo bedo mistake maduong'. Sani king'iyo economies, education, Canada, the United States of America, Germany, India, gin economies that mose survive kuom higni mathoth. America is over 200 years, Canada bende kamano. Gin joma nosetemo gini manoseloso yoregi maber. Kenya pod tin, wan jo higa 60 kadhi nyime ka, pok waloso wechewa maber. Ka wadwa luto gini to bro chalo gima wakawo pesa wa walute e bur maonge giko, bottomless pit. Tipenjo ni be nitie ber moro amora mwaneno e kaka warito yorewa mag somo ma Kenya ka e sechegi. Nitie ber kata obedo ni ok onyal bedo ber maneno ahinya, to namba achiel en ni dhano romre to dhano chalre. Makosa motimore malo kaka dhano winje piny Turkana e kaka dhano winje Kisumo, to e kaka dhano winje Mombasa, to e kaka dhano winje Mount Kenya. Onge pogruok, equity gi standardization nitie. Ka ber owuok to ji yudo te, to ka rach owuok to ji yudo te. Ok ni nitie jomoko mantie e kidieny mar Kenya ka ma chandore moloyo jomoko. Mar ariyo, nyocha ne waywago wach devolution of corruption, mibadhi ma sani timore e counties. Mano manyiso ni ka wa devolve ma ting'e ni nitiere procurement, to nitie employment, to nitie ang'o ma koro waduoko ne joka ja county, manyiso ni ma koro ka wadwa medo duong' mar devolved corruption, eh? Sani kaka CBC ne nyiewo ne nyithindo te buge te, buk mar English, buk mar kwano, buk mar science, nyathi ka nyathi modonjo, eh? Imiyo buk mar subject no to bedo procured at the national level at once. Manyiso ni economies of scale koro bedo employed, matiende ni buk mane de jo Kisumo County onyiewo gi siling 100 inyiewo at the national level gi siling 70, nikech kinyiewo gik mang'eny to koro inyiewe matin. To mondo mi wane kaka gino ok nyal muoch kuomwa, ber ka sani pod wamakore mana gi national government ma mondo wa deliver go education. Mogik, nitiere national building to gi cohesion. King'iyo kaka education obedo devolved e pinje mobede devolved, nitie kaka Canada. Each province loso their own curriculum, gipuonjo gik ma gin ema gi decide. To nikech gionge gi problem ma wan go mar tribalism, ka wawacho ni koro wa devolve education, koro wayie ne jo Mlima mondo opuonj wach Mlima, jo Lake wanga gini gi Professor Nyong'o koro opuonj wach tego rech, jomoko be opuonj puro rabuon. Nyithindo mabiro wuok e somo aina no en nyathi ma olorore ei dalagi, ocho iluongo ni gidak ei bubble, mabiro toyo genowa manyiche wan go ni wanyalo gero national cohesion and national pride. An mano e pacha. Erokamano ahinya. To bende wang'e ni kata mana e kinde ma bende koro governors imielo chilo, gin governors duto te moko osebedo kata mana kachwalo dongruok. Nikech ECD ni, bende wang'e ni counties mamoko otime maber. Nang' me nitiere governors mamoko ma osebedo kachwalo tije makare, to nitiere moko mok chwal kata mana tije makare. Kuom ranyisi, ECD ma koro iwacho ni jomoko ichulo matin, moko bende omenda gidhi kata bedo biro modeko. Nitiere counties moko mamoko ma bende otiye. Ken Obuon ineno ni koth nochako gowa kanye gi Kenya ni koro. Nikech chal ka gima koro wach trust ni, geno, ji onge godo kuom jotelo. Obuon kintiere county ma Kisumu yor lony mar Zoom. Erokamano, Taron. Yiena mondo ambaledhe matin wach ma yawa go osewacho chien kanyo. Mondo mi awachi ni wa support the nationalization of education in Kenya nikech reason mar wach matin kae. Achiel en ni jopuonj indiko equitably. Sama indiko jopuonj to every part of this country yudo share gi. And ndiko obedo centralized. That's one. Two, en remuneration. Tene osach jopuonj koro decided ne chule e yo machal kama. To also decided and is being paid from one source. And as we speak today, wan gi CBA, moluongo ni CBA mar year 2025-2029. So jopuonj duto mane alwora mar piny Kenya ka ong'eyo osara ma gibiro yudo giko dwe ka dwe mok gitegemea ni biro a from which county government. Mar adek en ni somo biro nationalize ni omiyo nyithindwa nigi access to various levels of education based on their abilities ma gichope competitively. Nyithindo mo qualify dhi e national schools without determining ni national schools go ni e county mane. Nitie extra county schools chal kamano. Tiende nyathi kose somo kata Kisumu ka onyalo nwang'o access to a school in central Kenya ma kodhi kuro oromo gi nyithi pinje moko, and therefore they think nationally. Mar ang'wen en equitable and competitive distribution of resources based on national budget. Ministry of Education imiyo pesa. Kosemigi pesa through the national budget, to pesa gi ema gi distribute to schools through capitation. Mabe nowacho ni nigi challenges chien kacha, to mago challenges ma wanyalo address ka wago mbaka kaka wago mbaka ni. Mar abich en ni wan gi national sagas, national semi-autonomous government agencies kaka KICD ma is in charge of making national resources mipuonjogo e schools. Wan gi KNEC, the Kenya National Examination Council. Wan gi CEMASTEA ma deal with mathematics and science and technology. Wan gi KEMI ma deal with education management and administration. Magi are national sagas magi thin. To koro kwadhi e counties, nyiso ni ka koro these national sagas, most of them are based in Nairobi. It means that one county may have an undue advantage over others. And therefore, that's why we are saying why not support mondo education be nationalized until such a time mas pok wang'eyo ni en higa mane. Wanyalo duogo mbaka kendo ni what do we do going forward. Developed economies mana kaka jomoko osewacho nigi history ma ginyalo wacho, and some of them are not as our age mates in terms of independence, in terms of the economy mar piny, in terms of how we handle ourselves, even based on ideologies. Koro de wakwa ni mbaka mar devolution ni to de waketo tenge mondi. Wakwa jotendwa gikelo paro maber, wasewinjo kaka giwuoyo to mbakani to wan kaka KNUT wawacho ni sani pok oromo. Ipenjo penjo moro Sharon kadok chien kanyo ni what do we say about the running of education in other ECD kaka osetim sani county government. Ada mondo awachi ni kibiro e county governments gi thothgi koro piem e gik moko mabe ka koro ing'iyo to are not even showing ni they are after progress. Kuom ranyisi, which county government ma wan godo sani manigi their own their independent compound mag ECDs mekgi, you realize a number of them are leaning on primary schools to house their sector mar ECD no. And the national government ose accept their existence and we are living them, with them in harmony. Despite the fact, this kaka ka gitimo gik seche moko gidwa ignore that the homes moketgie. To the extent ma koro inwang'o ni jotelo magiketo miluongo ni center managers mag ECD centers go moko koro paro ni sikundegi moko gin just a section of the school. They koro can run their things without consulting with authorities mo house go. That one ema wagodo go mbaka mondo wane ni going forward the primary schools depend on ECDs and ECDs also depend on primary schools because wan ema wa primary compound ma nyithindgi some. So going forward, how can we make policies more marry the two institutions to work together based on the fact that ECDs devolve to counties and the rest of the primary school going forward is nationalized. Ma mbaka bone go go. Wanwang ni how best do we run our institutions without having collisions here and there. But in terms of chudo, ni gimoluongo ni gradings of teachers. Wapenjore kaka unions, who is controlling the grading of teachers in ECD? Who decides how much is paid to graduate ECD teacher? And speaking as of today, from my knowledge, ok kiseng'eyo ni nitie any county government machulo graduate ECD teacher. The much I know, ni gisechulo kaka gik e diploma. And yet, wan gi graduate ECD teachers who should be well remunerated, who determines which grade they are. And that's why we're saying, ni kaber, jopuonj ECD onego bed nationalized mondo ket under TSC. And we are saying this based on the Constitution of Kenya. TSC obi teko mar employment and administration of teachers, registration of teachers. Whereas county governments dwaro ni mondo jopuonj ma gindiko ECD be registered gi TSC, which is the commandate mar Teacher Service Commission. The employment and then remuneration is also anchored under the TSC Act as protected by the Constitution. But ma in governors odagi, ang'o momiyo gidagi? Is it the interest on the capitation and finances mantie education docket margi, or is it about the welfare of the teachers and the learners in schools? Nitie conflict. So this conflict must be addressed, taking into consideration that the future of the learners, mantie ECD centers is should be upheld mondo nene gi puonj margi, somo margi obedo catered for to the extent that they can competitively get into primary schools and do it better. Emomiyo jowadwa owuoyo kanyo wacho idwa kod jonyuolwa to mondo nyithindgi mokwongo e private ECDs. Why? Because they are assured of quality. Whereas this quality can be provided in our ECD centers when the management of ECDs is well done professionally, taking consideration that nitiere gik ma education sector dwaro to stakeholders mondo bed go mbaka mondo ng'e ni how do they come in to assist that sector. As still today, even on ECD, the county government, Ministry of Education, Wuotho sikunde and without inviting stakeholders, and they do their thing and they leave, leaving that sector kohang ma jopuonj man kanyo be ok nyal penjogi nikech giluor. Ok nyal penjogi ni how do we take it beyond this level. Gin gima omigi nama gitiyogo. Sama omigi chiwo mar lunch programs, sama orume ne dhi penjo onge until the next round of budget. So it is something our city centers are just hanging at the mercy of the county government without clear policies. For this term, it is run with this budget. Next term, run with this budget. Third term, run with that budget. As it is today, wang'eyo ni primary schools non capitation from the central government so much. Wadong junior school non capitation from the central government so much. Wadong senior school non capitation from the central government so much. Can the county governments in this country tell the whole world they give me ECD capitation so much per term, or do again gain the ability to take over the primary school, the secondary school, and the basic education sector as a whole? Or to go back, to again go back the ability to help us run education this sector. But otherwise, Erokamano. Experimenting this as of now is something much the unions are opposed to, and particularly KNUT. We are not going that route. Erokamano ahinya Obuono, wawinji kanyo e yo makare. Nyakorom ga Jombe Desa kapok ong'adwa nikech wadong' gi matin e dakika 30 mar mondo mi watiek twak makama kopogore kata mana gi miyo thuolo governors mar mondo mi ota chenro mar somo kowuok e ECD nyaka e skunde mago mag sekondar. Bende walosana kotenore kod kepo mago mag jopuonjre e mbalariany mopogore opogore chakre odiochieng' manyoro nyakorom Gajwang' mbalariany mopogore opogore bende gisani koro kawo jopuonjre mano e hikgi mokwongo. Odiochieng' manyoro bende jatend migao mochung' ne weche mag somo Migosi Ogamba bende noloso ahinya nyaka otenre kod chudo manyien ma bende sirikal ne oseyango ni dhi ket ne jopuonjre ni fee odok chien. Jonyuol bende nigi bagni ma koni kod kocha, fee odok chien koso ooyo? Mano bende penjo ma bende moko kuom jonyuol somo. Inyalo mana somonwa gi paro ma kamano nikech moko bende ywak kata ni calling letters pok giyudo nyaka sani ne nyithigi manego bed ni riwore koda mbalariany. Mwalimu Awange, aparo ni mano bende watwagie kotenre kod jopuonjre ma bende gisani koro donjo e mbalariany e hikgi mokwongo e mbalariany mopogore opogore. Erokamano sha. Awacho ni mbalariany en kamoro mantie partial devolution ma university ka university timo gigeni gi to gibedo coordinated gi national office. Waseneno kaka nitie ywak kuom jonyuol kopulore gi fees. Fees go opogore kuom department ka department gi mbalariany ka mbalariany. Masani iyudo ka nyithindo kosekalo to moko nyalo wacho ni an ok adwa dhi somo Nairobi University, adwaro dhi Chuka nikech gi offer medicine at a cheaper cost. Mano and then waneno ka issue of salary mek jotendgi be opogre opogre. Waseneno kaka Moi University nobedo run down ba sirikal ema sani temo taye malo. Mano e danger mar devolving education. Moi University en mbalariany mantie Eldoret to jolang'o nokawe giwacho ni mae marwa, mae girwa. Ba koro jotelo kochakre kuom jaywecho gi jatedo to vice chancellor ne gin jolang'o. The rest en history. Mano awacho ni mbaka mwagoyo sani ok onego bed ni wagoyo mbak devolution nikech kata lecturers waseneno ka promotion bedo on basis of herruok kata ng'eruok. Accountants and the same. Ok ni education in counties pok odhi bedo devolved. Nitie misconception ni ECD kende ema governors ni godo. Governors mek 47 counties nomi gimoro miluongo ni vocational institutions, youth polytechnic. Youth en kuonde ma nyithindo kata nyithindo motieko klas 8 kata 12 ma ok otimo maber ahinya nyalo dhiye to puonjre tich kaka mar masonry, carpentry, tailoring. Wach kata nonro wacho ni youth polytechnics gi are being ruined down. En ni nikech koro national examinations margi itimo gi KNEC moko be itimo locally pok owuok maber, pok oyangre ahinya. Koro governors kik par mar kayo gima ok ginyal muonyo. Already gin gi ECD to gin gi youth polytechnic kata vocational training. E same way waneno kaka mbalariany wawacho ni nitie ywagruok gi muodo lak nikech issues ma partial devolution ma university ka university omigi gitimo gima gitimo. Koro coordination bedo matek in terms of kata timo funding. Help nyithindo moko pok oyudo. Scholarship bende seche moko lewo. Wadwaro ni universities duto obed under the Ministry of Government, the Ministry of Education. Ministry of Education to county government otim gik ma ginyalo timono. Kwang'iyo ni wan gi gima iluongo ni national goals of education gi objectives. Kwaweyo ni counties dhi bedo gi devolution, wabiro neno kuonde moko kaka notimre Mombasa gi Coast Province ma kane ndalo mane sirikal ne pok okawo telo, jo Coast ne ok som. Sani coastal provinces ji somo nikech national government concentrate on education. Kwadok kamano wabiro neno areas kaka North Eastern, gibiro chako puonjo madrasa. Gibiro wacho ni wan madrasa ni ema wadwaro shughulika go. Jo Masai biro wacho ni wan pastoralism ema wadwaro shughulika go. Wadwaro ni wa harmonize, waket gido obed achiel, ma ka japuonj puonjo to ng'eyo ni apuonjo the subject mane, penj mwadhi timo en mane. To kata sani osewach kanyo ni feeding, pith nyithindo manie ECD ok pidh maber. Conversation monego bed watim godo mbaka moromo sani en kaka ECD nyalo dok e national government. Moluor Raila Amolo Odinga en ng'ama neno mbele. Oseng'iyo pinyni to neno mbele. Kong'iye mos to wacho ni conversation ni wanyalo time but on condition ni gini ok wa implement e sani. Ok omiyowa time frame. In short, Kenya pok wachopo e structure moro ma wanyalo kaka jatelo moro mantie e studio nowacho. Onego bed ni gini devolution wadhi time 100 years from now. Ka piny ma Kenya osechiek boselokre maber. Nikech waneno korka health ka kata governors obedo in charge of hospitals ma gin giwuon ok ginyal bedo admitted kata jotijgi ok bed admitted in those hospitals. Wamed kedo ni education kata somo maber ma en harmonized ma kwagwere ni kae rach to wang'eyo kama wanyalo concentrate forces wa washughulika gi sirikal maduong'. To koro ang' wakwer ja Laikipia county ni in pok itimo maber to ja Kisumu osetimo maber. Otek. Emomiyo wawacho ni kik wa water down education. Already wase water it down. Already crisis ng'eny e JSS kae. Asewuoyo about promotion. Gikia ni gidhi bedo promoted nade. Ko curricula gin omigi mana organizing secretary. Transfer policy margi onge. Owegi mana e gweng' kuro. Kwatero gi e devolution, properly devolved government, gidhi bedo gi midhiero gi chandruok. To jok madhi hinyre en mana nyithiwa masomoni. Nikech ka lieje ariyo gore, lum ema hinyre. Emomiyo wawacho ni conversation ma migosi Raila Amolo Odinga moluor obiro godo en maber to sane ok en sani. Sane en higni 100 kocha a sani. Erokamano ahinya. Sani onego bed ni wagoyo mbaka kaka jopuonj inyalo chul. Ne waneno ka Harambee Stars kochul maber to results ne oneno. Mano e mbaka wanyalo goyo kaka jopuonj omed mshahara mondo gitim maber kaka Harambee Stars players nye timo maber. Iwacho ni omigi motivation. Omigi motivation mar tich. Aya, erokamano ahinya. Jablon wacho kanyo ni jopuonje mar mondo mi omi motivation mar tich. Nyaka rom ka jang'ado ni mar mondo wakaw yo matin. Kwaduogo to koro wabiro bedo kwaduogo e okang' mogik mar twak ma bende wantiere godo. Citizen Duka, the home of discount. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ti kod yo makare mar rito cham. Ti gi yath makare manyalo rito cham kaka Scanner Super mondo orit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik ipimo kata rapim owinjore mondo ibed gi rito maber. Ti gi grams 50 kende mar Scanner Super kuom gunia kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni irito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. Be in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Ti gi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute ei dechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nyakorongo jong machiegni kende okang' mogik ma en chenro mar mbaka oromo kiny ma kawuono waloso kotenore kod sekta mano mar somo. Gi sani adwaro dhi e achiel kachiel aneno ka jagoro maduong' mano mar KMPDU Davji Atela loso ahinya nyaka otenre kod ywak mago mag jotije mago mag piny owacho. Jafwambo marwa Siftres Okinda nitiere romo ma kamano. Awinjo ni Davji wachang'o gi sani. That is the concern we have. The second issue that we also cannot bury our heads in is that the county governments Some of them have gone rogue, and have gone rogue to a greater extent. We have, as we talk today, 83 days for the doctors' strike in Kiambu County. It means that the people of Kiambu County, despite paying taxes, despite electing MCAs and the MPs and the elected leaders, including the governors, they have no care for the last 3 months. Today, yesterday, I received a letter from the Ministry of Health to the governor of Kiambu County, where all the interns there are going to be withdrawn. The minister has indicated to the Kiambu governor that by 1st of September, if the strike is not concluded, then it means the over 695 interns will have to be relocated or redeployed to other facilities. I'm talking about 138 medical officers, 48 pharmacists, 5 dentists, 299 nurses, and about 75 clinical officers. So all these interns, about 600, about 700 of them are going to be redeployed by 1st of September. One thing that is clear in Kiambu County is that the county governments are not ready to handle the healthcare workers. They're not ready to give the healthcare that is expected, because there's no way a governor, there's no way county employees, county government will bury its heads in sand when healthcare is not being provided. We have over 200 preventable deaths that have occurred in Kiambu County in the last 3 months, where they employed 44 new doctors there to handle cases that they cannot handle. So in reality, we cannot talk about national healthcare when counties are doing their own things that are actually impeding that healthcare that we need. Thank you. Any questions? Comrades, power. Power. Comrades, power. Power. Thank you very much. My name is Odipo Nicholas. I'm the national chairman of Kenya National Union of Medical Laboratory Officers. As we stand here, we want to call upon the county government that our workers cannot continue working without pay. People have to be paid, because that is what they are, that is what is making them to wake up every morning and attend to patients. You don't really expect people to work without pay. Number two, this is a strong message to Cabinet Secretary for Health, Honorable Aden Duale. The issue of UHC should be disposed of by now. The money is there, but we are seeing a lot of bureaucracy, and we don't know where that bureaucracy is coming from. Ministry of Health did not ask for that money. It is us, the unions and the USC workers, who went on the streets and ensured that a budget is allocated of 606.2 billion to absorb UHC workers into permanent and pensionable terms. Today, as we speak, the process has delayed with 2 months, meaning we are starting another problem. Another problem of backdating the absorption of UHCs. We want to tell him that please show leadership and absorb UHC into permanent and pensionable basis. And as it has been said, by first, if those salaries will not be harmonized, then we are still strong. We will go back to street. Asanteni sana. Thank you. Any questions? No, I don't. There's no strike in Pumwani that I know of at the moment, unless my colleagues. Is there any strike? No. There's no strike that's. It's because of the salary. It's because salaries. They don't have transport to go to work. There is an ongoing strike in Nairobi. Comrades, power. I think it's good to make it so clear that all the healthcare workers in Nairobi are meeting in City Hall because of the issue about the salaries, over their salaries delays, because you have not been paid for the last like close to 1 month. So that's why 2 months. That's why the all there are no there's no actually no work in Pumwani, there's no work in Mama Lucy, and across all the facilities in Nairobi. So you're actually very correct. All our colleagues are outside. Thank you. Nyakwar Mgajwang' mago en riwruoge mopogore opogore mag thieth kanyo kotelnegi kod jagoro mano mar KMPDU Davji Atela mabende ywago reyo kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore mabende gisebedo ka giyudo e sekta mar thieth. Bende iwinjo kanyo ka giywak ne sirikande mag gwenge mabende ok osebedo ka chulo lakteche e sama owinjore gi jogo eko mabende osebedo ka chwalo chenro mago mag thieth. Sa ong'adwa Nyakwar Mgajwang', adwaro mar mondo mi watiek wach ma kama. Adwaro mar mondo mi George ami thuolo mano mar loso bende kotenre kod jopuonjre mabende osebedo ka donjo e kuonde tiegruok mopogore opogore mago mag mbalariany chakre odiochieng' manyoro. Jonyuol bende nitiere koda kibaji ni dibed ni fee ma bende piny owacho naduoko chien cha oduoke koso ok oduoke. Aparo nitiere confusion chochni moro ma bende nitiere kanyo. Nyaka njira iwinjo ywagruok gi muodo lak mantiere e dho laktache mokotelnegi gi Atela. Koro kanyo e kama wabro chope kapo ni wamiyo jopuonje be biro luongo jafwambo mondo gilosi. Mano biro bedo matek. Omiyo ng'ama ne okuodho ne ogai mar ODM wach mar tero somo e county nyalo kuodho ne gima owinjo e mbaka mwagoyo kawuono ni bende mondo oduok mano chien matin. To ka wadhi e penjo mipenjo no, higa ka higa osebedo ni ka nyithindo dhi e university to gin gi chandruok mopogore opogore mara ni ne gi apply mondo migi loan to ok giyudo, mara education funding model ok ti maber, mara education funding model nie court. To sani obedo straightforward matin to lendo manotim otimore modeko matin. Otim lendo ni school fees mar university obedo reduced. Ma guidelines ochiw gi Ministry of Education Migosi Ogamba ni obedo reduced nang'o, course ka course nitie kaka ondiki kaka ichulo. Communication no obedo relayed to the public kaeto naneno kowacho ni gise relay communication no ne university ka university to timore modeko matin. Koro gima dawachie e wach ywagruok gi muodo lak ma bende aneno rawera moro nyoro e news mar Citizen ma nyathi ja Kisii ka en dala okie oluonge e university ma Tom Mboya to okia kumodhi yude fees, notimo application pok oyudo. Koro magi gin teething problems monego bed ni joma tayo migepni motudore gi miyo rowere pesa mag dhi e skul onego bed ni loso. An awuon an gi nyathina ma sani dhi e fourth year ma pok naneno koyudo loan. O apply ga every every term. Dong samoro oketo kanyo ni wuon gi tiyo tich machal nade, ing'eni mano bende ing'iyo kidienje kaka To ok ing'e ni bedo jaratiro bende nitie kaka nyaka ipuonj nyithindo mar wacho ratiro. Aseneno kaka ofill form e kaka wan bende ne wafill form kane wadhi to sida wuon mar university education mar loan ni to en gima en character mar Kenya. An adhi e university 1996 to ndalogo nimiyo ji loan mar 42,000 to kana to an awuok Katolo Yogo village, adhi Katolo primary ma wawuotho mana gi tiendwa nono. Siruaru be oyiech, lunch be onge, to ot bende wamuono go wuoyo. To ni wane joma ne nyalo fill form mayud siling 20,000. To kane wachopo skul to wayudo ka jo Nairobi modak Karen oyudo loan mar 42,000. Koro disparity ni en gima nyalo mana bedo solved ka wadonjo help mwapenjo gi ni utimoru nade? Wachni mogik, William. Wachna mogik, to aneno ni ne wanyalo bedo gi trade off e wach moluor Raila Amolo Odinga ni. Trade off ma wanyalo bedo go, ne wanyalo suggest hybrid. Hybrid en ni nitiere gik moko ma very important ma wanyalo weyo malo e national, to nitie matindo mag testing kaka nawacho ka mwanyalo temo go governors matin ni waparo ma ni koro kaka mbaka ni koro osemuochni, koro water wami governors, for example, chiwo loan, anyiero, chiwo loan mar jo mbalariany ma gwengegi, wadevolve negi kata governors 3 4 mondo wang'i kaka timore. Kotimore maber eka wanyalo timo everywhere else. Lakini mar bet Nairobi ka to wa decide ni kochakore kawuono education watero ne governors, ne governors. Hey, omera, ywak gi muodo lak gi nduru gi uwi bro gore e street. Koro an to mane submission mara gi muolo kendo gi luor maduong' mamiyo jatend migawo mar ODM Raila Amolo Odinga. Mano ogai mar ODM, jatend migawo en mar somo. Oh. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya George Williams kuom thuolo mar twak kodwa. Zablon Awange gi David Obwon, un bende amiu thuolo mano mar wacho wachnu mogik. Achaka ne gi Zablon Awange kintiere kaunti ma Kisumo, Obwon ibiro bedo kiloronwa twak. Erokamano. Mano koro wasewinjre ni wach mar somo ochal kata gi security. Ok wanyal kawo polise gi soldiers kaka jo Kenya Navy, Army, Air Force wami governors, e kaka ok wanyal kawo somo wamigi. Somo ni ema determine sirikal ng'iyo their needs, ging'iyo gima wadwaro ni achieve national unity, en a source of national unity, to ok wanyal koro kawo wamigi. Kata mosemigi matin cha onego bed ni imayogi. Mago e mbaka monego bed ni wagoyo kaka wamayo gima nyosemigi matin no. Ker William Samoei Arap Ruto nyoseywagre ni mibabi is everywhere. Kata MPs gin jo mibabi. To korka gavana kae waseneno ka ng'enygi osebedo accused gi mibabi. Koro kata korka bursary, an wa suggest as a union ni bedo gi bursaries mang'eny gi ok kony nyithiwa. Kosegimi gi josiasa, to josiasa tiyo kodgi mar konyo mana josiasa wetegi, jok mokonyogi gi nyithindgi gi relatives. Wadwaro ni a body olos Kenya mangima, Kenya Institute kata Kenya Foundation of Bursary and Scholarships, ma bedo gi kaka otim gi universities ma Kenya KUCCPS cha, ma koro ikawo pesa CDF cha mek bursaries gi pes governors ka gi pes MCAs ka tinywando kamoro achiel ema bedo disbursed. Otherwise kwapoge to iyudo ka ng'ato achiel oyudo bursary ma governor, to oyudo bursary ma MP, to oyudo mar MCA, moro be oyudo kata Jomo Kenyatta Foundation gi KCB. Secondly, iyudo ka ng'ato luongo Alliance to oyudo mana bursary mar 2,000. Koro devolution in all aspects, nitie kuonde mobeye to nitie kuonde moriche. Ok wanyal devolve gik moko mwaneno dhi hinyowa kaka Kenya mangima. Wawacho ni wadwaro masomo bora, siyo bora masomo. Kwatimo devolution, wabiro wacho awacha ni bora nyathi osomo. To bora ni nyathi osomo no, ema kelo shida ma wan godo sani ni. En wach malich ahinya ni jok mane wakawo ni riek e skul ema sani lead e ng'anyo. Magi lakteche, magi jopuonj mek mbalariany, magi I mean lecturers mek mbalariany, jopuonj lecturers kendo gi jopuonje. Ni wan ema sani tere ng'anyo. Ma activate jok tindo manyalo somo. Waduok education back to the national government. To waweye kuro. Erokamano ahinya Mwalimu Zablon Awange kuom paro ma kamano, bende erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Obuon, kintiere e kaunti ma Kisumo, lornwa twak gi wachni mogik. Erokamano Sharon, jowadwa osegolo pachgi, en paro maliw mwasego mbaka maber. Adwa mondo awachi ni wadwa mondo wa encourage county governments mondo gitim tijgi manyalo miyo somo man kod gwengewa ochop kare. Achiel kuomgi en ni gi improve access to learning institutions. Nderini madhi e sikundewa kuma nyithindwa some, moko kuomgi ok kadhre, moko kuomgi richo. And yet ndara devolve docket margi nderini pok giloso. Improvement of infrastructure mar sector manobedo devolved to them en ECD otim. Jopuonj mondo mi better remuneration, staffing otim. Inwang'o ni wan nitie gi classes ariyo ECDs. Moko kuomgi ni mana gi puonj achiel, moko be pod onge godo. Sani wan gi almost 15 years of devolution manyiso ni pod warem kata mana issue mar staffing at that level alone. It means therefore ni kwayo mar mbaka migoyo mar devolving the whole basic education sector to county governments ok nyalre. Luoro marwa kipimo kod gik manyalo miyo wayie mondo otim mano, luoro moro ni malo. Ineno mana ka dakteche on a particular county mobedo parade clip kanyo osegomo for over 80 days, and yet the other 46 county governments dakteche moko tiye. It means ni jotuo mantie that particular county nigi shida, and yet jotuo moko mane counties moko 46 to bet ko yudo thieth. Ma is something moko dwa bedo replicated education test sector. Wadwa mondo kaka education obedo constituted kaka e sani ni, wanwang'o mana nitie ere kama go ng'ich to bende wuotho mar the minister owuotho a very part of the country is also equally very healthy. Wuotho kuondgo mondo encourage the field officers tich ma gitimo go ni kare, ere kama go muya mondo opim nembo one gi wang'e mondo mi kata koterne reports back in Nairobi to understand what is happening in the ground. I don't think visiting various parts of the country by the CS of education is anything to you can be which can be used to now ask for devolution of the whole sector. One wadwaro wachi ni wan comfortable under the country, under the central government kaka en sani, kendo wadwa mondo mano mano be timore kama nitiere yom yom tigo mana mbaka tinwang'o kaka irido. In the meantime, wadwa mondo county governments wa be wang'e ni giwinjowa olos ne forum ma gimbe gi incorporate the teachers of this country into their governance. Inonga most government, the county governments mago ma Kenya ka oketo jopuonj kumoro nono, gin joma ging'eyo ok gin jopuonj. Mae e mbaka moro med goyo mondo gi embrace jopuonj. Mondo wang'e ni wan be one part of the citizens, part of their voters, part of their electorate monego bed ni be enjoy the warmth and under their armpits sama gi run the county government. To mae be nyalo miyo wang'e mwanyisgi ni mbaka migoni ka dhi mbele kacha ka chieng' mogik kare higni mawacho mabiro mbele go to nyalo timore ka magi kachiel ariyo adek kata ang'wen abich kadhi mbele kacha okete tim mondo mi somo mar piny Kenya obed motegno. Otherwise, as it is, mbaka ni mar devolving county education piny Kenya, Kenya National Union of Teachers ok oyie godo. We are opposed to it. Let it remain at the level mantie sani. Thank you. Erokamano ahinya mwalimu kuom yudo thuolo mondo mar twak kodwa bende okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwangi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa odiochieng' ma kawuono. Ote magi bende aneno to bende asomogi. Akwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' makare. Hello Cleophas Oluoch, odiochieng' ma kawuono Joyce Oduor onge, entiere yweyo matin. Orituru masani ibed gi odiochieng' maber. Kiny bende odiochieng'. Nyinga Sharon Ong'awo. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Citizen deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home